Nyakorongo Jwang' kamoro amora mintiere sa 12 mar okinyi oseromo okinyi mar chieng' tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2025 e gweng' mintiere geno mara ni ichiew makare samoro ka ikori e yo makoni kod kocha mar dhi e orak wan wasechopo ka mar keloni chenro magwa mag okinyi ma kawuono chenro rumo sa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere en okinyi machielo ma jaber mar chieng' tich ang'wen Tarik en 30 dwe mar apar higa mar 2025. Wadong' mana kod odiochieng' achiel kende to wagoyo oriti ne dwe mar apar mano ma higani mar 2025. Kamoro amora ma intiere ageno ni ichiew maber kendo bed kodwa nyaka e giko mar chenro mar Ru Piny. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ojwang' oyawre kendo machiegni e chenro ma kono mar Ru Piny kod Mbaka Oromo. Wadhi bedo kodi kae nyaka e giko. To mana bende kaka inyawinjoga e redio kocha iwacho ni be ing'eyo ni odong' mana ndalo 62 to higani rumo. Koro mondo mana med achiel modong' kiny gi achiel mar December 31st kato 30 30 60 gariyo to higani rumo. Mano kaluwore gi mbui mar danoa.com. Itero iterowa piyo, iterowa ng'wech. Adhi bedo kodi ka nyaka mar chero nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka jakwar Mokeo nyaka Chisango machiegni. Sharon gi Joyce oyawre. Oyawre ahinya Cleophas. Sharon Joyce, Sharon, ah, Joyce ichiew. Achiew makare Cleophas to in? Achiew maber, Sharon. Amba achiew maber. Amba achiew maber, Nyasaye oritowa kendo wamor gi odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni ng'wono mare otayowa otieno mangima. Ne wawero nyoro nyaka kawuono ma koro wachopo kar kae. Ndalo 62 manyiso ni chakre dwe manyien malls dukni madongo ibiro bed ka iduso. Christmas tree gang'o gang'o ing'e ni gichako ga chon tinde. Wanyalo wacho Sharon, ni wasedonjo e mood mar Christmas chiegni donjo. ing'e ni weekend Festivity. mokalo, weekend mokalo nakalo kumoro kimedogi. Imedo. Osechak med Christmas tree, Ji osechako lights nyiepo. nosechak keti, matindo tindo koro ochak keti, farese moko moidho gik moko ma ng'ato matindo ma ng'ato Mano nyalo kane idho malo. wadwa kane, Adhi koni nikech ok ochulo lendo ma kawuono Kadwa gokinyi. chako duso ode nikech wang'e ni ute bende iduso gi gige Christmas. Ma e kinde kata ne nyikwa Ramogi Ajwang' nikech ka wan bochopo dwe mar 12 biro bedo very expensive. Kidwa nyiewo law Christmas ne nyathi ma e seche. Magin e Ne dala. jok madhi Isili nikech Isili December Funga. iwacho kata mtoka madhi Isili sani 30 December en 100 gi wiye. Kok idwa Ji timo. nigi omenda. Dong' ji ochamo chama e kinde mamoko. Sharing out. Awinjo nitie moro miluongo ni sharing out. Nakia ni pogo. Koro ka ji ochopo kendo ma higa mangima. Aya, ji dhi bedo tajiri yote. Nyakoro Mojwang' waiko ni chenro ma lach odiochieng' ma kawuono kama wadhi bedo kae kod weche manyien ma Sharon Ong'awo dhi bedo ka kelo kaeto bang'e warang matimore e gazet. E gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard weche momi pek kawuono kar ka ang'e ni yiero ma Tanzania notim odiochieng'no manyoro kata odoko ne nitiere koko kod tulo makoro bende omiyo oganda moko nomaki moko noyudo hinyruok to bang'e nokum wuoth e odhiambo are sa 12 owachi mana kaka gwen donjo e ot un be donjuru kodgi kik uwuogi ubed mana kono jirani ang'anyo gi Kiswahili To jirani bende onge e internet, onge mbui. Jirani onge e internet iwacho ni kama intie bi kia kata gima timore oko koni ni to giwacho e yo machal nade koso pichni ka bende ok nyal ke ka gin kocha to nitiere moro ma kaka jal mawuok e duond bura mano mar Chadema ma bende ang'e nang'o wawinj sigande bende ma ikono kanyo kod Eric Ounda en akia ni otiyo kod VPN koso otiyo gi yo machal nade mar mondo mi oyud mbui ma kata bende oyudo twak gi jofwambo mopogore opogore kowacho chal mar piny Tanzania odiochieng'no manyo nikech otiyo gi yor mbui ang' wabed ane gi thuolo mar winjo kaka wechego bende obedo kaka inyo nitie jogo manomaki jogo manohinyre iwacho ni en gino mapok ong'ego jogo mantiere e piny Tanzania ahinya gi wechegi mag ng'anyo owacho ni ati Ng'anyo odiochieng' achiel to viumbe oselornegi internet, oseketnegi curfew. To bing'e ni magi duto timore kaluwore ni nyaka sani koro iseyo jatend piny Tanzania masani mano Samia Hassan Suluhu Samia Suluhu Hassan kaluwore ni nyaka sani koro noketo tenge kweth mapingo piny owacho mar mondo mi moko kuomgi kik bed e debe kacha mano kuom ranyisi Tundu Lissu mosebedo e jela kuom thuolo ma iye lach ahinya. Magi moko kuom ich wang' manyalo wacho ni jopiny Tanzania ne nitiere godo kata omiyo ni ne gidhi e debe to nok gimor ahinya kod kaka chenro ma kamano ne dhi nyime. Kamano bende ka nitiere kanyo ma wethenge mag Tanzania kanyo nitiere jokanisa ma bende okono sirkal kata piny owacho mondo mi owere gi clergy kata giwere gi wechegi mag kanisa. Iwacho ni nitie gik mathoth ahinya matimore kacha. Iwacho ni sani koro chaka gima nitiere gwandruok moro ma bende nyalo bedo ka ni task force bende moro ma osebedo ka winjo pach kanisa mopogore opogore mochiw kod sirkal osebedo ka oweyo paro migolo kod jokanisa bende oko e thuolo mag gik mathoth ahinya ma bende koro iwacho ni ero nitie gik moko mosebedo kata ka itimo kaka iwacho ni extremism. En gik moko mosebedo kata e yo moro mathoth. Iwacho ni kabila manotimore Shakahola, yie mari miyo itimo gimoro ma po nono nyalo lalo ngima ng'ama chielo kata ngimani in iwuon. Mano nitie kar ka omiye pek e ite mar 4 kod mar 5. Ka ite mar 10, ogai mar ODM manyien. Koso wach Makojolo. Makojolo Oburu Oginga okono jatend piny Kenya William Ruto ni we welcome you back to ODM. To wacho ni obokedo mager ahinya mondo mi en be oyud otiko mar bedo jatend piny Kenya gi otiko mar ODM. Ne ong'iyo e yiero mabiro. Iwacho ga ni kama kanyo ka ne Raila Amolo Odinga ngima kidang'iyo pach Raila Odinga tisome koa kuom Oburu Oginga. Ero koro wasewinjo ka po nono William Ruto bobedo flag bearer mar ODM. Warito neno. Aya, iwacho ni siasa odiochieng' achiel e siasa bende bor ahinya. Nyidendi mag adhula pacho ka bende odhial. Milion 1 moro odonjo Idhi migi, dong. Odonjo odiochieng' manyoro bang' tugo. Nosemigi? Mano dong wach nitacheza ka mimi, nitacheza ka mimi jatend piny Kenya. Iwacho ni kata mokwongo mane gigo Gambia dala ka nosingnegi mano. Machielo ni bende koro singo osechopo. To dibed ni Gisebedo. kosingnegi omenda ka gitugo maber nikech aneno ka wantie WAFCON magi koro team mar joma mine. Iwacho ni Starlets qualify after 10 year quest. Gisebedo ka girito, gisebedo ka gitemo kar nyalogi mondo mi gichopi. Kendo kocha margi osekedo malich ahinya Beldin Odemba ma bende inya par ni nodonjo e historia bende kaka achiel kuom timbe mag joma nyidendi e pacho kae motero piny Kenya World Cup mokwongo mar under 17 bende mana mag nyidendi. Machielo bende koro chopo kacha e thuolo mar dhi e WAFCON. Joma tuo tiluonge ni AFCON kama entiere kae iwacho ni e thuolo ni duto en puoch gi pak. Mano mi pek e ite mogik e gazetni mar Daily Nation. Gazet mar The Standard omiyo pek weche matimore Tanzania. Ang'e ni wan gi thuolo mag rangogi achiel kachiel. Mano kama warangogi. Nitie mag somo bende kawacho ni why secondary school teachers will not invigilate KCSE exams. Jomage madhi bedo kacha ka invigilate gi ikere kanya koro mojo mondo mi wakoni rito penj no bende jomage madhi bedo kacha ka rito penj makamago ma bende wang'eyo maber juma manyien. Tok penj masani nyoro odiochieng' mogik. Tarik 3. Chieng' tarik 3 koro ka ichake ayanga odhi bedo kacha ka otimore nade. Mano dhi bedo kacha e gazet kaeto bang'e twak mokwongo Joyce Karango rango chal mar piny Kenya. Nyakwara Mogejwang' e chal mar piny Kenya wabobedo ka wang'iyo bende gik matimore ka jirani mano e pinyno mar Tanzania kama nyaka sani koro nitiere curfew manoket e pinyno. Kopogore kod mano, weche mopogore opogore matimore nyaka e piny Kenya kae. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro notieko limbe mare mar ndalo 3 mosebedo kotimo e kaunti ma Nakuru. Nosingo mano mar chulo IDPs kata jogo mane odar kowuok e miechegi tok tulo manomuoch tok yiero mar higa mar 2007 2008. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore pacho kae. Jotelo mopogore opogore bende podi medo limo Kang'o ka Jaramogi mano e kaunti ma Siaya, Bondo e kaunti ma Siaya e liend Raila Amolo Odinga. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore e pacho kae. Mibadhi manitiere agulu mano mar SHA ka nyaka sani koro iwacho ni nitiere jatelo mano ka SHA en achiel kuom ji 9 ma itudo kod mibadhi makamano. Mago duto bobedo ka watwake kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi. Bang'e to Sharon bobedo ka donjo kod pok opogore. Akia ni kawuono en mane? Pok nyaka Ngajwang' adhi bedo ka kidonjo gi pok kama natime e kaunti mano ma Kisumu. Ing'e ni rabolo kopidhi, rabolo nyalo iwacho ni mgomba cha onyalo nyuolo olemo michamo kaka rabolo. Ting'e ni mgomba no bende nitiere koda poklo. To poklo mano mar mgomba cha gi dholuo iluongo nang'o? Poklo mar rabolo wacha acha gi kamano. Donge ing'e? Poklo mar rabolo. Nyaka Cleophas ing'eyo poklo mar rabolo nyaka Ngajwang'. Nikech in ema nidhi Kisumu. Opoklo mar rabolo nyalo loso mwandu mopogore opogore. Koro mano ema bende wabiro bedo ka wakeloni e chenro mar pok opogore. Bang'e wadonjo e chenro mar mbaka oromo. Cleophas ibiro bedo kichako gi chal mar fwambo. Twak mar okinyi ma kawuono waloso kotenore kod sikuku ma bende koro nyithindo oseloro sikul. Gintiere dala. To e kinde ma bende gintiere dala, nitiere TV bende dala ka, nitiere simbe meg ong'we yamo dala ka. Kaka janyuol, ere kaka wanyalo rito nyithindwa e kinde mago mag holiday ma bende gisani koro loro. Loro kuom thuolo malach, iwacho ni dweche hawa 2, nikech skul to koro iyawo higa manyien nyaka Ngajwang'. Adhi bedo ka gi johocho kanyakla kod japuonj mago mag rowere Ing'e ni mondo magi duto wasom timore paro. Sharon e kinde ma koro jopuonj akia nawach ni gisechako nyiero jonyuol nikech wacho ni in janyuol intiere e ot kacha in e principal, in e teacher on duty, in e disciplinarian. To pani magi duto bende giwacho ni chik bende wacho ni onge goyo koko ne nyathi, onge chwado nyathi. Gida timo Kaka nang'o? Janyuol soko ga wang' jopuonje ni kik ichwad nyathina, kik igone koko. In itimo nang'o e odi kanyo nyakorom Gajwang'? E kinde mang' mago timre nyoro nayudo thuolo mar twak gi achiel kuom jotelo mantiere e pacho kae. Iwinjo gima obuk gima okona wacho ni en gimoro malit. Ahinya ni nyithindo gi oloro chon nikech deko mar omenda bende michwalo e sikul. Sikunde oloro sani bende giloro kata ka KJSEA ne pok ochako. A giloro chon ko kaluwore kod pek ma skunde bende moko nitiere godo. Mamoro bende oduogo wacho kanyo ni e kindeni po nono bang' dweche ariyo ni nitie ga test mitimo e sikunde akia ka pod gintiere e Ma ka jopuonjre e girls oyepo. School ka nyithindo yepo titimo ni kanyo akia ka drug test cha be itimo ga. Nitie ga mano mar rango ka dipo ni gamo remo ka gintiere Wan itimonwa after 2 weeks kisedonjo kiseyepo. To koro madhi bedo jumbe dweche 2 gi jumbe moko e wiye kama gintiere kar ka nyithindo gi onego riti e yo machal nade kata ok kata ritogi gin giwegi nikech gidhi bedo ka gineno chenro giritre e yo machal nade e kindegi mi samoro inya bedo ni ida rito Gen Alpha awinjo ni tijgi tek awinjo ni kama gintiere gin ma inya bedo ka gimonji gimonji kata ot samoro ok gibedi kata ginya bedo ni ginoto gitimo mana gik moko mopogore ma pod ketogi e simu kacha. Wang'e nitie chike ma pacho kae monego bed ni gayo nyithindo ka gitiyo gi mbui kendo miyogi lwasi makare kama gintiere kacha onego bed ni giritore e mbui ka nikech ka nitiere mbui mokwongo maketo manya ketogi gidonje timbe mag njore wacho ni terrorism gi nitie moko bende ma iwinjo kacha kikoni kacha ni nitie weche mag child pornography tipo mok ni kare magineno ka gintiere e simbegi kinde mag yweyo ni nyithindogi bineno ka sama olorore e room in ing'e notimo wach ni ah kababa analala. Duto te wagoyo mbaka. Kababa analala kare kababa ochiewo saa 11 okuong'o ni kata chiewo en mana e room ne kar kanyo koro en moro wacho ni kata kiwacho ni jonyuol oritgi jopuonjre ma sani lorogi obed abeda assignment assignment e wi wadgi wi wadgi koso yweyo bende nitie odhi tuga jwala oko. Paro mar holiday tuition moro ma seche moko inyalo chulo kata japuonj to biro puonjo ni nyathi e ot bende en gino makare kose we ang'e ni mago Aya, duto Stafford wacho ni bedo wawuoge ka kitwak. Koro mana kama nyakoro Mgajwang' gioronwa ote lai mogo mag ote machuok 23600 mbui mago mag oganda bende yudo achiel kachiel an owuon tudri kode e mbui mag fan page marwa e mbui mar Facebook gi X iyudowa gi nying ma iyuda gi nying ma Sharon Ong'aw. Tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Iyuda gi nying mar ok okumba nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kod Mugeo nyaka Chisago kuonde go duto ibo yuda gi nying mar Cleophas Oluoch e Facebook, X kod maro mar Instagram orwakni machiegni nikech ma en en piny mokwongo hoyi thuondiche manyien. Nitie boy. Mgajwang' dakika en 14 tok sa 12 mar okinyi. Kamoro moro mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako en achije 9 ma itudo gi mibadhi e bad migawo matayo okumba mar thieth mar SHA. Ibiro chwal e doho chieng' tich ang'wen mano mar jumani mano odiochieng' ma kawuono. Ka bende apis jamin wach maduong' opuodho okang' ma kamano kaachiel kuom achijego en jata tije machon ma kojolo mar SHA mong'ere kaka Robert Ingasira ma itudo kod mibadhi ma okwako osiptal moro kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Chris Owino miwa ler. We are watching any facility, any doctor, or any patient to be involved in fraudulent activities will be held liable and will face the full force of the law. Ng'ur ewi ute thieth ma Nyawawa mosebedo ka muonyo pesa mag jochul osuru e yor akuo onyono ng'ala machielo bang' apis jamin wach maduong' golo chung' margi. E ripot mare mohiu, jamin wach maduong' mar sirikal Renson Ingonga opuodho okang' mar chwalo achije 9 e doho kod ketho mopogore opogore mag mibadhi. Kuom achije 9 ma ibiro chwalo e doho chieng' tich ang'wen jumani, en jata tije machon ma kojolo mar SHA Robert Ingasira kod jata tije machon mar SHA Elijah Wachira. Ingasira kod achije machielo Rosemary Daraja kaachiel kod Peter Abuna odonjne kod ketho mar yudo omenda maromo milion 17.5 kowuok e bad migawo mar SHA kokalo e od thieth margi mar Arc Prime Medical Clinic mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ketho machielo gin temo mayo sirikal omenda ataro mar chik kare 317 mar Penal Code, chiwo weche mag miriambo ataro mar chik, bedo gi mwandu mag kuo, tiyo aritha kod omenda, chiwo obok mag miriambo kaachiel kod tiyo marach kod apisi. Achije mamoko gin Justus Odhiambo Ouma kod Vera Atieno Otieno, duto ma itudo kod od thieth mar Vebeneza Enterprise Medical Clinic mayudore e boma maduong' ma Nairobi. Achije go donjnegi kod ketho mar temo kwalo sirikal, ataro mar chik kare 317, riambo ataro mar chik kare 315, chiwo bok mabandi ataro mar chik kare 353, kaachiel gi tiyo kod mwandu ma oyud e yor akuo. E komachielo, jotelo mag od thieth mar Rachuonyo East Sub-County Hospital kaka Bill Clinton Ochieng, Cynthia Odhiambo kod Felix Otieno bende ibiro chwalo e doho. Apis Ingonga dhi donjonegi kod ketho mar wacho weche mag miriambo kaachiel gi loso obok ma bandia ataro mar chik. Od thieth ma Nyatoto bende oyudore e lot maliet bang' Ingonga donjone Noah Odhiambo Were kod ketho mar tiyo kod obok ma bandia, chiwo weche mag miriambo, temo kwalo pes jopiny kod loso oboke mag miriambo. Chris Owino, Ramogi TV. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang'a, jagoro mongirore e migawo mar wuoth mag ndeke mano Teresia Mbaika wacho ni biro kawo thuolo mar dwe achiel mano mar tieko timo nonro e wi masira mar ndege manolwar e gwenge mag Kwale kendo nego ji 11. Tend arita kwe manono masira mag ndeke kata mag ndeke makamago ochopo kama masira no notimore kendo chako choko fuonni mago mag ringre mag jogo mowito ngimagi. Cynthia Nyango miwa ler. Seche 24 bang' masira ma koch mar ndek kalapapla manotimore e gweng' ma Tsimba e kaunti ma Kwale kendo nego ji 11 duto mane nitiere e iye. Tend arita kwe mani kod lony e timo nonro mar masich ndeke ochopo kama masira no otimore kendo chako timo nonro margi. A team of investigators was deployed here to do the on-site investigations. They have been here since yesterday and they are doing their work as per the protocols of Annex 13 of the convention. And they will be giving us a report in 30 days as expected by the Convention on International Civil Aviation Organizations. Nonro margi ochakore kod choko fuonni mag ringre mag jogo manowito ngimagi e masirano, moting'o mago manolwar e bunge mabathe kod mago ma omoko e bad ndegeno. Kaluwore kod jagoro mongirore e bad migawo mar wuoth ndeke pacho ka Teresia Mbaika, olero ni kaluwore kod pek mar masirano, oyango ni apisa matimo nonro dhi chuno mondo oti kod tinga makunyo bugni matut mondo okuny kama ndegeno olware mar fwenyo kapo ni nitiere ringre mamoko madipo ka lowo iko. Through the administration and the county government of Kwale, an excavator will be here this afternoon to ensure that is done. Olero ni lipot mar nonro mar masich ndegeno ibiro gol kendo ket ayanga ne jopiny e kinde ma osingo ne jopiny Kenya ni lwasi mar piny Kenya ni kare ne wuoth mar ndeke. And we want to give the public the assurance that the government is going to do whatever possible to give these reports in a transparent way to all the parties involved. Oyango bende ni sirikand piny Kenya ni kod tudruok machiegni kod sirikand piny Hungary kod piny Germany kaachiel kod anyuola mar jogo manowito ngimagi e kinde ma nonro mar masirano dhi nyime. So the Ministry of Foreign Affairs, through the leadership of the Prime Cabinet Secretary and the Department for Foreign Affairs, they communicated to the two governments. Also the minister, our minister Davis Chirchir, also had a conversation with them. And so that has been addressed. Ndege no nyolwar chieng' tich ariyo kar saa 2:30 mar okinyi e kinde manowuok e paw ndeke ma Diani kochomo Kichwa Tembo e bungu mar rito lee ma Masai Mara. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Rumbi mar lit gi kuyo okwako gweng' ma en Koiperan e ward ma Angata Barikoi. Bang' yud ringre japuonjre ma nyako ma ja grade 9 masomo e skund primar moro ma kono ka obambi kendo negi. Masira notimore ne japuonjreno mane dhi timo penj mare mar donjo e grade mar 10. E kindeno jagoro mongere e migawo mano mar arita Dr. Raymond Omolo bende oyango okenge mag geng'o midhiero e kindegi mag penj. Elizabeth Ajode miyowa ler mar wachno. E odiochieng' mogik mane itimo penj mag KPSEA kod KJSEA en kuyo e gweng' ma en Koiperian mayudore Narok bang' jamaundu moro mapok oyangi monjo bambo ma ochuo nego japuonjre manyako ma ja grade 9 masomo e skund primar ma Ekoibene mane oriko mondo mar dhi timo penj. Bang' timo torano, jamaunduno ne ojwang'o ringre nyakono e puoth niang' ka nyaka sani pok ong'e ndache. Jopiny makono onyiso ich wang' kendo seyo tend arita makono. Hii shida ambayo tumepata Engoberian ni shida isiyovumiliwa hata na mnyama. Hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza, miwa iende Kitura hapa iwe flat, na kama haitakuwa hivyo, sisi kama society ya Angata Barigoi tutahakikisha tumefyeka hii miwa kwa kutumia mob justice, kwa sababu huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani, ameangamiza huyu mtoto na kuangamiza wale walio darasani ambao hata hawatafanya mtihani na kupita kwa njia iliyo sahihi. Rochruok bende nitie skunde moko kaluwore kod koth mapek. Kata kamano, jagoro mongirore e weche mag arita owacho ni gibiro temo neno ni gikedo kod pek ma kamago. So there are challenges of access to certain places. We had a case in Tana River yesterday, which again was resolved. Yeah. So the short rains have just begun, so we can't. We expect that we would still be able to ensure that the exams get to the schools in good time, because we have also backup arrangements in terms of where we will be forced to do the airlifting of the examinations, we'll be able to do so. Jotelo e migawo mar somo to olero ni nok mar omenda bende en gino makelo ng'ikruok e penjgo madhi nyime. Ka omenda mane omigi e bajet mokalo mar silings bilion 5.9 ne gitiyo kod bilion 1.08 e chulo gope ma higa 2024. Gimedo ni gikwayo bilion 3.1 mabiro konyogi e chulo jorito kod jonon penj e higani. Like even the 5.9 billion that you allocated us this year, we used 1.08 billion to pay the pending bill of the 2024. So actually this year, we have not started with 5.9 billion. We have started with 4.9 billion. Because we have already written to Treasury to allow for the 3.1 full access to it, the extra amount that came, that's supposed to come in the supplementary, so that they can have access to that as we are doing the exams. Duoko mag penj mag KPSEA kod KJSEA ibiro gol e dwe mar 12, kamago mag klas 12 kata KCSE to ibiro gol e dwe mar 1 higa manyien. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kapod wane weche motenre kod somo, en ni migawo mar somo koro yango ni ok ginyal oro omenda mar somo ne skunde maonge kod japuonj maduong' mondik kod sirikal. E nyim kamiti mano mar somo e od bura, jatend migawo mar somo Migos Ogamba okoni giyango mana skunde 29 maonge listigi mar migawono, kama moko mapok oyudo omenda mar somo to nyaka luw chike. Judith Omondi lero mathoth. Cannot be that school A has not been verified, and now you are saying you can't sit for exams. They have no other time to sit for that exam. Juma achiel bang' wuok e od bura gi chik mondo mi migawo mar somo or omenda mar somo ne skunde duto kendo los weche mamoko bang' penj, ywaruok obedo kendo e okang' mar ariyo e nyim komiti mar somo e od bura bang' jatend migawo mar somo gi lange duogo ma ok ochulo skunde kaka ne ochikgi. Kawuono jood bura mag komiti ni onyiso ich wang' margi kendo okoni ma e kinde ma nyaka wuoth oko apisa manindo e tich ma omiyo skunde te ma pacho ka ahinya to mag sekondar mamalo pok oyudo omenda mar somo ok matamni kende to higa achiel mangima. Somebody submit, like this particular school that I'm talking about. The principal was asked to submit some documentation in May. You can imagine May up to date, and somebody has not received that capitation. What is happening? If it is not sleeping on the job, what can we call that one? The staff, the line officers from the ministry doing in the counties and sub-counties, they are the people who should be bringing that data timely. I mean, they should be on toes of everything. Like now, if there is a school which is not complying, it is just a matter of making a phone call and requesting that person in the field to give information. Ka kawuono telo mar migawo ni oduogo kod adieri kata kamano makelo penjo mathoth. Giyango ni ngang' ok ginyal oro omenda mar somo ne skunde maonge kod jopuonj madongo ma ondik kod piny owacho. The policy of government at the moment is that there must be a principal who is an employee of government for us to send money to a school. Because at the end of it, we are sending public money. And so, although our school is existing, and maybe it has BOM teachers, we cannot send any money to a school where there's no government teacher. Bende gikoni skunde moko ok osebedo kaluwo chike mag puodhogi kaka ne ochiki, gino ma omiyo pok omigi omenda mar somo. Sent out the tool, but some people have never submitted the data. So we wanted to wait and find out now that we are finishing. We'll go there to the field and find out. Why have you not released the data? And you discipline them. And we'll discipline them. They are your employees. It's going to get worse. It's criminal. We have 6,041 schools who are below the threshold. How are they registered? Who is behind it? I'm ready. I'm coming with that data. And once we do, there is nowhere to hide. Kaluwore kod Migosi Ogamba, mana skunde 29 maonge rejista mag migawono ema giseyango midhiero margi kendo gisechako chenro mar rwakogi e rejista. The team here is going to check. I'm told there are 29 schools with that kind of a problem. They've been, because of the process of registration and the things they have to do in order for them to be in the system for capitation and funding. So they'll need to check and find out what is it that is holding that process. Ka penjo maduong' koro to en ni ka skul onge kod japuonj ma ok ondik kod sirikal, kare en tabu mar ng'a? Jopuonjre, jonyuol koso sirikal? Jopuonjre kare sandore e wi ng'a manindo e tich? Magi gin penjo ma owinjo migawo ni oduok kod duoko maggi e nyim komiti ni kapok higani orumo. Judith Omondi, Ramogi TV. Mane jatend piny Ghana Nana Akufo-Addo noriwore kod jotelo mawuok imbo mar piny Kenya mane otelnegi gi Musalia Mudavadi kod Francis Atwoli e chopo e kama nyocha oike ogai mar ODM Raila Odinga. Kaka Steve Biko lero, jotelogo oywago Odinga kaka jal mane ochiwo ngimane ne demokrasia ma pacho kae kendo keto nyime ratich jotije nyaka oko mar piny Kenya, gino manomiyo umbe olak e piny mangima. Adek nyaka ne mane en ogai mar ODM Raila Odinga wit ngimane, liend jatelo no medo ywayo welo nyaka mawuok e pinje maoko. Thank you for the blessings of all the visitors who have visited. Kawuono mane en jatend piny Ghana Nana Akufo-Addo notelne kweth mar welo mawuok oko mar piny Kenya e ywago Odinga. Kindeno jotelo mopogore mawuok imbo mar Kenya kotelne kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende noyuoro mar ywago Odinga. Mudavadi noywago Odinga kaka wuon demokrasia ma pacho ka kowacho ni piny Kenya kod Afrika owito thuon kendo wuoyi mar andiga. We continue to miss and grieve the loss of a statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. So, in this difficult moment, we wish to reaffirm our solidarity. Governor ma Kakamega Fernandes Baraza korka kore nosingo ni gibiro rito tend loch gwenge manokel kod Odinga. King is dead, but long live the crown. We shall always make sure that the legacy of Baba lives on in terms of protecting devolution. Jatelno bende nomedo ni duond bura mar ODM pod ongirore kendo gionge kiawa ewi chung' margi motegno e sirikal, wach manosir kod gavana ma Busia Paul Otuoma. I want to assure you that ODM is going to be strong to realize the legacy and aspirations of our departed party leader, Raila Amolo Odinga. The only political family I know is ODM. I have not been in any political family. We have had our issues with ODM, but we are just ODM. Maisha bora. That is the spirit of Baba. That's why we are saying the spirit has not gone away. E kindeno, jagoro mar riwruog jotije pacho ka, Francis Atwoli, noywago fuok ma tho mar Odinga oweyo ne jotije nimar Odinga ne kedo ne ratich jotije pacho ka kod Afrika mangima. Ni vigumu sana kupoteza mtu kama huyu, saa ingine huwezi kuwa na maneno ya kusema. Wengi hata journalists nyinyi hamjui. Wengi wanapenda kuenda na rumors na propaganda za social media, but the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who's close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before. Nyasi no bende noyuorie kod ogai mar duond bura mar KANU, Gideon Moi, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, moko kuom jotend migepe kod riwruok mar wakeini e duond bura mar ODM kata ODM Women League mawuok e counties duto 47 kotelni kod Seneta Beth Siengo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakwar Mgajwang' gi ripod Steve Biko ben makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Dakika osekadho 32 tok saa 12 mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw yo matin, nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore mar donjo kodi e nonro mar gazet. Warade twak e chenro mar mbaka oromo, rom kanyo saa 3 nyaka 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thundagmo. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly, you'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nyakora Mogejwang' oyawre kendo machiegni mantiere kar kae chenro mar nonro mag gazet chakore sani ayanga dhi bedo kata ka nyaka giko mare. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar Mukeo nyaka ich sango to nitiere kae kod Barak Oduor ma bende wadwa twak godo kae ka wanono gazet kawuono ka wamiyi mana siso mar mondo mi idhi nyiewe gazet mari isome ka waselidhoni mana maling' ling' mantiere iye kae. Barak oyawre kendo machiegni kawuono, ichiew nade? Achiew maber Cleophas. Erokamano. Iwacho ni gazet kawuono weche mathoth timre ahinya ka Nyakwar Mogejwang' ka wachako ka gazet mar Daily Nation ma en sigana ma bende omi pek kar ka. Wang'eyo maber ni nitie mago mag siasa mag tuke malo kanyo ne weche mag tuke mago mag WAFCON. Tim mar nyidendi ma pacho ka Harambee Starlets kod yudo thuolo mar donjo e tuke mag WAFCON e thuolo mokwongo e higni 10 ma gisebedo kacha ka gitemo mar mondo mi gichopi e tuke machalo kamae. Timno ma bende ni e thuolo mar namba 149 e piny mangima kirango ranking mano mar FIFA. Oyudo loch makamano bang' goyo Gambia pacho ka gi e piny Senegal kama ne gigoyo tugo e tielogi mar 2. Mana ng'eno mi pek e toke kacha en puoch gi pak jatend piny Kenya nosebedo kacha ka chiwo singo ne timni ma bende ang'eyo toke kacha omigi pek ahinya e sigana makende ma bende ni kanyo kod Toto Arege. Cleophas, ma ne en gima notimore maber ahinya e pacho ka king'iyo weche mag tuke. Ikonowa ni nyodendi magoyo adhula kata football ni oduogo tok higni 10 e gimiluongo ni WAFCON. Ma gima ber ahinya ka nye giloyo team mar Gambia. Waneno tipo mopogore opogore ka aneno jatugo miluongo ni Mwanalima Hadam ka nyiso iluongo ni o celebrate tok loyo gol kane gigocho gi Gambia. Ma nyiso ni nyidendi ma pacho ka oseidho e ongala margi mar tugo mar adhula. Cleopas. Kamano bende mano nyakura Mojwang' kisomo mituoke kanyo idhi yudo thuolo mag neno nyaka ng'wego mago mag New York Marathon mabende ng'e mabende bobedo kacha katimore chieng' Jumapil omiyo pek e itno mogik e gazet mar Daily Nation. E ite mokwongo kanyo pod ka wantiere nitie chike ma bende ilieko ni idhi bedo kacha ka ikelo iwacho ni keep off church clergy tells state ma gin chike ma bedo ka kiwacho ni dhi bedo ka gayo kaka kanise bende tiyo omiye pek e ite mar 4 kod ite mar 5 e gazetni mano mar Daily Nation. Gigo mantiere iye kar kanyo iwacho ni kanisa kata riwruok moro amora ma otenore kod kanisa gik ma gidhi bedo kata ka gitimo iwacho ni ok onego gidonje chandruok moro amora e yo moro amora mano mar siasa. Iwacho ni a religious institution shall not engage in any political activity in order to gain political power or organize debate to support any political party or political candidate. Mano achiel kuom wechego mantiere kar kanyo. Tiende ni ok nilos romo moro amora mano mar siasa kata idonje siasa kigeno ni kaka riwruogi mar kanisa idhi yudo sir moro amora kawuok kanisa kata kuom jasiasa moro amora. Cleophas, ma wach ma okelo liet ahinya pacho ka. Ineno ka riwruok mag kanisni kod jodolo e pacho ka iluongo ni The Church and Clergy Association of Kenya kotele gi jakom gi iluongo ni Hudson Denda. Kanyo ka nyoro ne giloso kendo ne giloso ka ok gimor kata matin. Gimomiyo ok gimor en ni nitiere jo nitiere chike midwaro, nitiere paro midwaro noket e chik madhi tayo yore kaka weche mag lemo itayo e pacho ka. Ing'eyo ni tok wach mane nobedo e pacho ka mar Shakahola mane jo Kenya mangima nowito ngimagi tok jadolo moro mane miluongo ni Mackenzie nobiro gi kit lamo moro magalagala mane nomiyo ji owito ngimagi. Koro sirikal noneno ni gibi gi chike manyalo tayo weche mag lemo. Koro jogi jo kanisa wacho ni ok giyie ngang' gi chike moko moketi ni chike gi dhi hinyogi e yore kaka gibiro bedo ni gitayo lemo. Nikech ing'eyo Cleophas, achiel kuom chikegi en ni jodolo ok onego donjre e weche mag siasa. To nitiere moko mawacho ni jodolo ok onego bed ni giketo kit alam manyalo keto ngima jopiny kama rach, kata ni ginyiso jopiny mondo otim gik moko manyalo keto ngimagi kuma rach, kaka kono jopiny notwe tweyo manyalo miyo ng'ato tweyo ma kinde odhi ma owit ngimane. Koro giywak kae ka giwacho ni ing'e ni ka ok gin kata jo Kristo kendo nitie nyaka jo Salama bende owacho oriwore kaka wacho ni yawa chike gi moko ok ber. To Cleophas wi kik wil ni gitamore nyaka gimiluongo ni Computer and Cybercrime Act mawacho ni ma dhi tamogi chwalo injili e yor mbui. Kamano. Aya, mago weche mantie kanyo mag jodolo nyakura mogo jwang' machielo e ite mar 2 ka nitiere sigana madane mondo mi warangi mano matimore e piny Libamba mano ma Tanzania. Wacho ni police order curfew after protest hit Tanzania polls. Koro ochiw kum nyakura mogo jwang' odiochieng' manyoro ne jogo mantie e piny Tanzania koro saa 12 udonjo e udi ka gwen ok udhi timo gigeu mosebedo kung'iyo timo kokalo godhiambo nimar yiero koro otimore ka koko nitiere. Iwacho ni e piny moseng'e ni en piny moro ma ji muole. Joma muol be kare manyalo go nduru ahinya ka weche moko galagala. Sirikal be oduogo konogi kanyo ni ero curfew nitiere ka, network be koro ong'adi, gik mamoko ma pod nitiere. Iwacho ni nitiere nationwide disruption to internet connectivity mano mar Tanzania odiochieng' manyoro. Mano jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ma bende ne luto ombulu mare odiochieng' manyoro. Iwacho ni mano e moko kuom weche ma bende ne timore kar kacha. Gisebedo kacha ka ging'anyo. Nyaka sani pod ging'anyo koso pod giweyo. Bing'e ni curfew nitiere tung'anyo. Koro akia ni curfew ni en mar jotelo ema odonjo e ot chon, jopiny odong' oko. Magi weche moko matimore kar kacha. Ineno ote mar Kindiki, jalup jatend piny Kenya nooro ote mare mano mar chung' kod jopiny Tanzania e kinde mane gikale ng'anyo ma odiochieng' manyoro no. Baraka. Weche ok yot. Weche ok yot Tanzania. Ing'e ni Tanzania nyoro ne dhiye ombulu kata mana kura to Lipot manye chopo nwa kaka jofwambo gi keyo kata jo Kenya koni en ni jopiny nomondo e ng'anyo e bombe mopogore opogore. Ne waneno ka nitiere koko Dar es Salaam area mar kuma iluongo ni Ubungo. Ne waneno koko ka nitiere Arusha, ne waneno koko ka nitiere Dodoma. Kata kamano mana kaka isewacho oboke ni wacho ni koko mane obedo no ka jopiny ne tamore kit ombulu ma gineno ka jatend piny no iluongo ni Mama Samia Suluhu iwacho ni nigi thuolo maber ahinya mondo ochak odog obed jatelo mar piny nikech jomochung' godo ok gin jomotegno iwacho ni gin joma weth weth. Mano biro tok ka joma nonego joma ne iparo notegno mane nodhi chung' godo nomaki motwe mano kotelnegi gi jatelo mar Chadema iluongo ni Antipas Tundu Lissu ma wang'eyo ni nitiere wang'eyo ni nitiere e od ang'ech. To kata kamano oboke ni ite mar ariyo ni kendo pod wacho ni jo Tanzania milion 37.6 ema dhi ema no ochako go ombulu nyoro. Ting'e ni tek ng'eyo sani kaka weche dhi Tanzania nikech lipot machopo kendo en ni nyoro ne sirikal ma Tanzania noloro weche mag mbui mag tudruok nyiso ni jopiny ok nyal wacho kata ok nyal lando kata mana nyiso gima dhi mbele e piny no but kaka gima wang'eyo en ni weche ne ok beyo ahinya nikech iwacho ni nitiere embassies mopogore opogore mag pinje mamoko manosegolo tahadhari kata ne gisegolo onyo kata siem ne jopinjegi ni gibed motang' kaluwore gi koko mane bedo. Achiel kuom embassy mane ogolo onyo machalo kamano ne en embassy mar Amerika mantiere e boma ma Dar es Salaam. Mano ka nitie kar kanyo koro Ramogi Jwang' nitiere moko ma bende irito duolno ma ochung' ne weche mag yiero e piny Tanzania igeno mondo mi ogol ote margi kotenore kod duoko mar yiero. Kapo ni yiero notimore kuonde mamoko, boma mano ma Dar es Salaam kane otime, kacha jogo odhi oketho nyaka polling stations moko, ne gigweyo gik manitiere kar kacha, mago moko mantiere kanyo koro Ramogi Jwang' ka irange achiel kachiel. Picha mineno kae samoro ok idhi nene e mbui mari, e gazet mari, nikech gazet samoro ne obedo printed chon. Ng'eyo picha no opogore. Ma bende ng'ato japenjo ni ma to timore ga e yo machal nade. Barak isebedo e paw ni sani kuom kinde. Miya ka picha mane mbui opogore gi mantiere e gazet aching' mobedo printed ka nikech ka waneno jopiny ema nitiere ka opango laini to mantiere e mbui kata e e-paper mar Daily Nation waneno ka nitiere picha machielo ma koro tang'o jatend piny Tanzania sani. Ng'eni kaka fwambo gi keyo tiyo en ni samoro picha mantiere e yore mag mbui lipot to en aena achiel lakini picha opogore nikech picha minene oboke ka en picha mag jo Tanganyika kata Tanzania ka giketo laini gidwa ni mondo gilut ombulu. Mano e achiel kuom kuonde luto ombulu e boma ma Dar es Salaam mano odiochieng' manyoro. To picha mineno motang' e mbui en picha mar jatend piny ma Tanzania iluongo ni Samia Suluhu ka en bende oluto ombulu mare kuma iluongo ni Chamwino village kata mana e gweng' ma Chamwino e polling station no e boma ma Dodoma odiochieng' manyoro. Pogruok no bedo kaluwore gi sama noyude picha to gi yore mag sani mag lony mag fwambo gi keyo ma sani osebedo. Kamano nyaka Ramogi Jwang' koro ing'eyo gimomiyo. Koro kirado gi gazet to ok ine Mama Samia Suluhu Hassan e gazedi, kik ipenjri ni Ramogi TV to ogolo picha cha kanye. Mano lony e fwambo. Aya, piny kar kanyo koro Ramogi Jwang' nitie sigana machielo. Ang'eno ka ang'iyo thuolo manene nitiere ote ma oket kar kanyo kata ka wanyalo yude. Mano jatend piny machon mano ma Ghana olimo kama nokane ringre Raila Amolo Odinga Bondo kang'o ka Jaramogi e kind jotelo mamoko ma bende nitiere kar kacha manochopo achiel kachiel mano mar neno kama noike Raila Odinga. Mano Nana Akufo-Addo ma bende ochopo odiochieng' manyoro Bondo to nitie nyasi machielo bende mane nitiere e kaunti ma Nairobi ka bende odiochieng' manyoro. Jotelo pod chopo mar ywago Raila Amolo Odinga Bondo. Cleophas ma nyiso mbi mane migosi Raila Amolo Odinga ne nigodo ma samoro wan wawegi kaka jo Kenya samoro ne ok wayango, kata ka ne wayango to ne ok wayango maber nikech tok kop mare kare mar yweyo makende to welo pod medo mana molo e pare ma Bondo, kendo welo pod medo dhi e par Jaramogi Oginga Odinga mano Nyamira Kang'o. Nyoro oboke ni e ite mar 2 wacho ni mane ne en jatend piny mar Ghana Nana Akufo-Addo nyoro nodonjo e gwenge mag Bondo mondo embe ochiw luor mare makende mogik ne migosi Odinga. To ne ok en kende, ni ne okowe gi jotelo mopogore opogore e pacho ka. Ne wan gi sipika mar od bura mamalo iluongo ni migosi Moses Wetangula, ne wan gi prime cabinet secretary kod jatelo motelo ne weche mag wuoth e pinje maoko kata weche maoko iluongo ni Musalia Mudavadi, kaachiel gi mane nobedo Attorney General mano Amos Wako kod jagoro maduong' mag jotich iluongo ni Francis Atwoli. Ne gilimo par Jaramogi kata Nyamira Kang'o kuma ne gipuoyo ahinya mokalo migosi Odinga. Ne giloso mopogore opogore, to wach maduong' mane giloso ne gipuoyo weche mane ne kaka ngima mar Odinga ne chalo, ka giwacho ni Odinga oweyo fuok maduong' ahinya ma ok bi bedo mayot mondo ng'ato mondo ofil kata mondo ojasi machiegni. Ne wan kendo kanyo gi gavana ma Kakamega mano Fernandes Baraza kod gavana ma nyawadgi ma Busia Apollo Tuma ma bende nyoro no olimo Kang'o ka Jaramogi. Cleophas, ma nyiso ni pod wabiro neno welo Nyamira Kang'o, kendo aneno ka welo ok bi rumo nikech Odinga, migosi Odinga e oboke ni wacho migosi Odinga ne ber ne ji kongima, kendo sani koro ber ne ji ka osekalo, nikech dhano dwa ni mondo pod kata bedo ni nosekowe, dhano dwa ni mondo pod obed mana Nyamira Kang'o. To aneno kamano gima nyiso luoro ma piny mangima, jo Kenya kod Afrika noluoro godo kendo omiyo godo migosi Odinga luoro. Mano ne okoro Mojwang' ite no mar 2 en neno mapod imedo mana chiwo rapar makende Raila Amolo Odinga. E ite mar 3 kae nitiere nyithindo 2 molal Miru e sikul mano ma Sironga High School mayudore Nyamira e kaunti ma Nyamira. Nyakoro Mojwang' sani nyithindo 2 gi oseyang jopuonjrego kaka Hali mano Heli Atieno kod Eshenance Akinyi Onyango nolal kowuok e sikul tarik 25. Achiel kuom jonyuol mag nyithindogi mano min Heli wacho kanyo ni mano Noel Barasa wacho kanyo noneno nyare mogik tarik 17 mano ndalo 8 kende to nyathini lal. Magi nyithindo mane timo penj mar KCSE. Ne gichopo kata mar ne gichiegni do penj chako mindiko ayanga chako juma manyien. Gin nyithindo ma geno chako timo penj margi mar KCSE ma higani. Sani koro gilal. Jopuonj bende wacho ni nogo mana simu dala ka penj tarik 25 ni to nyithindo gi ni kure. Cleophas, ng'eni ma wach malit ahinya. Sigana mondik gi nyadendi Elizabeth Ojina ka en Kisumo kanyo. Ni jonyuol gi nigi kuyo kendo lit miwuoro. Nang'o? Nikech nyithindgi 2 olal, to olal mana e seche machuok ka onego bed ni gitimo penj mar Kenya Certificate of Secondary Education kata KCSE. Nyithindo gi ok ong'e kuma gidhiye, nyithindo manyiri 2 gi, nyithindo mag Sironga High School, mano sikul mar nyiri mantiere e jimbo kata kaunti ma Nyamira. Min nyako miluongo ni Halis, iluongo ni Noel Barasa wacho ni nyare nonyise nyaka dakika mogik ni mama, wadhi maber gi weche mag somo, to gimitim adwaro pesa moro matin ma miluongo ni pocket money akonyrago sama wadhi timo weche mag penjgi. En gima lit ahinya ma jonyuol gi ywago ka obila iwacho ni osechako timo weche mag nonro mondo yud ni to gin kuma nade. To king'iyo sigana ni en ni nyithindo 2 gi ma sani koro olal gi en gin 2 kuom nyithindo 37 ma e mbele kacha ne oseriemb e sikulno kata ne osemi gimiluongo ni suspension kuom bedo gi ong'we yamo. Ing'e ni e sikul kata kar tiegruok mag high school kata mag secondary ok oyie mondo nyithi sikul Cleophas obed gi ong'we yamo. Koro obila timo nonro ka mondo non ni to nyithindo gi dibed ni giringo aringa ni giringo giwe penje ma giluoro koso dibed ni ng'ato lal kodgi koso gin kama nade. Mano wach maber imedo luwo kaka jakoro Mojwang' ni to kure weche ma pod iluwo ma pod nitie kae e lwet obila nitiere ite no mar adek podi jogo mane nitiere e masira mano ma Shakahola ondik kar kanyo ni koro osechako chenro mano mar ik mano mar GSU apisa ma GSU machon ma bende ne owito ngimane iluongo ni Isaac Ngala e bung'no ma Shakahola ka entiere kod jaode kod nyithinde ariyo thuolo mar higni 2 ka girito iwacho ni sirikal to osegolo ringre mamoko ma bende mano oseyangi gi wedegi ni gin to gin jok mage maromo 37 mar mondo mi jogi omigi yiko makende. Brian Ocharo kaachiel koda Kevin Mutai ondiko sigana ni kae ka giwacho ni ero koro ka sani gisechako kunyo bur mano ma irango kanyo ni ginya iko godo e yo machal nade kata minyalo timgo nyasi machalo kamagi. Kamachielo bende koro gidwaro mana kony mano mar omenda nikech giwacho ni mano e kama gireme mathoth ahinya e itno mar 3. Cleophas, sigana mar Shakahola en sigana malit ga kiwinjo seche te kata pile nikech oboke ni e ite mar oboke mar Nation e ite mar 3 wacho ni ne nitiere higni 2 nyaka ne wach mar Shakahola timre. Shakahola ing'e ni notelnegi gi jadolo mane yalo kata mane dolo weche mag koch mag manomiyo dhano owito ngimagi, jadolo miluongo ni Paul Mackenzie ma be sani wang'eyo ni nitie e od ang'ech ka odonjnegi gi nek mar ji kendo ochako odonjnegi gi kelo injili magalagala mane nomiyo jopiny owito ngimagi. Kata kamano sigana ni wacho ni higni 2 nyaka ne dhano mopogore opogore wit ngimagi e gwenge mag Kilifi kono. Nitiere joma ne pok okunyo kata nokawo kitundu mag ogandagi mondo odhi okow nang'o nikech nitiere kitundu mane nokethore mane ok ginyal ng'eyo ni ng'a en ng'a. Koro omiyo sirikal ka nodonje, sirikal noneno ni gitim gima iluongo ni DNA. Ne nyiso ni sirikal ne dhi kawo nyinyo mag chwech kata dhano mopogore opogore mondo gidhi gitem e yo gi lony manyasani mondo ging'e ni joma nowito ngimagi gin ng'a. To koro iwacho ni ma nosetim kendo wadhi e okang' mar 2 kata phase mar 2 mar golo kitundu gi mondo koro odhi okuny. Achiel kuom joma nowito ngimagi ne en obila moro mar unit miluongo ni GSU kata General Service Unit. En ing'e ni ne owito ngimane e bungu ma Shakahola gi jaode kendo nyithinde 2. Nang'o? Nikech ne odonjore e weche mag lemo kuma ne Paul Mackenzie wacho injili mar lemo kowacho ni piny dhi kethore, dhano otwe atweya, ni mano e yo mochomo polo. To en mobudhi mogik. Ka ji osedhi te en koro budhi mogik. En mabiro dhi mogik. To ni neno nyoro, oboke manyoro kata weche mane owuok nyoro e doho kacha en ni Mackenzie sama ne nyiso jogi notwe atweya kik bil gimoro amora kata mana pi, to ni en to nopondo kendo no oyudo migago e yo makare kabisa. Dhano tije tek. Tamo wang' Nyasaye podi. Mano wach mantiere kar kanyo koro mogo jwang' isomo ite ma iye kanyo dhi bedo ni kod ng'eyo irangane ni chal mar wach to en mane. Ka wantiere kar kae dakika aneno kodong' mana achiel kende romo sa achiel. Barak kendo onego bed ni wawuok wamiyo Joyce, wamiyo Sharon, ang' wami Joyce thuolo mano mar kelo chal mar piny Kenya achiel kachiel mana kama wantiere kar ka. Mana kama ang' warange ka wasudo kode ka. Ka warango ite ma iye kae, jaod bura mogwel Irene Mayaka, ja duond bura mar ODM bende e ite mar 6 owacho ka ni Kenya is getting raw deal in EAC. Owacho kata ni Kenya osebedo ka ndikore e riwruog pinje mag Afrika ma ugwe, onge ber ma piny Kenya yudo kata e wechego mag uchumi mano mantiere kar ka mowacho ni ero En mana higa higni 2 mokalo koa Congo bende noriwre kod riwruok machalo kamae. To kama gintiere iwacho ni bende giseyudo kata thuolo mar neno ber mar bedo e riwruok machalo kamae. Abila ero en moro ma irange aranga kacha en mana alliance of the willing, mana kaka ne wacho e riwruok mar East Africa Community. Ero kadhi piyo piyo en ni sigana me ite mar 6 mondik gi Samuel Owino en ni Kenya is getting roadie, ni Kenya onge ber ma Kenya yudo e riwruok moriwre godo e jumuiya gi kata pinje mag East Africa. Nang'o ma wach ma owach kae gi jaod bura mogwel e od bura mamalo iluongo ni Nyadendi Irene Mayaka, mawacho ni korango kong'iyo ok one gima Kenya yudo kata matin. To adieri wach mowachono nyalo bedo gadieri e iye king'iyo Cleophas. Mae ne owacho e kamiti ma en ema otelone. Katiek kanyo ite mar 6 nyakoro mag Jwang'. Mamoko bende po nitiere e sekta mar somo, ang' yudo thuolo mar somo ane ite mar 7 kar kae wacho ni jopuonjre matimo penj mar grade mar 6 kod grade mar 9 ok bi yudo koro certificate mong'e ni ichiwo. Mago jok matimo penj mar KPSEA, KILEA kod mano bende mar KJSEA mano mantiere kar kacha. Iwacho ni mano ka gitieko penj magi, mago mag primary kod mago bende mag junior school, mano kama gintiere. Kata kamano gidhi bedo kacha ka ichiwo negi gimiluongo ni kacha transition report, mano ka gitieko kargi machalo kamano, kaachiel koda ka transcripts mago ka gitieko grade mar 9. Iwacho ni transition report mano imiyogi grade mar 6. Transcripts magi imiyogi ka gitieko grade mar 9. Kaeto bang'e magi moko ma itiyo godo, iwacho documents go ok bi bedo gi grading kaka A, B, C, D kata actual marks bende ok bi ketnegi. Mano gima gidhi bedo kacha. Iwacho ni gin gik moko ma idhi bed mana ka ichiwo kod ministry mano mar somo kata migawo mar somo, kendo kama gidhi bedo kacha ka iketogi godo e senior school. Wach mantiere kar kanyo kaachiel koda ka weche mag KCSE ma bende iwacho ni jopuonj mag secondary ok bi bedo kacha kata e penj kata katimo invigilation e puonjogi. E kindego ma bende penj dhi mbele, nitie nyithindo 17 mane penjno podi mar 7. Nyithindo 17 manyiri mane grade mar 6 mapek mano gamo remo kendo gintiere e osiptal mano mar Maua, mano Maua Hospital, mano kama gibedo kata ka gitimo penj margi mag KPSEA. Weche thoth ahinya to awacho ma kane wachako chenro ni ero skunde chako lor, wadhi neno grup machal nade kendo kachopo higa manyien, dweche 2 ma giywe e dala. Cleophas, weche ng'eny to saye matin nikech gimomiyo kineno it oboke ni wan gi sigana 3 mondik malo kacha gi Mercy Simiyu, Linet Igwada gi David Mushai. To kadhi e mapiny mogik no iwacho ni en buok mokalo e sikul moro e gwenge ma Meru ka nyithindo mane e klas 6, nyithindo 17 noyud ni ogamo remo. Nyiso ni Jomeru gi ok dhi maber ahinya gi nyithindo ma nyiri. Mae nofwenye kumiluongo ni Nyambene Level 5 Hospital mantiere e Meru, kuma ne nyithindo gi ne okonyore. To penj ni to norumo nyoro. Tiwacho ni namba makoro omedore mag nyithindo ma gamo ich osechendo ahinya e gwenge ma Meru kono. Ka iwacho ni atamalo 49 mag mine mano manodhi makonyore osiptal no gin nyithindo kata mana teenagers. Cleophas, kacha nitiere sigana kanyo maneno mawacho ni jopuonj mag sekondari koro ok dhi chung' ne penj maduong' mar KCSE, ni koro tijno koro omi jopuonj mag primary. Mago lokruok ma migawo mag somo timo mondo ka gidwa ni mondo giber somo, giber penjno mondo weche mag kuo to gi weche mag quality obede sama ang' duoko obiro. Cleophas, mano nitie kar kanyo. Wadhi e ite mar 10. Ang'e ni ka gisomo ite ma iye kanyo, ite mar 8, Nelson Havi koro dhi yudo omenda maromo 5 milion gi nyinyo moko e wiye kaluwore kod meko manomake mano wacho ni tok chik mano ogai mar LSK machon wacho ni 5 milion, kaeto bang'e nitie interest kacha mose wacho ni accrued interest mano maromo 237,808 mano nitiere kar kanyo. Kamachielo ite mar 10 ka Oburu Oginga ogai mar Kojolo mar ODM okono jatend piny Kenya William Ruto Ni mondo mi iriwri kod ODM, magi gik moko ma nyaka to itim mondo mi ilar kom mar tend piny Kenya e yiero mabiro kod ODM. Moko nitiere ma nyaka itim, nyaka iyombe kod nomination koro mondo mi owali ka dipo ni duogo riwri kod ODM ka gintiere kar kae. Ne oloso ka entie Ramogi TV kae kod Trevor Ombija chieng' tich ariyo otieno. Kendo iwacho ni en moro ma ogolo paro mopogore opogore. Kanyo nomulo nyaka weche mag Babu Owino ma geto yudo otiko mar ODM e kaunti ma Nairobi. E, ogai manyien mar duond bura mar ODM Dr. Oburu Oginga manye loso gi wang' jowi mar Ramogi. Ma sigana mondiki gi Rashidi Oudi Awuodimbo. Oburu wacho ni girwako jatend piny William Ruto mondo oduog aduoga e ODM ka dipo ni chunye gombo duogo e ODM. To ni otiko mar dhi laro kom mar mar jatend piny e yiero mabiro to ok bi miye nyalodia ni gibiro tere e nomination nikech samoro nitiere jomoko bende ma chunygi geto mondo komno giyudi koro ibiro tere e nomination. To Oburu kadhi mapiyo, Oburu nolose weche mopogore opogore. Nowacho ni kata mana Babu Owino nigi thuolo mar bedo gavana ma Nairobi to mana kodhi e nomination. Oburu ing'e ni ne temo loso kowacho ni ODM idhi ta e yo ma uyanga ma koyombi to iting'o ating'a badi malo saa achiel okinyi ma ok ichand ji. Ma ok ting' badi. Eh. Badi kendi. Kamano. Kama nitiere kar kacha. Barak, watie gazeti gi ka ang'e ni nitiere wach mantiere machinglo makae. Gima nitiere kar ka, you could use one more expert. Chal ka gima expert moro oting'o chalo gweno. Eh, mano mantiere kar ka. Koro agona gima ineno kar kae, wan gi pach jandiko gi pach jasomo. E, pach jandiko gi pach jasomo samoro chalre to be samoro be opogore. En ni you could use one more expert ma chalo na manie thur gweno ni chalo na jatelo mar KANU Gideon Moi ka oloso gi jatend piny William Ruto manyise ni to chalo ka gima migosi Gideon Moi biro donjo e sirikal machiegni. To ratong to chalo William Ruto. Eh, ah, kamano. Eh, mantie kar kanyo ma to thuon gweno, thuon gweno, thuon gweno ineno kanyo en gi sura mar Gideon Moi. Koso en ranyisi nyaka Ramogi Jwa. Magi gin jok moyiene tijwa mar fwambo ni mar kawo picha ni tiketo ne ewi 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 anguro, ewi diel, ewi paka tiketo kanyo kaka machinglo. Erokamano Barak Oduor kobedo kodwa odiochieng' ma kawuono. Gazet mar The Standard ang'e ni ondike kanyo wach ma gimiyo pek ahinya en mar defying Suluhu. Nyoro ne giwache nade? Samia versus Suluhu versus Samia. Chal chal mano e gima otimore koso ang' wabed gi thuolo mar winjo mathoth ahinya kabiro kuom duolo mochung' ne tayo yiero e pinyno mano mar Tanzania. Wach mane mogik ka watieko, ang'e ni nitie sigendni mathoth ahinya mapod nitiere kar ka moting'o nyaka weyo Nicholas Oyoo kaachiel kod ka Bob Njagi mago jotend ariyo mane omako piny Uganda. Erokamano Cleophas. Mana kaka waseng'iyo weche mantie oboke, oboke mar Standard wantie mana wach mane wasewacho kacha mar yiero madhi mbele piny mar Tanganyika ma koko nonen kanyo, mbui nolornegi to waneno lipot ni dhano ariyo be owito ngimagi. To nyoro nago mbaka gi osiepna moro ni Tanganyika kono. Nonyisa ni jo Tanganyika joma ohero kwe ma kine giwuok e ndara ni ging'anyoni to be rach negi ndi. Erokamano Cleophas. Be rach ndi. Koro mano wach. Koro kanyo motieko kar ka. Warar ka kelo cham mar fwambo saa adek mar okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango. Nyiew gazet momori. Oriti masani. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency And hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kotenore kod nonro, nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo mi migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo mi giyud hera kaachiel kod sir magidwaro. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Seche moko agombo nateri e dala imos babana. Bahati mbaya kaeli onge. Samoro abedo piny e dier ndara. Awuotho kenda ka janeko e ndara. Mondo iyud thuma mar era machon kaka skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero kamano. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 16 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya. To kopogore kod gigo matimore e piny Kenya kae, bende wadwa menyo gigo matimore e pinje maoko, ahinya ahinya to e piny libamba ma Tanzania, kama jopiny Tanzania odiochieng' manyoro ne gidhi luto ombulu kata ne gintiere debe ka koro giyiero jotelo manyien mabobedo ka telo negi mano e thuolo mar higni 5 mabiro. Kata kamano, odiochieng' manyoro e kinde ma chenro mar luto ombulu ne dhi mbele ka e pinyno mano mar Tanzania, nitiere tulo mane omuoch e gwenge mopogore opogore e boma mano ma Dar es Salaam kaachiel kod gwenge mamoko e kaunti mano e piny Tanzania. Gino mano chuno nyaka sirikal mano mar piny Tanzania mar mondo mi oket kum mano mar wuok oko kochakore saa 12 ma midhiambo nyaka saa 12 mar okinyi. Kopogore kod mano, bende piny owacho mar pinyno mar Tanzania ne oloro mbui matiende ni nyaka sani koro chenro mag tudruok e yor mbui e pinyno mar Tanzania ok ti e yo makare. Mano nyiso nang'o? Ahinya ahinya to gi sani ma wang'eyo ni e piny Tanzania nitiere moko kuom jotelo mane okedo matek mar mondo mi one ni pinyno obedo kod demokrasia. Jopiny osebedo ka ywak kata nitiere kod ng'ur ma koni kod kocha kaluwore ni e kinde mane gidhi mar mondo mi gilut ombulu nitiere moko kuom jotelo ahinya ahinya to mago manitiere kweth mapingo piny owacho makoro nyingegi ne onge e otese mago mag luto ombulu. Gino mane okelo ich wang' kuom jopiny kendo koro nochuno mar mondo mi gidhi e ndara. Kaluwore kod Amnesty International, nyaka sani koro gilieko ni ji 2 nowito ngimagi odiochieng' manyoro e pinyno mar Tanzania kaluwore kod tulo makamago. Mano moriwo japiny achiel kaachiel kod obila achiel manowito ngimagi odiochieng' manyoro e piny Tanzania e kinde tulo makamago. Kopogore kod mago, weche mamoko matimore e piny Kenya kae kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge kata e kaunti ma Nakuru kama nosingo mano mar chulo IDPs mago jogo manobedo displaced kata jogo mane odar e miechegi tok yiero mar higa mar 2007 2008. Mago duto wabobedo ka watwake. To twak maket kod ma nyakwara Ramogi Ajwang' ok abi bedo godo kenda. Antiere kae kod welo 2 e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka wendo achiel mano Michael Agwanda jalony e weche mag telo tudore kodwa ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Oyawre Michael Agwanda ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Ageno ni chiew maber. Kisumu chiew nade okinyi ma kawuono, Agwanda? Oyawre Joyce, wachiew maber Kisumu, kendo koth nochwe gotieno ma piny ber Kisumu kabisa. Aneno ka kang'iyo oko to aneno ka chieng' pod onge lakini piny ber kabisa. Aparo ni koth dhi maber Kisumu kendo amor ni jok ma opitho Kisumu manyocha okomo bro nwang'o koth maber mabro konyogi. Machiegni ahinya twak okinyi ma kawuono iwacho ni koth wuon chiemo kendo jopiny nyalo tiyo koda koth machwe mar mondo mi one ni gipidho chiemo mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang' e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod welo 2. Antiere kae kod Awach Mila Cecil, jagoro maduong' mar Roots Party of Kenya. Oyawre Mila, ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawre Joyce, erokamano kabisa, achiewo maber kabisa. Machiegni. Erokamano. Wendo machielo antiere kae kod Engineer Thomas Ogendo, janon siasa. Oyawore Engineer, ichiewo nade kendo machiegni twak? Oyawore ahinya Joyce, achiewo maber. Erokamano kuom rwaka. Machiegni. Nyakwara Mogejo, in bende arwaki ni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kochako twak marwa yanga, dago mar mondo mi wawinj ane report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Eric Ounda, mano kotudore kod tulo mane owuok e kinde yiero e piny Tanzania odiochieng' manyoro. Ka nyaka sani duol mochung' ne wechego mag yiero e pinyno mar Tanzania pok olando duoko moro amora mar yiero ka koro girito ng'eto mar doho. We wawinj ane monde. Ne en odiochieng' ma oketi tenge ne yiero e pinyno mar Tanzania, makmana ni ombulu ma wang'ni obedo ma opogore kaluwore gi ng'ur ma gikone onyuolo ng'anyo e pinyno. Tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki eh? Kwani tupigwe risasi? Rawere ne omondo wuok e ndara ka kwedo kit telo ma jatend pinyno Samia Suluhu osebedo ka nyiso nyaka ne okaw telo ka owuok kuom jatend pinyno mane onindo e higa mar 2021 John Pombe Magufuli. Mae timore e kinde ma Suluhu to ne omondo okinyi ma ogoyo ombulu kendo kwayo jopiny mondo oket kwe kendo go ombulu kaka ratiro margi. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili, na niwaombe Watanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka. But a majority of Tanzanians do not see it as such. They see it as a performance staged to create an illusion of democratic process, which in fact is not the case. Yiro malungo wang' ne onenore e boma maduong' mar Dar es Salaam tok ka jong'anyo wuok e ndara kendo dwaro mondo jatend duond bura maketo sirkal tesre Tundu Lissu we thuolo kowuok e od ang'ech. Jong'anyo bende ne oketho mwandu mathoth tok tia mach e ndara. Jong'anyo bende ne olero ni moko kuom gik ma gidwaro en duol mabiro tayo yiero e yo makare. Tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka. Nyaka sani, yore mag tudruok mag mbui olor e piny Tanzania mangima ka kum bende oketi matamo jopiny wuok oko chakre saa 12 odhiambo. Jakom duond bura mar Chadema John Kitoka oseyo kit telo masani kendo nyiso luoro. No one is safe now. No one is safe except those who support the government. But anyone who dares criticize Samia's regime or criticizes the way she conducts herself and the way she runs the government, none of us is safe. Eric Ounda, Ramogi TV. Haya, mano kaka weche ne chalo e pinyno mar Tanzania odiochieng' manyoro e kinde ma jopiny owinjo bed ni luto ombulu to kaluwore kod ich wang' mane gintiere godo kaka yiero ma kamago nobagi kaachiel kod joma notama mondo kik bed e debe mane manochuno mar mondo mi kata nomiyo moko kuomgi owuok oko ka ging'anyo. Adwa nachak kodi Michael Agwanda ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Ang'o matimore e pinyno mano mar Tanzania? Kaluwore nyaka sani piny Tanzania en achiel kuom pinje ma kinde mathoth wajang'eyo ni gin joma ohero kwe. Kata kamano odiochieng' manyoro kar mar mondo mi giwuog oko gilut ombulu to anyalo wacho ni ich wang' mane gintiere godo kaluwore kod kaka giparo kata giwinjo ni sirikal thiro chenro maggi mag demokrasia omiyo giwuok oko kendo en gino marach ahinya kendo gino malit ahinya ni ji ariyo nowito ngimagi e kinde tulo ma kamano. Agwanda. Joyce, adwa mokwongo adwa wacho ni en gima ber ni democracy nobiro Africa kendo ok Africa kende, Kenya, Uganda, Tanzania, kuma waluongo ni East Africa. To wang'eyo ni Kenya osebedo gi tulo gi kendo gisebedo ka gigore matek e weche mag dwaro demokrasi mar adier e weche mag go kura, e weche mag kwano kura, e weche mag lendo ni gidwaro adier. Wang'eyo ni Uganda be osebedo gi wechene kendo ka giwacho ni mondo ogo kura maber. To wang'eyo ni President Museveni sani osebedo e telo kuom ndalo mang'eny kabisa, higni makadho mana 30, mokadho 30. Aparo ni gin 38. Nyiso ni jomoko nonyuol ma sani gichiegni chopo higa 40 to ng'ama ging'eyo kende en mana President Yoweri Museveni. To gisebedo ka gigore kendo gidwaro mondo gidwak joko moko manyien e telo to pok obedo mayot nikech teko mar ng'ama ochung' ni en president. Tanzania wasebedo ka wang'iyo gik matimore Tanzania kendo wasebedo ka wamor kabisa. Wang'eyo ni the founder en Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nokelo gima iluongo ni socialism, ujamaa, ne mondo ji odag gi kwe, ji kik many capitalism ahinya, nyiso ni pesa mang'eny kik ing'i, mondo ubed mana gi kwe gi hera. Mwaneno ka jotelo moko bobiro orwaki mogonegi kura maber. Chama ya Mapinduzi osebedo ka tek ahinya kanyo. Lakini manyocha Magufuli otho, Magufuli kanotho to koro wanwang'o Samia Suluhu. Suluhu, nying mar Suluhu e Kiswahili ka ni en ng'at manyalo solve problems, kata ng'ama nyalo kelo hera maber, kata ng'ama nyalo kelo mondo gik moko matek otimre To maber. penjo To en ni nyicha bende wageno bende ni ose penjo mana kaka iwacho kanyo ni nying Suluhu en ng'ama nyalo konyo mar mondo mi otatua kata ka nitiere shida to ne kaka okedo kode e yo makare. Nyaka nodonje e telo higa mar 2021 dwe mar 3 tok tho mano mar John Pombe Magufuli jatend piny Tanzania bende osetemo e chwalo demokrasia mano mar piny Tanzania e yo makare. Kata omiyo kata obedo ni sani koro jopiny ne nitiere kod ich wang' kendo wuok oko koro ne nitiere ndara. Agwanda kapod antiere kuomi. Nabiro kanyo kendo adwa wacho ni ok chal ni osetemo ahinya. Nitie gik moko ariyo ma nyaka ing'e Joyce. Wacho gi timo opogore. Nyiso ni nitie jogo mawacho gik moko kendo nyalo wacho ni gima ber, mawach ni kaka piny ni ber, to timo to opogore. Samia Suluhu nigi shida achiel kende. Mana neno ka jowang'ni jo Tanzania nyocha owuok mowacho ni gini koro ok ber. Ni iwacho ni wadhi e uchaguzi kata wadhi e election kata wadhi e yiero. To jogo duto mapinge ma chama moko te omaki otere jela. To kok oteri e jela to uringo udhi kuonde moko upondo. Ok inyal piem kendi. Aneno ka jok ma jondiko mang'eny wacho ni Samia Suluhu piem gi Samia gi Suluhu ema koro upiem go Tanzania. To nineno ka jo Tanzania for the first time jo Tanzania nowuok oko mwaneno ka demonstration nitie Dar es Salaam gi kuonde mamoko ka giwacho ni yiero mar Tanzania ok ber. Aparo ni democracy mar Tanzania odok piny e leadership kata e tend Samia Suluhu. To ma en gima rach nikech gini chalo mana ni osome e kuonde moko machalo kaka Kenya wasebedo kwagore bang' higa 5 to ji gore to ji dhi mbele to ji winjore. Koro aparo ni osomo gini Kenya to wacho ni gini en to koro mare cha odwa time moingo kaka Kenya timo. Kenya ok mak ga opposition leaders itere jela. En to maka to koro mako motere jela. Ng'ato ang'ata mapingo ji timako matere jela. Kenya wanyalo bedo gi tulo lakini opposition leaders go to pod nitie tie kanyo kendo giwacho ni wadhi e court. Mare ni to mako jogi motere jela. Ok en gima ber ne jo Tanzania. To ka nineno jo Tanzania jok mohero kwe, jok mohero hera, jok mok pingi mang'eny ahinya, ni koro wuok, ni koro odino ndara, ni koro wang'o gik moko, kendo wacho ni gin koro gigo kura. Naneno ka giduoko nyaka kad gi mag chama, giduoko ma giwacho ni wan koro ok wadwa kata bedo e chama ni. Nyiso ni democracy ma Tanzania odok e piny moloyo president moro amora mosebedo Tanzania e telo mar Samia Suluhu. To mano ok en gima ber ahinya nikech wan be nyocha wahero jo Tanzania. To ahinya ahinya nyocha giyanyo jo Kenya Nyocha giyanyo jo Kenya to nyocha giwachonwa weche malich kane jo Gen Z ne odhi e street ma giwacho ni wan jok ma wan tabia mbaya, wapuonjo ji gik maricho. Jo activists wa nodhi Tanzania kuro ma moko omaki motimnegi timbe moko maricho. Wang'eyo mano. Moko be noriembi. To koro ka gin ema kendo gichako timo gigi to kare koro ne gimako activists wa nang'o? Ne giriembo activists wa nang'o? Nyiso ni tend Samia Suluhu ok ber. To kok ober, mano emomiyo jogi nowuok modhi e odhi e ndara mondo ging'any. To kochakore kama, ok apar ka dhi bedo maber ne ahinya nikech pod en gi nafas mar higa 5. To gigi chakore ga mana matin. Kenya ne demonstration kata dhi e ndara nochakore mana matin. To odhi adhiya to obedo maduong' ma koro ineno ka tich tek malich ne jatelo. An dakwayo Samia Suluhu ni ka de bed maber to domiyo jo Tanzania nafas mar go kura giduto kendo domiyo jogo madwaro bedo president e Tanzania nafas mondo gin be gibed e ballot, ok ni en kende gi jogo ma giketo kanyo. Mano ema miyo aneno gimoro otimore ka Joyce, ni democracy mar East Africa dok piny. To gidok piny nikech ging'iyo kaka Kenya chal, to giparo gi Kenya gi Uganda, to giparo ni ginyalo timo mano. Mano ok owinjore otimre e Tanzania. Nyaka ne pod wabed gi piny ma pod ji nyalo wacho ni election East Africa itimo maber. Kenya ting'uru soksu malo, Uganda keturu soksu malo. To koro ka Uganda emotime, Tanzania ma koro dwa time marach moloyo waduto, to koro ma en tich mane? Ma neno mana ka we are going back. Wadok mana piny kuonde mane wachake democracy, mwawache democracy. Nyiso ni ji we chike ma govern the country, kaeto koro gidwa bedo gi chikegi mondo gibed e telo gi uongozi mbaya. Uongozi mbaya ni ema miyo ng'ato oluoro opposition leaders gi. Ang'o mamono ji wacho seche moko ni yawa koloya tadhi dala adhi aywe, moloyo ni nyaka bed mana e telo. Wanyalo wacho ni telo seche moko mit. Wanyalo wacho ni telo seche moko mit. Adwa ni mak parono gi kanyo. Amiye thuolo mano awach mila kaachiel kod Engineer Thomas Ogendo ma bende nitiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka mar mondo mi bende ochwalane pachgi kotudore kod tulo e yiero e pinyno mar Tanzania odiochieng' manyoro. Achak kodi Mila, in kaka jagoro maduong' mano mar Roots Party. Adier no aneno odiochieng' manyoro jopiny Tanzania kar mar mondo mi gidhi gi e polling stations kata e kuonde mopogore opogore mar luto ombulu nok gidhi e ndara kacha. Gino mano miyo oket kum kata curfew mar wuok oko to lor nyaka mbui. Iwinjo kanyo ka Agwanda wacho ni nyalo bedo ni demokrasia margi dok piny. To nyalo bedo ni odok piny kaluwore kod kaka seche moko telo mano mar piny Tanzania neno kaka pinje mamoko bende osebedo katime. Kata kamano, hie Tanzania owinjo bed ni wuok kama gintiere ni e yo machalo nade? Mila. Erokamano Joyce. Koro mokwongo, gima dawacho ni Tanzania ni chien kabisa king'iyo chike ma gin go mek timo ombulu. Koro gimokwongo ma nyaka wang'i en niya, Kenya opogore gi Tanzania e yore mang'eny. Nikech Kenya wan gi katiba maber kabisa. Katiba mosetimne tich kendo ma okal gi ji te, otimne referendum. Koro Tanzania, shida ma gin go ni onge ng'ama regulate, onge ng'ama ng'iyo kaka president tiyo kachicha maber. Manyiso ni katiba gi onge chike manyadiye maber ma mone timo gik motimo sani gi. Koro Tanzania en kaka awach ni chakre giyud loch pok gibed gi chama moro amora except CCM. Manyiso ni Tanzania pod nigi yo mabor kabisa mondo gichop kuma Kenya nitie sani. Koro Suluhu kaka otimore no, wigi wil, jotelo mang'eny wigi wil ka gisedonjo e telo. Giparo ni telo margi, koro gibet nyiseche. But wigi wil ni telo ni a kuom joma go ombulu gi. Manyiso ni onego bed ni ka nitie kura moro amora mabiro to giwe ji oyier jotelo ma gidwaro. Nikech telo a kuom jogi. Koro shida mantie Tanzania nochakore chon. Ka nochako tweyo Tundu Lissu gini, jo Chadema, Chadema en opposition party mosebet kata higni mang'eny kabisa. Koro kane gichako tweyo Tundu Lissu ma ok winje to ok miye kata mana bail mondo obed oko kowinjo kesne. Kanye mane jo Tanzania igi ochako wang'. Nikech Tanzania ong'eyo ni ji nigi thuolo mar chung' kura ombulu mar president kaka gidwaro. Ng'ato ang'ata mochung' tek ni chike moketi mek chung' kaka president ikalo mago chikego te, then onego bed ni yieni mondo ichung gi thuolo. Lakini Tanzania kaka nitie sani, Suluhu kineno ballot box gi nitie candidates mang'eny, lakini candidates gi gin candidates ma Suluhu ema oketo mondo ne ni nitie demokrasia Tanzania. Lakini kuom adier maka jogi moketo ma king'iyo kata ombulu mane Magufuli oyudo, oyudo 91% of the vote, to kata ndalo Magufuli ne nitie joma ochung' mang'eny kabisa. Koro sani be mano e gima Suluhu timo Tanzania, oketo jochung' mang'eny lakini joma osebedo ka pinge ma main opposition Ka Tundu party mar Lissu Chadema gini. Yes, otwege manyiso niya onge an an wakili onge ombulu matimore Tanzania kaka otime cha onge ombulu giwuondowa manyiso ni ji nigi adiera mar dhi e ng'anyo ma gitimo cha nikech ging'eyo ni ng'anyo cha macha yo kende to ng'anyo cha gisomo kuomwa Kenya kae. Koro gima konyowa Kenya ni wan gi chik mamiyowa nguvu mar timo ng'anyo cha, to Tanzania pok ochopo kacha. Koro gima wanyalo nyiso jo Tanzania ni koro gitem gin be gitim referendum ka ginyalo mondo gilok gilos, chike. Gilos chikegi. Ka giloso chike to bo konyogi nikech kata sani Tanzania onge election court, onge kata election petition ma sani ka Tundu oyiere kawuono mane kaka ombulu orumo. Koro Tanzania nigi yo mabor, lakini shida ma gin go en chike ma gin go. Chieng' ma gibiro loko chikegi to ok wabi neno gima chal kama kendo kabisa. Chieng'no bende biro nyalo chopo adiera ka kweth mapingo piny owacho ema ithiro kinde duto. Tundu Lissu giri temo ka gitemo to eri tweyogi e wechego mag treason. Ka Tundu Lissu bende wacho ni joma ncho tweye godo moko kuomgi osewe thuolo mane oketnegi kum mar tho, moko kuomgi osewe thuolo, en to pod entiere mana e jela kacha. Bende gibiro chopo kuma ginyalo loke chike mag gi adiera adiera? Gima ng'eyo, onge gima ok lokre e piny kae. Kenya kae, Tanzania nitie ndalo KANU. KANU nobet 24 years. Mano wang'e ni gino ok bi chopo nyaka chieng'. Lakini gima ng'eyo niya, ji oseneno kaka piny dhi. Sani king'iyo Yemen, sani Tanzania, joma tindo gi nigi ng'eyo mang'eny. Nikech sani wantie, wadak e ndalo mantie internet. Koro sani ji nigi a lot of information. To piny obet kaka gweng' achiel. Ma ka sani ji luwo piny kabisa. To kaka wadhi, an gi geno ni ok kal higni 5 kapok Tanzania ok odhi e referendum. To gibo dhi nikech Gen Z osechiewo. To sani gidhi chiewo nyaka joma, jo kaka wan kamae. Bochuno ni ji oriwre ma walok chike mane piny kae. Koro Tanzania obed tayari. Ok kal higni 5 kapok gidhi e referendum. Nikech gima chal kama pok notimore nyaka nene e CCM. Yes. Engineer Thomas, in bende karwaki e twak pach kotudore kod tulo mane waneno e yiero ma Tanzania, nikech wang'e ni kinde yiero kata e piny Kenya kae waneno ga mana ka jopiny mondo to gidhi pango lain to giluto ombulu. Ma Tanzania to nopogore ka luwore kod ich wang' ma jopiny ne nitiere godo ka giwacho ni sirikal manitiere telo sani thirogi kendo jogo ma gidwaro kata mane de gigomb mondo gine nyingegi e otese mag luto ombulu nok gineno pod otwegi e jela kacha. Erokamano Joyce. Ka wachako to an anyalo wacho ni kongole to the citizens ma Tanzania. Wang'gi ochiew kata kochiew very late ka Kenya ose make some significant progress, but wang'gi ochiew because kineno gima timore Tanzania to waneno Kenya in 1991, waneno Kenya ka fight for multi-party democracy. Jopiny mang'eny e Africa wigi wil to Tanzania bedo a special case because one, king'iyo history mar leadership mar Samia Suluhu, ne en jakony mar the late John Pombe Magufuli. Koro in terms of manyo kom miluongo ni presidency, en noti kode as a kingmaker. Noti kode because somebody somewhere in the name of Magufuli ne dwaro ng'ama ne nyalo konye mondo noyud telo ma Tanzania. Koro gicha nokoyude mayot. Manyiso ni kanodonjo e loch, noonge skills mar manyo piny. Koro pache moro odhi owuonde matin ni sama thiro opposition leaders, mae yo mayot mar maintaining governing piny. Wiye wil ni nitie ga japiny, sama japiny chopo ma koro pundo ol mok onyal wenyo got. Koro jo Tanzania ochopo level ma koro giwacho ne jokama, ok unyal nego wa te, to ok wanyal ling' nikech kaka wamedo ling' e kaka Tanzania medo kethore. Koro mae opportunity ma Tanzania oyudo mondo they start an honest conversation ni ere kaka wanyalo upgrade our constitution From the constitution mane wan go during the independence time to now a constitution ma is addressing the modern concerns. Because one, king'iyo Gen Z generally, they are gin jomoko ma gidongo with a digital native language, meaning that what they understand is and digital communication. Meaning when you want to embrace democracy, then you must now bring issues mag inclusivity. Nyaka koro iketgi on board mi implement pach japiny, ok pach in owuon. Gima timore Tanzania en so unfortunate, but en opportunity mar Tanzania mar gero pinygi to the standard ma they ma gin giwegi gin ema gidwaro. But gima Samia Suluhu temo timo, otemo keto mirima moro e chuny jopiny. To mirima no noketo sama no o accept the fact ni kien owuon Samia Suluhu pogruok e paro en wasigu. E siasa gima nyaka wang'e ni sama pogora kodi e paro to ok en wasigu. To katieko tawacho ni the late Jaramogi Oginga Odinga nowacho gimoro ni freedom comes at a price. Koro it is time for Tanzania mondo gichul that price mondo they have the new Tanzania where divergent opinions ok bi bedo treated as enmity with those people who are drunk gi power. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi adog ir Michael Agwanda ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Michael Agwanda, ne waneno kanyo ka sirikal mano mar pinyno mar Tanzania e kinde ma koro tulo ma kamae nosemuoch. Okang' mane gikawo mokwongo en mano mar keto kuma mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi. Mano miluongo kanyo kod dho ngere ni curfew, kaachiel kod loro internet kata miyo jopiny kik tudre kokalo e yor lony manyasani mano mar mbui. Response ma kamano, bende iparo ni ne en gino makare mar timo mano gi sani ma koro jo Tanzania owuok oko ka koro gin gitemo mar mondo mi gichwal ng'ur margi ne sirikal ma giparo ni thiro dwaro margi kata ratiro margi mar luto ombulu kendo yiero jatelo ma gidwaro? Agwanda. Gima chalo ka curfew en gima owinjore otim nikech parliament owacho ni gik moko koro ok dhi maber, piny nitie e kuma rach ahinya. Parliament owinjore owach ni koro keturu curfew. To sa asaya mineno ka piny moro otimo curfew, ka ji odhi e ndara kendo dhi ng'anyo, nyiso ni ok gidwar adiera mondo owuog oko. Mano nyiso ni Suluhu ok dwar ni mondo piny one ni jo Tanzania igi owang' kendo odhi e ndara, kendo mondo kik gibed gi nafas mar timo damage kata ketho mang'eny moloyo ma giseketho. Curfew ok owinjore otim kendo otim e piny ma ji dhi goye kura. Ahinya ahinya ka igoyo kura no maber. Sa asaya mineno kigo kura kaeto jatend piny wacho ni wadwa keto curfew kata wadwa loro ma koro ji ok wuothi sa 12 nyaka sa 12, nyiso ni mokwongo kura nokogo maber. Nikech ka dogoye maber to nyiso ni ji dobedo gi nafas mar dok dala mondo girit ni ng'ama idhi landi. Mano en evidence ni kura kata manogo Tanzania ok ogoye maber. Mar ariyo en ni jatend piny koro be ong'eyo ni ji igi owang'. To ka ji igi owang' ma koro gionge gi suluhisho moro amora, koro nyaka gidhi mana ng'anyo. To Tanzania pok obedo gi ng'anyo, koro giluor, gikia ni to ng'anyo ni obro dhi maromo nade. Mar adek en ni Tanzania kata Samia Suluhu ong'eyo maber ni yiero kaka en ok opange, kaka opange ok opang maber ahinya. To chalo ni nyocha oparo ni jo Tanzania igi nok owang' kendo nohere. To ka noneno ka giwuok ma gidhi e street, giwacho ni gini debed marach ahinya. Nikech waneno gima timore Cameroon, waneno gik matimore gimiluongo ni Arab Spring, ma gik moko nochako mana kaka ineno chakore matin ni, to ji oringo aringa modhi e State House, ma presidents moko otimore nade, oringo molal. En be onyalo bedo gi luoro no. Ing'eyo ni king'iyo kaka Samia Suluhu nodhi go kura, Ochalo mama ma ok ti, ma ohero ji, kendo mama ma paro ni gini igoye maber. To nawach chako wacho ni wacho gi timo opogore. Ka iwacho ni nitie democracy kendo ji go kura maber, to jomoko to ringo kendo ng'anyo on the street. Koro in in kanye to jopiny ni kanye? Kae kuma ne Kenya nochakore, taneno kochakore Tanzania, to ok odhi bedo mayot. Nikech inyalo mana fool ji seche te, lakini nitie chieng' moro ma kata jok ma idwa mondo ifool go biro wacho ni a koro wariek matin. Gini koro ok dhi timore kama. Mokwongo mistakes notimore. Ok waseneno, waneno ga ka president ochung' to onyalo kawo president ma Muslim ochung' okawo Jakristo nikech Jokristo ng'eny Tanzania moloyo jo-Waslam, okawo Jakristo bedo vice ne. Kata ka en Jakristo kaka Magufuli ne Jakristo, okawo Muslim bedo vice ne. Nyiso ni nitie balance. Samia Suluhu to en Muslim to ochako okawo Muslim moro oketo vice ne. Nyiso ni ok okea kata majority. To majority gi ema koro ineno ka wuok wacho ni mama ni ok o respect ni pinyni wan gi jo Kristo gi Waslam, ochalo ni koro odwa chawa. To ma ema paro ni emomiyo koro ji wacho ni ma ok nyal timore. Gima wang'eyo, ma wang'eyo maber ahinya, ni ok inyal kawo mbui kae tidino kae tiwacho ni internet koro onge, ne gigi koro onge. Gima adwa mana nyisi ni inyalo wacho ni internet iloro kendo ilore maber ahinya, to gimikia ni sama ilore no pod ji go mana picha, nikech picha tinde nitie simu, ok en kamera kende ema nyaka ng'ato obedgo, tinde en e simu. Kidhi yawe ni i to gigi dhi wuok mapok idware nwang'o, nikech jogi nigi gigo e simu. Loro mbui ok en loro ng'anyo kata loro pach ji. Kiloro mbui kik ipar ni koro ka jomoko ok ne. Wan gi jok miluongo ni observers. Kendo anwang'o ka jotelo moko seche moko iwando ni to giparo nade, nikech wan gi observers, observers go nigi cameramen gi, wan gi jomoko ma be obiro giluongo ni jondiko kata journalist, gin be gin kanyo, gin be gi take photos gi, international journalists ni kanyo, kendo nyicha ging'eyo maber ni yiero no idhi tim. Gin be gi take photos go, matin ibiro neno ka CNN gore, matin ibiro neno ka BBC gole, matin ibiro neno ka Al Jazeera gole, kata Kenya ka wabiro neno mana gigo matimore. Nikech seche moko ji wigi wil ni jok ma jo Tanzania gi nigi border gi Kenya gi Tanzania, to sama tin ginyalo mana kadho gi pichni go to gidonjo Kenya ka to giore e mbui be ji neno anena. Koro wan waseneno gi e mbui. Koro paro matin no aneno ka seche moko josiasa ok ang'eyo ni giparo nade, nikech ok inyal dino ne ji mbui e piny masani. In a modern age ok inyal dino ne ji mbui, kata idino to gigo te pod biro mana wuok. Awacho ni mondo ji ariyo otho, mondo polis be otho, ng'eyo ni kwano Amnesty International miyowa mana ariyo ma gineno, to ok wang'eyo ni ji adi mosetho, nikech wasebedo kwang'eyo ni kane Tundu Lissu ni inyalo go bunde 8 mondo onege, to koro jok ma demonstrate ginyalo go bunde adi? Koro seche moko nitie jok motho mang'eny ma be ok wang'eyo, kata jok mowinjore mang'eny ma ok wang'eyo. Gimoro aila ni nok owinjore otimre, nikech piny te wasebedo ka ji dwaro mana democracy, to democracy no kata ibed mana gi piny machalo Tanzania mosebedo gi kwe ahinya, kitero gi ahinya paka kiketo makoro in mana gi paka to onge dhoot, paka no koro biro ringo kuomi kendo biro gwari mapok idwaro nwang'o, nikech ong'e ni kok ogwari to en ema odhi tho. Iwinjo? Mae kuma jo Tanzania chope, kendo Samia Suluhu ong'e ni maa is the beginning, mae chakruok mar gini, ma ok en giko. Kata olor mana mbui, kata olor oket mana curfew, ma ok en giko, nikech jopiny be ok dimak ji te mitere jela. Ilero kanyo makare ahinya kendo ichiwo ranyisi makare kaluwore ni nyalo bedo ni jo Tanzania sani koro giola koda kaka osebed ka ithiro ratiro margi. Wakili Mila, in korka kodi kotudore koda chenro mane kata okang' ma sirikal mar Tanzania ne okawo mano mar loro mbui kaachiel kod keto curfew kaachiel kod picha ma kata onyiso ahinya ahinya to ne joneno kata observers mano owuok e pinje maoko kendo nosechopo Tanzania mondo obed joneno e kaka yiero ne dhi mbele. Koro mokwongo wach loro mbui ni En wach ma pano timre mokwongo kabisa e piny mar Tanzania ni. Ting'e ni kada doki chien matin, nitie John Pombe Magufuli. Ng'e ni sani ji odhi e street nikech gini nochako chon, but ji osebedo koling'. Wach mar rido ne jo Tanzania ni nochako ndalo Magufuli. Magufuli notiyo gi ji marach kabisa. Bakini en tofauti ne gi mama ni en noketo gike nok nen. But Magufuli kata mana yudo 91% of the vote en ni Magufuli ne tiyo gi ji matek kabisa. Onge Tanzania president mosegolo investors moloro biasheche mang'eny Tanzania molo Magufuli. Koro sani ji ne igi oling', igi ne owang', lakini bang' thone Suluhu odonjo. Koro Suluhu nodonjo kaparo ni pod ji noking'e ni ji nowang' to noling' aling'a. Koro sani odiyo button ma koro ochopo gik, ochopo tung' ma ji wacho ni a koro kuma ichope ni nyaka koro wago koko matin. Koro gima timore niya, wach loro mbui en wach marach kabisa. In fact, ji nigi haki mar golo pachgi oko mondo piny te ong'e niya ok wan maber gi kaka weche timore e piny kae. Kata mana observers modhi konogo, observers kata Kenya kae gibiro ga bira bet e hall to gimadho chai, lakini tich malich ma gitiyo to onge. In fact, sirikal ma Tanzania ema bomiyogi data ma gitiyogo. Koro jo observers onge gima gitimo Tanzania. Gik matimre gi te Tanzania en piny ma kidonjo kata ja taxi mariembi en ja intelligence. Gin obila ma intelligence. Koro CCM en chama mar police. Emomiyo ka Tanzania weche tek kaka notekni. Onge ng'ama tiyo kodi e wi maler, ji te obila kacha. Koro kata observers onge credible, onge wach maler madhi wuok kuomgi. Koro gima anyalo wacho ni wach mar loro mbui ni en wach marach kabisa. Ema nyisi ni pod dok mana e wach achiel. Sheria mar Tanzania ni chien kabisa. Made bed ni nitie kata court ma ng'ato nya ringe to di gonegi haki jogi ni yawa yauru mbui ni mondo ji omed winjo. Chik no onge. Iwinjo wachni. Koro chik e gine mokwongo. Joked ne ratich oganda ma Tanzania be nyalo bedo ni duondgi othir kose? Othir kabisa. Be ok diwinjgi. In fact, kiwinjogi to gibiro e radio station ma Kenya ka. Nikech Kenya ema oyienegi. Democratic space wa oyaw kabisa. Koro ibiro ka giringo Kenya, gibiro gipondo ka ema ginya wacho weche matimore Tanzania. Lakini Tanzania chal gi KBC machon. Gimoro amora sirikal nyisi ni koro land ma gi ma. Koro gin matek. Gin matek kabisa. Koro chuno mana ne gigore kaka wan bende wagore. Ka gidwaro joma bo konyogi e weche chik, wan tayari. Wabodhi kono, wayaw wigi matin. Untie tayari mar chwalo services, yes, legal chwalo services kabisa magu. Mondo wakonygi. Korka kod Engineer Thomas, wach ma otudore kod loro mbui kod keto kafyu ka wadwa tieko twak motudore kod tulo e piny Tanzania mondo wadhi e twak machielo. Joyce, en gima rach kabisa ni jotelo ok nyal handle pressure mawuok kuom joma gitelo negi. To Samia Suluhu nong'iso luor maduong' sama no oringe social media to loro social media nikech pache moro wuonde ni ma is the only way ma jogi can do a communication. Loro mbui en for a duration. Remember ni at some point nyaka ibi duoke. Koro osiepna nowacho kacha maber ni gima timore gi simbe ka Samia Suluhu okia. But gino timore sama ber nikech awacho ni Tanzania nitie kama Kenya ne nitie chon. Mae omiyogi opportunity mar neno kaka the upgraded constitution nyalo strengthen development mar democracy margi. Mana kaka jo Kenya, the constitution 2010 gives you freedom of expression, freedom of media ma should be adhered to the latter. Aya, Tanzania onge gi gima iluongo ni distinct power, where executive gin ema gi run the show. The judiciary cannot decide to implement, the judiciary cannot decide mondo gi implement pachgi kaka sheria dwaro, nikech nyaka gi consult the executive. To the executive ne mobedo rogue to a point ma ng'ato consider selfish ambition mare. To nachako kacha kawacho ni Samia Suluhu gi nyinge mar Suluhu no okia kaka imanyo telo nikech en nokawe kaka jakony. Okia kaka isero kura nikech mae mokwongo sero. Gicha nochopone mayot ka hayati John Pombe Magufuli nonindo e bade. Aya, kin osiepna owacho ka John Pombe Magufuli. Magufuli gi tend miyone dwa pogore matin. Kech Magufuli kata no suppress the opposition, lakini niyudo ka en e forum moko mo interact gi japiny. Otemo winje pach japiny. Ma kinde ka kinde nwaneno kata joma ne temo gandamiza jopiny, Magufuli ne kawo action kanyo kanyo. Koro mare ni tofauti kabisa nikech sama gino osepoye, nok onego bed noringo e loro mbui. Nonego bed nowacho ni jokama, to court uwacho ang'o? Ka court nosemiye opportunity mar restructuring, to allow the democracy to have the way. But my it is so unfortunate, but an awacho ni it is an opportunity ma Tanzania oyudo mondo gi architect a new way ma gidhi implement go their constitution. Koro the conversation has started e Tanzania. To gima mora ni it is now an honest conversation mawuok kuom japiny. Ok obed initiated by leaders, rather opposition leaders. Owuok kuom japiny ma has the mandate mar yiero jotelo. Matiende ni jopiny gini koro ohewo telo ma ok osebedo makare, ohewo gi mano emomiyo ne giwuok oko. Kata kamano waketo wang'wa mar mondo mi wabo wamed menyo ni to en ang'o matimore e pinyno mar Tanzania. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kapok wadhi e twak machielo kotudore kod gigo matimore e pacho kae. Ochieng' Peter Omina Omino ng'isa ka ni Joyce Oduor oyawore kendo aluwo chenro gi sani mana e ot koni. Ok ber kata matin ka jotelo manie loch tiyo kod agoko. Odhi mbele kowacho ni ma nenogi kendo aseluor kod tend mine. Suluhu timo marach. Waseneno tende gi kaka osebedo kotimore. Odhi mbele kowacho ni koro jotelo manie loch ok owinjore oti gi tekone e loch. Gin pinje ariyo maseneno ka tiyo marach kod opposition. Onge tiende tamo japiny hakine kodwaro omiyo rach kendo rach. Jopiny gi bende dine giketo kinde ma jotelo bedogo e loch tutam tok mokalo. Koro Afrika to demokrasia onge. Jotelo osebedo ka temo ka timo timbegi litna kaka gitimore. Koro tend agoko onge dongruok madokel onge dongruok madokel. Mano wuod Nyalunda Oweyi koluwo twak. Osiemo Othira bende wacho ni Ramogi an commissioner Osiemo Othira mosna e wendono owacho kae ni Tanzania oluwo mana yo ma pinje duto luwo. Suluhu Hassan en ja ang'enge to onego opuonjre kuom Kenya. Jopiny nyaka chieng' moro bed gi duol mogik. Sani pod onyalo timo gik ma odwaro to kata France ne otemo ma jopiny ema ne owuoyo mogik. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar 2 3 6 0 0. Nyakwar Ramogi Ajwang' adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo wabobedo ka watwak kod kaka kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nosingo ni nitiere omenda mibobed ka ichulo kata imiyo IDPs kata jogo manodar kowuok e lopegi tok tulo manomuoch e pacho kae e yiero mar higa mar 2007 2008. Penjo en ni tibobed ka iyango gi e yo machalo nade mano mondo mi kik bed ni jopiny moko kata IDPs moko emichulo to moko ok bi bed kichulo. Wakaw yueyo madundo waduogo kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, Murome hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, Murome unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa, shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e tielo mar ariyo e twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek. Michael Agwanda, jalony e weche mag telo, tudore kodwa ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere kae kod wakili Awach Mila Cecil, jagoro maduong' mar Roots Party of Kenya, kaachiel kod engineer Thomas Ogendo ma en janon weche mag siasa. Med chwalonwa ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ka wadhi mbele, dago mar mondo mi koro walok tanga, wawuog e weche matimore e pinje maoko, waduog e weche matimore e pacho kae. Jumani kochakore chieng' wuok tich, jatend piny Kenya William Ruto osebedo e limbe mare e kaunti ma Nakuru, kama kopogore kod yango chenro mopogore opogore, odiochieng' manyoro e kinde manotieko chenro mar limbe mare mar odiochienge adek e kaunti ma Nakuru, nosingo ni obobedo ka ochwalo kata oneno kaka ichwalo chudo ne jogo mane odara kowuok e lopegi tok tulo manomuoch e yiero mar higa mar 2007 2008. Ka bende koro nosingo ni omenda maderom milion 18 ibobed ka ikonyo godo moko kuom jodak kama Lanet mar mondo mi odog e lopegi. We wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro. Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Donga Farm na Kisima Farm. Kila familia, kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda. Umetutumia masurveyors kutoka Nairobi kwa ile shida ya Ngate Farm yenye imekuwa na shida na boda ya Narok na Nakuru. Kwa hivyo asanti, na hiyo boundaries ikishafanyiwa pia sisi kwa kaunti zile ma disputes zingine na mashida tutaweza kutatua. Adwa nachak kodi wakili Awach Mila kotudore koda chenro ma jatend piny Kenya William Ruto koro nosingo odiochieng' manyoro. Iwinjo kanyo kowacho ni omenda maderom 20,000 ibobed kimiyo familia ka familia. To wacho kanyo ni nitiere familia mago maderom 900 manitiere kata mago mane odar kowuok e lopegi tok tulo mano mar yiero mar higa mar 2007 2008. Penjo en ni ibobed ka itiyo kod chenro mane ineno ni familia gi oyudo omenda maderom 20,000 to 20,000 no king'iye kod angolo mari kaka wakili bende onyalo konyo adiera familia go ma nodar e miechegi mar mondo mi gidog gidag e ngima mane gidake kapok ne gibedo displaced kata kapok ne odar gi e lopegi. Awinji, erokamano kabisa. En wach malit ahinya ni jatelo man piny president mar Kenya kae nyawacho weche malich kamae e chiro. Number one, chik mane motiyogo wacho wechegi nikech omenda moro amora ma sirikal golo nyaka wuog kumoro mokwongo. Mar ariyo, nitie chike ma nyiso kaka omenda ni idhi gole ma mi jogi pesani. Magi IDPs mosebet higni gi higni oko. Koro nodhi owacho kanyo, namba two mano be tij president. Nikech wan wacho ni gimoro amora ma president owacho, onya wacho, owacho gi dhoge lakini onego bed ni nitie ministry ma deal gi issue no. Mokwongo, issue mar IDPs en issue mosebet Kenya higni mang'eny kabisa. To kodhi wacho nodhi miyo ji 20,000. Number one, wapenjore ni 20,000 ni oa kanye mokwongo. Mar ariyo, jogi ji 20,000 gi, oyie, 20,000 gi chope nade? Nikech namba mar IDPs onge official database mosemiwa manyiso ni IDPs gin ji adi. To magi mana siasa ma president goyo. En gik migoyo e ndara, lakini king'iyo maber, igoyo e ndara to kowuok kanyo, wachno rumo. Ang'e ni nodhi Nakuru niwach siasa ma igo Rift Valley sani. Magi campaign. Lakini king'iyo mos, ineno ni president gigi bodhi timo adier nikech owacho gi, lakini kapok owacho gi kanyo, onge kuma otang'nwa niya, parliament nobet piny mokalo chike manyiso ni IDPs dhi bedo resettled. Nikech IDPs onge kuma owacho no kende. Gin kuonde mopogore opogore Kenya To kae. penjo en ni IDPs Yes. gin mago manitiere Nakuru kende kose gin IDPs manitiere gwenge duto ma pacho kae? Mane penjo mane bende. koro IDPs nitie kuonde mang'eny. Mowacho gi to mana Nakuru. To wacho nodhi miyo 20,000. Koro 20,000 na kende en mar chamo nyiewo chiemo kose mar gero ot nikech ot mar 20,000 pok nawinjo. Koro gima anya wacho niya, iluongo ni hotel. Mano iluongo ni hotel mane Supreme Court owacho 2022 election. Magi kelele ma president ong'eyo maber ni owuondo jogo kendo gigo ok bi timore nikech onge gima onya timo maonge chik moluwo gima owachono. Koro magi iluongo ni roadside declaration. Roadside declaration en gima iwacho e chiro to rumo gi e chiro kanyo. Koro gima anyalo wacho niya, president obed ng'ama ber to chak wacho adier ne jo Kenya. Konya wacho adier owere gi siasa. Onego bed ni iwacho gima iwacho titimo. In fact, gima anyalo wacho ni IDPs gi osebet gi mang'eny kabisa. Moko onego bed ni sani president dhi ni wacho gimoro aina ni e chiro. Gima onego bed ni magi gik mane oseloso chik, moseloso committee, mosedeal gi issue ni, ma jogi nosebedo resettled. Kendo en wich kuot maduong' kabisa. Ni sani wawuoyo wacho gik 20,000 president mzima weche IDPs. Korka kori engineer Thomas kotudore kod chenro mano ma singo ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro singo ne IDPs kata jogo mane odar kowuok e lopegi. Iwinjo kanyo ka wakili Mila wacho ni en wich kuot, ok en gino ma jatend piny owinjo bed ni wacho awacha landa kata yanga e lela. Joyce, achalo ng'ama leko, ok achal ng'ama nie piny Kenya. To statement go, atemo imagine ni gibedo made by an ordinary person, ok president matiyo. Because ok inyal nyisa ni somebody manobedo displaced 18 years ago, koka sani koro idwa nyisowa ni biro gi chenro mar miye 20,000. The intention was good, but now it was a ridiculous move. Ni president chalo ng'ama nyiero joma nie shida. Ochalo ng'ama goyo siasa gi chandruok mar jomoko. Gima wakili owacho ni sheria mar Kenya nitie one, nitie process ma nyaka waluw mondo wachiw compensation, any kind of compensation. To wang'eyo ni initiative mokwongo nyaka chak e bunge. Ma bunge miwa strategy ma gidhi tiyogo mar compensation mar IDPs to ok ma Lanet kende, ma Kenya mzima. Aya, nyaka wabigi structure makonyo Kenya identifying this type of IDPs. For example, kuma hae Nyando, wan gi IDPs modar gi natural calamity ma en flood. Wan gi IDPs ma are subject to a political intolerance. Wan gi IDPs ma are subjected to land issues, the boundary. Mabe en gima lich ahinya ni in Kenya wawuoyo IDPs mobedo displaced as a result of boundary issues. Sama onego bed ni wa, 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 wa work together. Koro en gima president abro wacho ni president niga gi intention ariyo mar visiting a area, either to make a development statement or a political statement. For in this case, in the analysis and in the context ma president owuoye, this was political rhetorics. Orumo kanyo, en mbaka mok chak go kendo, to en rhetoric minyalo winj kendo in a political persuasion forum in 2027. But it was a reckless statement coming from somebody who mobedo bestowed gi responsibility mar rito ngima ogandawa to kendo ensuring ni jopiny obedo gi well-being margi. If president mean good to the residents of Nakuru, then first ochak gi e bunge. Jobunge obinwa gi structure ma gidhi tiyogo mondo gi identify the IDPs. The second thing, gibinwa gi budget based on the data mobedo availed and is verified in the public. Ni these are the number of IDPs, this is the proposal and public participation of team. These are the people ma the government intends to compensate. The second thing, nyaka ginyiswa evaluation. Nikech ok wadwa ni gitiyo gi pesawa, to ok wanyal evaluate kaka ne gitiyo gi pesawa. Nyaka ginyiswa ni monitoring and evaluation and auditing process idhi tim e yo mane, structure mane midhi ket in place. Then finally, nyaka ginyiswa ni after now the compensation, because places ma jogi are moving from, they will be left just like that. What is the government planning to do with this land mondo gi sort out this issue so that jomoko, generation moro kik yudre kocha mondo gi repeat the same history? So mano is an honest conversation ma if the president is willing to go that route, then we'll be support of its sentiment. Minus those particular approaches, kaka wakilo wache, an koro abo wacho gi dho court ni mano wild goose. Wild goose chase. To bende owinjo bed ni iketo ne okenge makare mar mondo mi wang'e ni adier adiera gin IDPs ema biro bedo ka yudo pesa ni, nikech wang'e ni nitiere achudhe moko gin bende koro ginyalo wuondore ni wan bende wan IDPs to pesa lwar e lwet joma ok owinjore. Wawinj ane pach Michael Agwanda ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Agwanda, ageno ni pod iluwo twak achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Pachi kotudore kod wach ma jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni bobed ka ichulo IDPs moro ka moro familia maderom eluf mano maderom 900 manitiere Nakuru ibobed ka imiyo moro ka moro 20,000. Omenda ma konywaki to anyalo wacho ni en milion 18. Agwanda. Adwa mana wacho ni higa 20, I mean 207 gi 208 Kenya nobedo gi tulo bang' yiero. Kendo bang' mano ne President Kibaki makoro Nyasaye noseomo gi Prime Minister Raila Amolo Odinga ma Nyasaye oseomo notiyo maber. Ne giwacho wach compensation mag jo IDP, nomigi pesa. Uhuru nobiro e telo kendo osav kuom higa 10. Ne gin gi jatelo masani William Samoei Ruto ma be gin be negi chulo IDP. Gima pod awacho kendo pod thago chunya ni pesa manochul jo IDP manowuok mang'eny gi Kibaki gi Raila ka Prime Minister nodhi ne jomage. To bang' Uhuru be ochulo pesa mar IDP kuom higa 10 go gibedo ka giwacho wach IDP nodhi ne jomage. Sani kendo wachako wawacho wach IDP. Ang'o mamonowa donjo e wachni matut ahinya mondo wang'e ni Ng'a gini manochul pesa to ng'a gini manok ochul pesa. To kapod gin mana families madhi mana 900, wadwaro ni ose giwacho wawinjo ka ker wacho ni omse gin gi lowo kuonde moko mowinjore gidhiye ni to pok gidhiye koro ibiro migi 20,000 mondo gipangago maisha. Ok ang'eyo ni transport ema notamo jogi dhi e lope manosemigi ka koso 20,000 ni to migi nang'o. Ng'e maber ni nitie kake higa ka higa ka ji dhi election to nitie gik moko mawuok nitie jogo moseng'eyo kaka kawo pesa ei sirikal ka ma kata nosechulgi pesa kata nosemigi lope mando mondo gidhi gidage gidagi dhi kuro nikech ging'eyo ni ka gigo koko to pod inyalo migi. Seche moko be pesa migoloni ok chop ne jo IDP ma genuine IDPs. Nyiso ni pesa igolo to chife to gi DO kata gi DC kawo pesa to moko imiyo jomoko matin to moko ok mi jomoko matin. Ang'o ma mono sirikal? Nikech koro ma en higa 10 ng'e ni kane Prime Minister Raila Amolo Odinga ne tiyo gi Kibaki, William Samoei Ruto ne minister e sirikal no. Giwacho weche mag IDP, ang'e ni en minister mar agriculture. Gigi ong'eyo chakre tiendgi nikech gin be emane jok manokelo weche IDP e 2007 2008 kane gigore ni mondo pinyni yiero no mondo nobed maber. Gigi President Ruto ong'eyo maber kaka nochakore, ng'ama osenwang'o pesa, ng'ama pok onwang'o pesa. Nitie jogo ma kong'iyo adiera kaka janen wacho moro kanyo wacho, nitie jogo mang'eny ma jo IDPs, ma genuine IDPs, mamoko ang'eyo Nyanza ka, manochakore 2007, anti nanerea ne nitie Ruiru, pok omi kata nduru nyaka kawuono. To gigi kane President Kibaki ne miyo ji pesa, tineno ka okuche manomi pesa gi mang'eny ahinya. Ineno ka jo Kisii moko nomi, nikech gi jogo jotendgi nomako matek mowacho ni jogi nyaka mi. Onge IDPs ma genuine ma Nakuru mwanyalo wacho ni gin ne pok omigi kata nduru. Moko nosemi nyaka lope. Ang'o momiyo weche IDP gi pod wawacho gi sani ni 18 years down the line, higa 18 mose ma pod wawacho. Nyiso ni an aparo ni gini en plan. En plan ni wabed ka kata osemiwa gimoro to kik wawuogi nikech jogo ma baluche manoseringo modhi Western mapok odok, jogo ma joluo manoringo mobiro South Nyanza ka mapok odok kuondego, jogo osettle pok nomi kata nduru. To jok ma pod obedo kanyo go mowacho ni wan wa IDPs higa 18 ne jogi obiro omiyogi pesa mokwongo, ogero negi skul. Mar ariyo nomigi lope mowinjore gidhiye. Mar adek pod gin mana kanyo higa 18 down the line ni pod girito mana ni mondo sirikal omigi. Aparo ni owadwa miluongo ni Thomas ni, Engineer Thomas ni, aparo nowacho gima sense ni gigi kaka wang'iyo gini ma en mana mar siasa nikech jomoko nitie group ma pod wacho ni gini wabro tiyo kode siasa. Sa asaya ma jatelo biro ka obro wacho ni wan IDPs. Joma nitie Nakuru, joma ne nitie Molo, joma ne nitie kuondegi, pesa sirikal nosegolo. Ok ang'eyo gima okelo ne weche IDP kawuono. Wachalo jok makelo weche mag ogiek forest. Mwang'eyo ni kanyo mowinjore gidage, mwang'eyo ni kanyo be winjore ging'ad yiendego mondo gitim nade, gitedgo. Wang'eyo ni kanyo be ma gipure, ni to wadwa gologi oko, kaeto wawacho ni kik udonj ka kendo igogi gi lisasi. Kaeto wan sirikal kendo duogo to wacho ni akoro yienu ng'ado yien, kendo yienu ng'ado yien mang'eny ahinya. Magi gin gige siasa. To aparo ni kata sirikal owinjore be oket a stop on this. Ni weche IDP gi, kane ok in a genuine IDP, nikech aparo ni ng'eny jogi to koro gin genuine IDP. Kok kamano to gin agina jok madwa dak kanyo ma koro noyud ni kuonde manomigi bende onge, jomoko nokawo, koro gidwa mondo gibi dak kanyo. IDP mag 2007 2008 ok owinjore wawach sani nikech okuche mang'eny modak kuondego nosemilo kendo ne gisebedo resettle. Joluo nokomilo, joluo nokobedo resettle, joluo nokomi pesa. To magi e gik mowinjore wawachi kata jotendwa wawachi ni ang'o momiyo compensation ni kitime titime selectively. Kabinde moko nwang'o to kabinde wa ma ahinya ahinya kabinde wa kende manohinyore e gigi malich. Naivasha, Nairobi, Nakuru, kabiro nyaka Molo ka, mane jogo ne giringo, mane gidagi dok kabisa nikech nonegi ji mang'eny kuro. Jogewa pok obedo compensated. An kadwa wacho gini, awacho ni sama jogi gidwa bedo compensated gi, wang'iye uru ni sani be koro wan e sirikal matin nikech yawuotwa nie sirikal. Gipenje ni to jogo mane oringo mapok oduogo ka, nikech magi to chalo ni koro odak kanyo, gidak e tent kendo gidak e ute moko ma gigero matindo. Gin ema ing'iyo ni gin IDPs. IDPs original wuon noringo mapok odok kuondego nikech gin ne giluor ni ibiro neg-gi. Ilero kanyo makare ahinya kendo ber ka koro iyango ni to gin jomage ma gin IDPs to gin jomage ma ok gin IDPs mar mondo mi kapo ni pesa ma kamano owuok to olwar e lwet jogo madier adiera gin jogo mane owuok e lopegi tok tulo mar yiero mar 2007 2008 mondo pesa ma kamano kik lwar e lwet achudhe. Kapok watieko twak marwa, dong' mana gi dakika 15 kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Dago mar mondo mi wawinjane kaka moko kuom jopor wach e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jatend migawo machon e piny owacho mano mar kaunti ma Migori Elijah Odhiambo okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otem ochop singo mane giketo kod mosenindo mano Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ka bende gipuoye kuom chung' motegno kod mosenindo Raila Amolo Odinga e kinde manotuo kaachiel kod kata kit kaka ne ochwalne kopo mare mogik. Ka bende jotelogo kwayo oganda Luo mondo odhi nyime kod bedo e sirikal. To ang'e ni magi duto timore e kinde ma bende nitiere jotelo mamoko ahinya ahinya to mano ma en ja Ogai mano mar ODM e yor Kojolo mano Oburu Oginga bende okwayo jatend piny William Ruto ni kaber en bende koro odoga e duond bura mano mar ODM. Kata kamano wawinjane kaka jo Migori noloso mondi. Manu Mr. President winjore gi baba ni yawa mano nindo mano tho ndalo maandamano wang'eyo ni nitie jomoko ma ok dwar ni gino timre. Nuwinjo gi Raila, nitie 10 point mane be uwinjoru gi Raila nu idhi timo. Jaduong' Mr. President follow through mondo gigo otimre. Achiel kuom gi pesa manoningo mi jok manowito jogegi jaduong' Mr. President kasnwa gino. Raila nyowewa e lweti, ok wabi wuok. Ng'ama dwa wuok owuog awuoga kende to wan kaka oganda wabiro bedo kodi. Jodalawa, namba 1 kik waa e sirikal mowewa. Namba 2 wachung'uru gi Ruto nikech ebe wuod dalawa. Ka wang'iyo chien kocha tiyudo ni joganda gi ogandawa noa kamoro achiel. Koa Migori nyaka Tung'wa, Siaya kocha nyaka Kisumo nyaka Kure. Wamiuru rais marwa thuolo kendo wasapote mondo ti. To wagoni erokamano jaker marwa mar Kenya kuom yie mondo mi iti kod Raila kendo Raila owewa kwan e sirikal to sirikal ema wadwa tiye nikech riwruok maru gi Raila omiyo waseneno dongruok mang'eny. Wan gi chiro Migori kaendi, wan gi nderni, wan kod stadium, to wan gi gik madongo dongo mwaseneno ei Nyanza, kata mana e Nyanza kata mana e Homa Bay County. Pod wawacho mana wabiro tiyo kodi, pod wabiro chung' kodi, wabiro chung' kodi nyaka 2027. Jotelogo okwayo oganda Luo mar mondo mi omed bedo e sirikal mano ma Manywanda kata broad based government. To maduong' mogik en neno ni jatend piny Kenya William Ruto ochopo singo mane giketo kod Prime Minister machon ma pacho kae mosenindo Raila Amolo Odinga. Wakili Mila, jatend piny Kenya William Ruto sani koro nitiere kod ting' mane? Nikech adiera kit nyadhi mano mar kopo mogik mane omiyo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga ne omedo nyiso ni kata e tho osiep margi podi en mano ma wanyalo wacho ni osiep mangeta kata osiep ma kare ahinya. Kata kamano onyalo medo mar mondo mi ochop singo mane giketo kod Raila Amolo Odinga e yo machalo nade mondo jopiny kik bed kod to ni koro Raila Amolo Odinga noseninde bade koro wachni mar broad base bende pod wantiere broad base kose broad base koro onge. Kamano Joyce. Mokwongo nitie weche mane Raila owacho gi president kaka weche ma winjo mar compensation mar joma notho ndalo maandamano. Gima nyawacho en ni compensation ok en gima Raila owacho gi Ruto, en duty mar president mondo make sure ni ng'ato ang'ata manotho nyaka chul gi sirikal. Mano gima onge. Mano tho e kinde ng'anyo. Mano tho e kinde ng'anyo. Kane Gen Z gore mondo walok telo mane piny kae. Koro gima timre ni kata Raila nowacho kode kata nokowacho. Sirikal nonego jo dalawa kendo onego ji mang'eny kabisa. Koro president onge yo moro amora, nyaka oti gi chik mar Kenya ka mochul ji. En onge option. In fact, gisebudho sana kapok gichako kata process no. Process no kochak achaka ni to siasa donjo e iye. Koro an aywak ne joluo kabisa. Kenya weche tek sana kabisa sani. Raila nowe broad based, lakini weche pod tek kaluo nikech kata owe mana broad based, kata wan e sirikal, nyaka wayier jotelo manya tiyo ne jopiny. Gima ne Raila owacho gi Ruto, Raila osewewa. Nyaka wayie ni koro sani joluo ochung'nwa kuma koro nyaka wachung' wayier jotelo manya tiyonwa. Kata wan e broad base kata waonge. Jotelo mang'eny mwasebedo go gin jotelo manomi joluo. Iwinjo wachni? Jotelo mang'eny nomiwa gi Agwambo. Ni koro mae ng'ama oromo otinu. Lakini king'iyo kaluo kata gi broad based ni, siasa mosego mang'eny piny mar Nyanza. To siasa mosego gi president gi Raila en siasa mar re-election mar 2027. Koro sani joluo nyaka chung' nikech wan matek. Maendeleo manochak gi onge mosetiek kata achiel, gin gik mochaki. To king'iyo history mar Kenya kae, president kochako gimoro to ka siasa oba, ka joluo sani owuok, tineno ka gino we, gichak gitere kumoro ka gimanyo kura. Koro gima wacho piny joluo sani ni gin gi chance mar yiero jotelo manyien. Wachung'uru, wayieruru joma nya tiyo ne jopiny. Nikech en right mar ng'ato ka ng'ato gi mar sirikal moro amora, kata ok en mar broad base ni, mondo maendeleo bi kaluo Nyanza. Koro gima anya jiwo joluo niya, wan gi chance sani wayier jotelo manyien. Kik waket wiwa ahinya e broad base, nikech kaka wang'eyo sirikal mantie ni, en mar lip service. Dhogi mit kabisa, lakini tiyo tin. Koro gima wanya kwayo niya, joluo kumoro amora ma wantie, wayieruru jotelo manyien. Wan gi chance kendo wayier joma biro tiyo ne Kenya kae. Koro wach broad base ni ok orach, lakini wang'iye mayot, wang'iye gi iye kabisa. Broad base en siasa. Iwinjo? To gima ng'eyo ni nitie case mang'eny kabisa moseter court. Cases gi make compensation. Wawe court otim tije, to ka case orumo, tang'eyo ni ibo chul ji gi sirikal. Maybe bo rumo ka Ruto osewuok, kata ka Ruto nitie. Nikech wakia kata bobet 2027. Sani weche siasa odhi matek. Koro atieko mana kawacho ni koro piny luo ochung'. Nitie joma nyien, wayier jotelo mabotiyo. Nikech kaka wang'eyo, kaka wantie jotelo ok ti gigo siasa. Koro kata joluo mag Migori ywago ni oh, wabedo e broad base, wan gi gimoro achiel. Haki mar maendeleo ni haki mar ng'ato ang'ata e Luo Nyanza. Ok kata ka Luo kende, Kenya mzima. Koro ji nyaka yaw wigi mang'e ni nyaka wayier jotelo manya tiyo. Mano e yo kende mar maendeleo. Yes. Korka kori Engineer Thomas, jopiny ma koro sani koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ochop singo manoketo kod Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga. To Ruto nyalo timo ang'o mar mondo mi singo go oketi? Nikech kata e liend Raila niwinjo kanyo ka ne ogoyo mbaka kowacho ni nitiere chenro mopogore opogore, obed mano mar wechego mag teko mag sitima, wechego mago mag gero apeyni mane owacho kod Raila Amolo Odinga kapod ongima. Kata kamano onyalo chopo singego e yo machalo nade mondo jopiny adier adier one ni dongruok omedo chopo. To ahinya ahinya to e gwenge ma kaluo mosebed kiwacho ni kinde mathoth waonge ga e sirikal, to wang'ni Raila Amolo Odinga no oninde bade kowewa e sirikal. Joyce, an kawacho to dawach ni agwambo Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace. Raila nohero pinyni kabisa. To kineno kaka Raila noterowa e sirikal, nokoterowa kaka joluo kende. Noterowa kaka Kenya mzima, joma no believe in ideologies meke. Nikech Raila en ng'ama nohero inclusivity. To kata ka nineno ei broad based no, kanomiye chance mar yiero jotelo, to nokoyiero joluo kendgi. E broad based no nogolo ng'ato Turkana, ogolo ng'ato Coast, ogolo jomoko Western, to ogolo gi e gwenge mopogore opogore. Ma nyiso ni jokaluo wasebedo kwaywak ni ok wabedo e sirikal for the longest. But nyaka wa distinct. Jotendwa nyaka ng'e ni broad based ni ne en alive because of Raila, koso ne en alive because president ne nigi interest mar jopiny, to ne en gi some belief ni Raila command a good number monego bed ni gi team up together mondo gisong Kenya wa mbele. Nikech ka broad based ne en because of Raila Odinga, the reality that we are living with, Raila osewewa. Koro can this broad based survive beyond this unfortunate event? mopowa mar tho mar Raila. Joluo nyaka bed mariek sama gin e broad based, nikech gimomiyo awacho kama en ni ka wadhi e broad based ni gi wiwa nono to wadhi wuok nono. Ka wadhi e broad based ni gi sycophancy politics to onge gima wadhi gain kata achiel. Sa osechopo ma jotendwa nyaka bed gi forum ma gi discuss the agenda mane Raila o discuss gi jatend piny owacho mondo gibi gi plan mar implementing those agenda, not after 2027, before 2027, because 2027 is not guaranteed. Ng'ato nono nyalo biro. Koro sama wa fix our plan to nyaka wang'i ni wadong' gi financial year 2020, 2026, 2027, of which ok dhi bed implemented to the last quarter. Nyaka wa fix our plan within. But gima daher kwayo jowa ni wabed uru gi horuok to wabed wago uru politics magero ogandawa. It is for the first time wayudo chance mar yiero jotelo ma have interest of people at heart. Wasebedo kwamiyo jotendwa chance jomochayowa. They don't value our concern. Wamiyo jotelo ma implement pachgi. To sa osechopo ma kata jatend piny owacho nyaka chak implement dwaro mar japiny. Nyaka ong'e ni priority mar japiny en ang'o. To kaluo sa osechopo ma this is the time ma wan gi better chance mar bargaining with the government mondo the development mwawuoyeno obed practically implemented. Penjo ma be osebedo ka penjore e pach jopiny mos ahinya kuom ng'adi Engineer Thomas ni ng'ama koro biro bedo ka bargain e lo oganda Luo. Kaluwore ni jopiny kinde mathoth ne ong'eyo ni emosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ema ne en duond oganda Luo. An gima ng'eyo Joyce ni Luo community en community mochanore. To Luo community onge ga vacuum mar top leadership. To leadership mar kingmanship ok yier ga ng'ato. En kaka i-relate gi japiny, kaka ikedo ne dwar japiny, lakini gima ng'eyo ni jaluo madhi kuongo laro president, mane jaluo madhi kuongo laro kwalo ng'wech mar bedo kingpin mar joluo. Akia ni en ng'a, lakini jaluo madhi kuongo laro president madhi ketowa e national table, kama wadhi share the national cake, mane jaluo mwadhi kuongo bedogo gi geno, to en e ng'ama dhi kuongo champion for interest marwa. But gima dakwa joluo ni sa osechopo ma koro nyaka wagore tarubin ma wang'e ni the interest marwa as a community en mane oseti kodwa for the longest, and this time round nyaka wa architect our future in a more practical way. Kik wadhi adhiya gi sycophancy politics, because kwadhi gi sycophancy politics, even the few position mane wan go e government, if broad based was about Raila Odinga, Raila is now gone and is resting with the angels. But now will president keep his word mar ensuring ni obiro retain Mbadi as a cabinet secretary or Opiyo Wandayi as minister of energy? Koso nomige miya gicha nikech Raila was the constant factor. Koro mano be nyaka wagore kapok warikni, nikech joluo nogo ngero moro ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. To kapok wamuodo nyoyono gi kuoyo, nyaka water atera taratibu mwang'e ni the intention mar president mwariworego ni en mane. Michael Agwanda, in akia ni pachien mane kotudore kod dwaro ma koro moko kuom joka jotelo e kaunti ma Migori dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto chop singo mane oketo kod Prime Minister machon mosenindo Raila Amolo Odinga. Iwinjo kanyo kaka wakili Mila kaachiel kod Engineer Thomas osegolo pachgi kotudore kod wach makamano. Agwanda. Aneno ka joluo mang'eny wacho ni gin e sirikal kendo giwacho ni gin e broad based government. To aneno ka Elijah Odhiambo mowuok Migori oketo jok moko kanyo kendo giwacho maber gima ni gin e sirikal kendo wabiro tiyo gi sirikal kod ker. To ka wang'iyo weche ma giwacho, giwacho ni Migori be wan gi kuonde moko ka machalo kaka Ndeche, stadium, gik moko modwa ni mondo watim. Kaeto giwacho ni Raila nowenegi ker ni mondo gitigo. Gima adwa wacho en ni gimedo ni ne nitie gigo mane giloso gi ker, Raila noloso gi ker ni mondo otimre. To kapok awacho ma adwa wacho achiel gimoro achiel ni Raila koro osedhi e polo kendo wawe uru mondo oyie maber. To adwa kawo nafas ni mondo congratulate Dr. Oburu Odinga kuom ka bedo kuom jotend ODM neno ni en ng'ano moromo mar bedo jatelo kata party leader mar ODM. Nyiso ni gigi nyalo dongo maber gi Oburu Odinga ka en jatelo kanyo. En ng'ama otegno, ng'ama machuo, osebedo e siasa mang'eny kendo ong'eyo gik manyocha Raila be ne dwaro ni mondo otimre e party. Aparo ni mano ne en a good selection. To mar ariyo adwa wacho kama. Weche mang'eny ma Raila Amolo Odinga nowacho gi Ker William Samoei Ruto. Achiel kuomgi ne en gima iluongo ni NADCO report. Ariyo kuomgi ne en gima iluongo ni 10 point agenda. To 10 point agenda ni bende nitie gik moko ma wanyalo wacho ni compensation ne nyithindo mag Gen Z manonegi, manohiny, moko be pod nitie e osiptal nyaka kawuono, moko be osewuok to koro gin gi adhola, gi mbala mok ni rum. To gi jogo ma be osebedo ka ihinyo e weche siasa kata inego. Wang'eyo ni Sufuria movement, ji mang'eny be nogo, jomoko be nohinyore, jomoko be notho. Magi duto ne giwacho ni mondo jogi obed compensated. Compensated nyiso ni mondo ochulgi e hinyruok mane gihinyore ma sirikal ema nomiyo gihinyore. Adwa wacho kama, Jaluo ok ofuwo. Jaluo dwaro ni mondo otine. Jaluo deher ni mondo obed e sirikal. To jaluo biro ng'iyo ni to sirikal modwa bede ni en sirikal ni dobed ni nober diere mane Raila Amolo Odinga ne ngima moloyo ka koro Raila Amolo Odinga osetho. Ka debed ni nitie pogruok moro madhi timore ni kane Raila Amolo Odinga ne nitie nindiko ji, kane Raila Amolo Odinga ne nitie investment ne biro Homa Bay, ne biro Kisumu, ne biro e counties wa mag Luo. Kata bed ni koro ka Raila Odinga onge to ok wane investment mabiro. Ka Raila Odinga onge ok wane ka jogewa indiko e sirikal. Ka Raila Odinga onge ok wane compensation. Ka Raila Odinga onge ni to koro ok wawinj weche mag 10 point agenda ka. Then anyalo nyisi Joyce ni biro bedo matek ahinya mondo ikaw kura mar jaluo 2027. Nikech dhano ok ofuwo, dhano riek. To sechegi gi weche mag mbui gi, gimoro amora mitimo, kopok odong' kata second 2, piny te oseng'eye ni gino otime koso ok otime. Daher ni ker ong'e ni mana kaka iwinjo ka jo Migori wacho ni wan wadwa bedo e sirikal to wan gi sida ni gi sida ni gi sida ni gi sida ni. Nyiso ni wan giwacho ni niya, ni wan to wadwa bedo e sirikal, lakini kok itimonwa gigi to wan wabiro ng'iyo ne wach kura moro midwaro mar 2027 ni. Nyiso ni sani dhano osewuok. Ok en mana wuondo ng'ato, to en mana ni in mibiro ni idwaro kura ni isekonyowa gang'o. Nyiso ni jo Migori biro dwaro margi, jo Siaya biro dwaro margi, jo Homa Bay biro dwaro margi. Siasa mar lip service koro Luo land ka koro rumo. Siasa mar ting' badi malo koro dhi rumo. Nawinjo ka Dr. Oburu wacho maber malich ni Babu Owino ka oyombo e nomination ma Nairobi, ibro miye ticket oluor ang'o? Mowacho ni amanyo Babu no mondo alos kode. Nyaka obed mana e siasa e party ka kik oringo odhi kumoro. Nyiso ni jogo duto manyocha rito mana ni gin ne gin Kodinga ema gidhi bede pile pile. Wang'iyo MPs mang'eny ma Kodinga ne mana gidhi bede pile pile gigo mbaka gi baba. To ka ochopo sa ma iyiero tiwacho ni koro wating'o badu malo, jogo nyaka ng'e ni Raila Amolo Odinga koro onge. To ka Raila Amolo Odinga koro onge, nyaka giti ne jopiny. Kok gitiyo ne jopiny to jopiny dhi gogi kalam, kalam mane pok gidwaro ginwang'o. To ahinya ahinya adwa mana nyisi nikech ang'eyo ni Joyce wabiro bedo ka. Jogo ma oseyier kata matiyo e parliament kata matiyo e government, I mean senators kata matiyo e governor, ma ng'eny gi mwa Luo land ka kata MCAs mang'eny biro nyisi ni an akia kaka nayombo to nayudora kanyo nikech nang'eyo ng'ato. Gigi dhi rumo nikech jogi osebedo ka nyanyasa wananchi ma wananchi ok nyal bedo kawacho gimoro ni ibiro miye ticket, ibiro ting' bade malo. Gigi lokore. Nyiso ni kata ker be nyaka ng'e ni jaluo dwaro service. To service modwaro no nyaka onene, ok en mana story miwacho ni wabiro miyi to ok wabi miyi. Mano emomiyo ineno ka jo Migori gi wacho ni ma gi ma wadwaro ni mondo ikonywa. Compensation mane wawacho cha kata IDPs kata nyithindo manyicho oneg mag Gen Z gi, ka ok ukonyo nyithindo ma jo ID, nyithindo ma Gen Z ma u compensate gi kapok ochopo 2027, ng'e ni nyithindo gi manyicho miyo lok sirikal. Aya, wachni Ma mogik William Agwanda, Samoei inyisowa ni Ruto thuolo kawo marwa cabinet ne orumo. modhi. Wachni mogik Agwanda, inyisowa ni Gima thuolo marwa awacho orumo. En ni erokamano. Mana mogik ka Gima watieko. awacho en ni nyaka wang'e ni Ka watigo nyaka wang'e ni sirikal jaluo dwaro service, to service no nyaka imiye. Kok imiye to obiro penji go 2027, to ok in guaranteed gi votes ne. Erokamano ahinya, Michael Agwanda, jalony e weche mag telo, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono. Antiere kod ote mar Frederick Osuru. Adwa ni duok penjo ni e wakili Mila kaachiel kod wachni mogik. Wacho ka en oyawre Joyce, mosna jotelo e studio. Yiero ma otimore e piny Tanzania ka opposition leaders to dinnegi e jela, to moko otamgi e ratechgi mar laro koma. Mano e ranyisi mar dictatorship. Penjna jotelo e studio ka nitiere chik mar riwruoge mar Afrika nyalo kawone. Alfred Osuru, an Dandora Phase 2, kaachiel kod wachni mogik. Wakili. Yes. Erokamano, Joyce. Koro piny ka piny nigi chikne mar timo ko ombulu, mar go ombulu. Koro nyaka lu mana chik ma Tanzania ema nya konyo piny wach matimore Tanzania no. Koro onge chik mar piny ma oko nyabiro e piny moro to chenjo ombulu. Onge. Koro gima adiera en ni jo Tanzania owuon ema chikgi mar ombulu nyaka tigo e wachni. Wachni mogik otudore kod Wachna mogik. Weche matimore e Kenya ka. Yes, wachna mogik en ni Kenya kae weche tek. Siasa osechakore, 2027 biro. Koro gima anya kwayo niya, jomineno go siasa sani gi, Mirengo ke opposition, Kalonzo ng'awa, joka te gin mana same gi sirikal maka jokano. Koro wakwa jo Kenya niya, sani nyaka ji embrace change. To change en Roots Party. Koro akwa jo Kenya mondo odonj e Roots Party mondo wabed gi paro mopogore. Nikech paro mano wasebet go higni higni to pok okonyowa. Ubo bedo kuchungo jalar kom tend piny 2027? Yes, wachungo George Muchiri Wajackoyah, professor, kaka president, kendo odhi chungo kombe te e Kenya kae. Erokamano ahinya. Yes. Engineer, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik, Joyce, an dagor wuoyo gogandawa ni sa osechopo ma nyaka koro wami jotelo thuolo ma value ngimawa. Wasebedo kwamiyo jotelo chance, jomochayowa, mok dwa winjowa, mok dwa implement dachwa, dwachwa. To an kaka rawera ma is so determined mar representing Nyando in 2027 in parliament, nyaka koro rowere wuog oko mwachiw tero ma as maturity. Kik wago siasa mar thiro ogandawa. To kaka joluo, nikech wan gi lal maduong' kabisa, kik warikni gi kaw side whether we support government or not. Gini nyaka koro wadog e drawing board mwa scrutinize ma we can now develop a plan with us existing. Baba was our beloved, was our hero, notimonwa maber moketowa atua moro. Kama koro chopo ni it is about us, not about Baba, but with adherence to the spirit mane Baba oketo. Erokamano. Yes. Erokamano, erokamano ahinya, Engineer Thomas Ogendo, janon siasa. Erokamano ahinya, wakili Awach Mila Cecil, jagoro maduong' Roots Party of Kenya, kaachiel kod in Michael Agwanda, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar chopo e studio wabed kod twak maket kod manya Ramogi Ajwang'. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Rupiny. Thuolo marwa ema obedo matin. Nyaka Ramogi Ajwang' agoyo mos. Moko kuom ote ok asomo, kata kamano moko kuomgi pod wanya somo e chenro magwa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Akawo mana yueyo matindo gi sani. Chenro mabiro bang' mae en pok opogore gi nyawadwa Sharon Ong'awo. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Eh. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo wan wan jokato gin gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakwar Mgajuang' odiochieng' ma kawuono antiere e bwo yienda rabolo. To bende ang'e ni inyalo bedo ni ipenjori ni to dibed ni ma en chenro mano mar pur kod ohala. Ooyo, mano mar Lorraine, mano nyaka Black. Kata kamano okinyi ma kawuono e chenro mano mar pok opogore. Adwaro tang'o ni kit pok ma bende igolo e okola mano mar rabolo. Okola mar rabolo en ma nyakwar Mgajuang'. Kosemoye motwo, nitiere mwandu mopogore opogore ma bende igolo e okola mano mar rabolo. Antiere e gwengegi mago mag Wathorego ei Kajulu e kaunti mano ma Kisumo, kama bende pok ma bende odwaro keloni en pok mopogore opogore ma bende igolo e okola mar rabolo. Machiegni bed kod nyaka giko mar mondo mi wadhi ane mwandu maket kod mano ma achiel kuom nyadendi moro osebedo ka loso e gwengegi. Nyinga Sharon Ng'ao. Mana kamano nyakwar Mgajuang', magi e mwandu aneno kidich e mesa to arwakni machiegni e chenro mar pok opogore. Mos ahinya kuom tich. Kwachako chenro mar pok opogore ne nyikwar Mgajuang', nyingi inyakanye? An iluonga ni Sarah Adero, an nyar Oriang' Kogweno, anyaka Rachuonyo. Atimo weaving, aloso bags, mats, different products from banana fiber. Magi iluongo ni banana fiber, okola, mano mar rabolo, kaka nasenyisogi. To aneno kiloso mwandu mopogore opogore, nyakwar Mgajuang' ma bag molos kod rabolo. Aya, wanyisi anyisa samples mantie. Nitiere ogudu, nitiere bag, to bende aneno ka nitiere wallet moro matin. Sara, kinyiso mana ni pok ma kama, nichako karang'o? Pok ma kama achako the year 2022. Naneno ga ka mine loso kikapu, to koro kikapu giloso gi material mopogore go kod rabolo. Koro an be naneno ni katiyo go kod rabolo, donge anyalo loso godo bags gi kata mats. Koro abedo abeda creative, ang'iyo ni ogudu be onyalo loso, onyalo loso kikapu, onyalo loso bag, onyalo loso table mat. Koro achako achaka. Koro atimo weaving to a design e maber to watwang'e wariwe molos bag. En gima nopuonji koso nineno ka ng'ato timo? Niyudo tiegruok? An aneno mana kaka ichweyo ga kikepni kaka mine chweyoga kikepni. Koro anto koro aneno ni mondo atime go kond rabolo. Omiyo okola mar rabolo bende loso nikech aneno ka bende gitegno. To bende kaka ineno kaka kalane rangi smart nyowuoyo. Koro nyiswa ni ochopo nade ma koro ichako loso godo mwandu nikech aneno nyaka okapu. Koro donge adwa ni ausi. Koro emomiyo aloso gik mopogore opogore to attract my customers. Bedo nade kachakore ka wuok e puodho nikech ok kata mana wan gi rabolo moro tok kwa kacha. Okola bedo nade machop ka? Okola adhi tang'ado kore no, kaseng'ado kore no tabiro kode, kasebiro kode kaka koro en okola ni, tang'ade gi pala into pieces, then agolo iye ni, apoko oko. Ichwere. Achwere. Koro gimomiyo achwere mondo mi kik otur sama atimo weaving. Achwere maler. Kasechwere maler kaka koro achwero ni, tapoge sizes mopogore opogore. Koro atiyo gi kaka koro maendi ineno ni en obiro creamish to ma black bende nitie, ma toke rateng' bende nitie. Koro gimomiyo akikogi mondo mi ogol pattern. Nikech ok inyal tiyo mana gi rangi achiel, ok nyal lombo Rangi wang' achiel ok ahinya, lomb donge? wang'. Koro kisepoke, nikech kosegole kacha to en gima ng'ich. Otuo monde. Apoke kacha kosetuo. Kosetuo? Agolo mana motuo. Mang'ich go ok ati godo, ok dhi golo na gima Mang'ich dwaro. ok ti. Agole mana kosetuo. Kosetuo tikete ka? Takete ka. Tachwere. Kasechwere, tapoge sizes matindo tindo kaka koro apogo ni, then atimo godo weaving. Koro kasetimo weaving, eka aloso design madwaro. Oh, ikuongo ichako itimo weaving. En mana like weaving, ka koro gimitimo en golo, nikech ma aneno kisetwang'o, gimitimo en golo mana ma kama. En mana golo pattern. Kisegolo pattern ok inyalo Ka a design e gima adwa loso kode. Koro ang'ade gi. Tin ji ma orwake, but jok ma orwake to ong'eyo berne. Jok ma ok rwake wacho ni gini dong' koth goyo. Koth kogoyo dong' odhi kethore. Ema penjo gini donge koth goga rabolo ka entiere oko kacha dak okethrega. Koro onyalo tuo. Koro pod onyalo tuo. Koro sana sana awuotho ga gi pi sama auso. Koro kaka ma aole pi to ng'ato neno pi slide to. Ok Ok kethe. donj e iye. Ok donj e iye. Ok kethe. Ok kethe. To tur nikech aneno ka en gima nyalo tur. Mondo mi kik otur, agole kacha tachwero iye ni. Achwero iye kama. Ka ok achwero to obiro tur. Kasechwero iye, tapoge. Kasepoge kama, tek mondo mi otur. To koro, mar mondo mi ilose, achiedh nade ma gini osebedo kikadhe? Achiedh nade masebedo kikadhe en sama idhi manyo kond rabolo. Koro ka ionge gi, kiyudo, let's say ni iyudo order mang'eny, nyaka imany okond rabolo mang'eny. Koro seche moko idhi kata mana e puoth ng'ato, ipenje, samoro tamore, jomoko bende yie. To chune kiyudo orders mang'eny, lakini orders mag wuok kanye? Customers magi gin ng'a, Sara? Customers maga gin auso locally. Gin ji mabiro kaka koro sani endi koro Joramogi TV obiro. Donge koro it's like Walando. we advertise. Donge ji dhi neno. Koro ji bo biro to nyiewo products ga. Ka ng'ato nyiewo ng'ama ne ok ong'eyo to neno penji ni bag ma smart ni igole kanye. Donge en gi namba na omiyo ng'ano ama okele kuma ntiere talosone. Samoro an be I'm a walking sample. Abe an gi meka moko kama mawuotho godo. To ji neno. To ji penjo ni, bag ma smart ni, ma en ang'o, ilose kanye? Dong' mano already aseyudo market. To kond rabolo, mana kinyalo nyisogi products miloso bende kowuok kuom okond rabolo. Gin products mage miloso? Aneno mana ka samples matin ema ni ka. Sana sana aloso ga bags. Bags. Ng'enyne bags ema aloso. Koro mamoko go eko to biro gi order. Kaka ng'ato wacho kata ni donge gini nyalo loso na table mat. Kodwaro to aloso ne table mat. Kuom ranyisi ma en table mat. Ma en table mat. To koro Kata ma en ogudu bende, ok alos sana sana, mana ka ng'ato dwaro. Losna ogudu. Kata jacket. Ka ng'ato oneno kaka koro mano to wacho ni losna. But bags taloso alosa mang'eny. To jacket kapenjo nikech an pok arado gi ng'ato morwako jacket molos kod okond rabolo. Timo ni mar fashion, moko mag showcase, iwacho ni rundown, moko ma ji nyise fashion show, mano ka ji rwako mwandu mopogore opogore. Exactly. Ok en gima ng'ato nyalo paro ni koro arwak ma adhi godo e tich. Mano gima irwako mondo mi to attract attention. En mar fashion show. Kata ogudu ni pok narodho no gi ng'ato koro rwako ogudu. Ma be mana mar fashion. To loso gi ok tek nikech aneno kiloso mitwang'o akia ni bedo nade nikech okond rabolo mar mondo mi twang' samoro inyalo leronwa. Lose to bende ok yot as such, en process malong. Iomo kond rabolo e puodho, ikel ing'adi, ipog into pieces, miti itimne weaving, michak ing'ade design midwaro, itwang'e e charan, ikuongo ibinde e charan. Kisebinde e charan koka ikawe, titwang'e gi sindan gi lweti mondo iriw design miseng'ado no. To kond rabolo gi ka igolo e puothe ji. Kata Giuso ni koso? Nikech ka bang' ka nitiere Ka bende nitie okond rabolo, to seche moko iyudo orders mang'eny magi ok dhi romo. Koro idhi e puothe ji tinyiewo. Tinyiewo? Imi ng'ama oyie ni nya miyi nono, jomoko bende dwaro ni miya gimoro matin. Eka idonj e puothe. Ok inyal donjo adonja e puoth ng'ato kamano. Then bende ok inyal nyiso ng'ato ang'ata ni kawna okond rabolo. Obiro kawo ma ok idwa. Koro nyaka abed kanyo mondo awach ni mae type madwaro. To koro king'iyo to koro gipimo ni gi ang'o? Koso en mana gipimo gi En aena pimo gi wang'. Ng'ato wacho awacha ni mae inyalo kata nyiewo na soda moro. Koro in ema ineno gima itimo ne. In ineno gima itimo ne. Tapenje, mar mondo mi itwang' okond rabolo gi. Samoro inyalo nyisowa bende, nikech ng'ato koneno gi, wacho ni they are gik ma readily available ahinya ahinya e gweng' kuonde gi. Nengo kigoyo, igo nade? Nengo nyaka ago agoya maber. Kaka koro Table mat. Table mat ni. Mae auso 500. Ma 500. Ma 500. Gimomiyo ause 500, process ni long. Mondo mi alose mochop mobed table mat. Akadhe processes mang'eny. To koro gik moko ka bag, nikech aneno ka bag ni bende duong'. Koro bag ni to koro iuso bag adi? ni ause 1000. Iuse 1000? To en aena bag motegno. En aena mantie. bag motegno. To koro ogudu, nikech aneno kata mana moko be minyalo keto laptop gi mamoko. Ogudu ni mae matin ni siling 500. Koro luwore gi size. To kata mana kopogore kata mana gi okond rabolo gi. Manyiso ni weaving kitimo inyalo timo weaving gi gimoro amora. Inyalo timo weaving gi gimoro amora. Mana kaka nanyisi ni naneno mon ka chwe kikepni. Dong gin gitimo weaving but ok gitigo kond rabolo. Ma koro itemo mar mondo mi ibed unique. Atemo Gik ma mondo ji ok ong'iyo godo. Arita mano mag okond rabolo. Koro mae kidwa clean ok iluoke gi pi. Ikawo sponge mang'ich, igoye sabun, tibiyo tiyweyo godo. Ama inyalo tiyo gi wipes. Koywe gi pi? Kiluoke gi pi, ibo kethe. To nitie gima iwire bang' ma, nikech aneno ka ma chal ka gima leny leny. Clear varnish. Moro miwicho e dier ot. Koro mar mondo mi omer Mondo mi meta. omer meta. Tapenji, mago gik ma ji nyalo dwaro mar mondo mi tiegi, nikech ing'e ni magi be gin yore ma nyasani ma bende ji biro godo e yudo godo yuto, e rito alwora e kind mamoko. Ji biro. Joma dwa ni otiegi biro ga. To ji orwako gi mana makare. To ulandoru nade oko kacha mondo ji ng'e? Wang'e ni TV mar Ramogi to kiny ma kawuono wantiere. To koro kopogore gi TV mar Ramogi. Kaka walandre en mana kaka asenyisi cha. Kawuotho kodgi kata kauso gi dong' ji neno gi, kata an be kating'a dong' ating'o bag na adhi godo kumoro. Ng'ato neno, samoro ji obiro kaka ji bire mang'eny. Donge waketo gi e display tineno. Samoro ng'ato be onyiewo to kelo ng'ato, ng'ato be ochako kelo ng'ato, kamano kamano. Kapok watieko chenro Sara, adwaro mar mondo bi inyis jakwar Mgajwang' kaka idhi nyime gi weaving, donge? Inyisgi ni itimo nang'o, nikech aneno ka nitiere okond rabolo miketo kama, to nitie moko miketo kama, to aneno ka rangi bende iketo mopogore opogore. Be ikawo thuolono mano mar lero negi? Koro kaka asebiro go kond rabolo ma asechwero iye kaka nawacho nicha, koro donge nitiere mabiro ma cream to gi ma black. Koro akawo tapogo gi size madwaro. Apogo gi kama size madwaro. Kasepogo gi size madwaro, an gi colour ni to an gi colour ni. Koro aketo gi kama flat kaka koro atiyo e wi mesani. Pala be nyaka abedgo ema apoko gigo. Koro kaseketo kala madwaro ta weave kama iketo black. Koro modong' go eko to mana kibiro mondo mi apuonji koka inya nene maber. Mondo aride asudo gi asuda, asudo gi asuda mana mondo mi giriwre. To mano en tij lwedo? En aena tij lwedo. Chakre chakruok nyaka giko? Nyaka giko en aena tij lwedo. To kawi thuolo maromo nade mar riwogi? Ok kaw thuolo mang'eny. Kaka bag ni anya kawo go ndalo achiel mondo mi alosi. Nitie nyaka finishing handles mitiyogo. To handles gi koro igolo kanye? Handles gi donge atwang'o e charan. Ma en material gi En aena mattress? material gi mattress. Okay. Wacho ni pok opogore adier ni koro Mgajwang' kata un be nuneno. Mana kinyalo dhi mana matin kiweave mana matin to mana matin. Mondo gine. Wacho ni tije lwedo bende makelo yuto donge? To jok matiegore to koro gin bende gichulo? Nyaka gichul. Koso gin gibi abiya gi kond rabolo gi products? Ginyalo biro gi products to gibiro gi the wrong product. Koro nyaka gibi mapuonjgi ni ma ema tiyo. Ok en aena kola kola, nyaka iyier midwa tiyo godo. To tijni bende bedo mana mayot kinde ma nitiere chieng'. Ka koth chwe dong' aneno ka samoro nyalo bedo tabu matin. Ka koth chwe nya bedo tabu matin, but ok en tabu as such. Ikawo akawa kola no timoye, ikawo mano osetuo ka timoyo. Kisemoyo tichwere. Mana mosetuo, mana osetuo, Mana ma ok ng'ich. osetuo ma ok ng'ich. To kani sari yudou kanye? Wan yudowa Wathorego. E mbui? E mbui yudowa e Facebook, inya yudowa. Inya yudowa e YouTube sana sana wantie. Iluongoru nade? Alisam Products Development and Design. To jok madwa tiegruok, ang'e ni namba mar simu bende ma samoro jomoko nyalo wacho ni gichiegni ga godo. Namba mar simu mara en 0725 6 000 42. Manyiso ne piny ni gimoro amora nyalore Sara. Nyalore. Wacho ni everything is possible. Gik ma ji neno ni gin waste gi. In chok gi achoka ting'i ni gini kaloso go product ma kama tanyalo uso mayud godo pesa. To kopogore kod magi mage, nenore gima in ja ng'alero ma bende oluongo gi dho ngere ni creative. Lakini gin tije mage kendo minyalo kendo Sara? Minyalo loso gi mwandu mopogore opogore samoro ma ji jaro. Atimo mana weaving gi different products. Gimoro amora inyalo Gimoro amora weave godo. anyalo weave go. Kata mana loom anyalo weave go ka amua. Gimoro amora anyalo weave go. Ma koro mae mitimo full time ema keloni yuto? Akiko gimoko be. Atimo nyaka gi mar hairpiece be. Oh, hairpiece bitimo godo weaving? Atimo go weaving. Ang'e ni mar hairpiece no bende ibiro bedo kitang'onwa. Kata kamano Sara ne miyo wuoro rawera maneno okinyi ma kawuono. Paro mano ma disumne ahinya nyaka luwore koda tije lwedo. Samoro mwandu ma samoro ng'ato nyalo jaro. Gik mong'e ang'e to samoro ok wach ni gini nyalo konyo e yo machal kama kama. Gima dajiw godo ji ni gimoro amora mineno around you inyalo kawo titiyo godo. Mano ibo bedo ni i create employment ki indiko ji matiyo, bende i train ji, alafu bende ibo conserve the environment. Nikech gigo gin takataka. Koro sama ichoko gi no, ti conserve the environment. Ahinya Sara wadhi nyime to bende in be aneno kichwalo lweti idhi nyime mapiyo mondo mar loso. Aparo ni en table mat mane iloso koso? Mae aloso bag. Oh, iloso bag. Ma part of the bag. Okay. To bende aneno kintiere koda insole ma bende itiyogo. Samoro ilernwa ni nang'o ni insole ni ema ichako godo kata mar loso shape. Insole ni achako godo mondo mi obed stiff. Kosebedo stiff, ka waseketo insole ni kae, atwang'o gi sindan. Kasetwang'e gi sindan, kokitimone binding e charan. Kosetimne binding e charan, kendo achako akawe tariwe kaluwore gi designs manasemeke insole ka. Koro mae katieke kae, kaka koro asetieke ni, wadwa dhi twang'e, adwa dhi kete e insole ka. Kasekete e insole kae, tatwang'e kasto wakete e charan. Koro ka wasea gi gima ase weave ni oko kacha, tabiro kode ka tatwang'e e insole, mana kaka koro ineno atwang'e ni. Atwang'e maluore te. Kaseluore te momoko kae maber, tang'ade. Ang'ade gi makas takete e shape machal gi gima na aseng'ado ni matwang'e ni. Koro ang'ade kama. Ang'ade koluorore kamae. Kaseng'ado matieko, dong' koro osegolo shape manadwaro no. Koro kosegolo shape madwaro ni titimo ne binding. Koro an gi colleague na kae ma tweng'e charan, iluonge ni Lydia Wendi. Koro Lydia kawe to timo ne binding. Koro ka ang' osetimo ne binding, kendo achako akawo pieces go eko te mase weave motimne gi binding go to a assemble gi together to koro ariwo gi to golo shape mar bag. Koro mae Lydia timo ne gini binding. Koro en be koseketo lining ma iye no, koro eka odwa timo ne binding ma oko ka mondo edges gi kik nen. Koseriwe maber to koro akawe tatwang'e. To twang'e ok bed matek. Twang'e ok bed matek. To bende kopogore mana gi mano, aneno ka tinde nikech magi iseneno kata mana drama festival, music festival kaka timore. Ji tinde rwakore yore mopogore opogore. Iyudo ka ng'ato orwako jwala, moro bende orwako kata mana lum, okola rabolo e kind mamoko. Magi bende ji nyalo tiyo go e drama festivals. Ogudu kaka koro ogudu moro mane uneno e display kacha cha. Mano achiel manodong'. Natwang'o ne nyithindo. Size no ne gidhi wergo. Kopogore kata mana gi mutwang'o, dibed ni utwang'o on orders koso utwang'o atwang'a to ok udhi nyiso oganda? Watwang'o orders be. Watwang'o komiwa order to watwang'o gik mopogore opogore. Kata ne individuals ng'ato bende nyalo dwaro ni twang'na gima kama to watwang'o ne. Wachni mogik, Sara, kwatieko chenro mar pok opogore dibed nang'o? An damed mana jiwo ji ni mondo uti tije lwedo gi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech kata ibe inyalo ndiko ji. Mi create employment. Mana kamano nyakorom Gajwang', nikech mana Lydia twang'o nyakorom Gajwang' en wi bag. En wi bag. Ma bende odhi neno kaka isoyo ka bag oserumo. Kaka bag oserumo. Koro chenro ma kamano Lydia pod dhi godo mbele. Sara gi Lydia goni erokamano ahinya kuom nyiso kit pok ma bende utimo. Ne nyakorom Gajwang' chenro mar pok opogore. Iwacho ni en pok mokelo nyaka e dhodi kanyo. Kineno, ma en achiel kuom, akia ma en half cost koso en waist coat to ma en nyaka gi zip. To ma en mana pot rabolo nyakorom Gajwang' ma bende oti kode. Manyiso ni inyalo ringo kode runway kaka fashion show. Bende inyalo rwake e odi kanyo kaka fashion. Nikech mok en law ma bende igeno rwako pile ka pile e yo kacha. Luoke bende niwach ni akia ni koro mae itimo nang'o. Ma nikech aneno ka en gi material e toke. Entie gi material. Material no bende pod iyweyo ayweya. Dong' na Pod iyweyo ayweya. iketo sabun. Tiyueye godo. Mana kamano. Koro nyakorom Gajwang' pok to opogore adier. Momiyo kiny ma kawuono nwamenyo pok ma bende okola mano mar rabolo nyalo golo. Mwandu mopogore opogore ma bende okola mar rabolo nyalo golo. Koro ka in gi nyathini e CBC kacha, to samoro omi nyathini penj kata mana exam kata homework mondo obi otim. Many Lydia mar mondo mi Lydia gi Sara mar mondo mi okonyi mano mar chwalo tich ma bende nyathini omi. Yiene mar mondo mi alor gi kanyo nyakwar Gajwang', an ma berne mana ni size ok en mara. Oritiuru masani, bende Lydia bende aneno ka tieko wi bag moro ma bende nwaseneno motenre kod kacha. Oritiuru masani, Lydia in bende agoni erokamano ahinya kuom bedowa kodwa ka okinyi ma kawuono. Nyakwar Gajwang', warar kendo juma mabiro, chenro chako saa 2:30 nyaka kanyo saa 3 mar okinyi. Chenro kitayo kod an Sharon Ong'aw. Oritiuru. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Nyakora Moga Jwang' kamoro amora ma intiere dakika osekalo 15 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono wakelo ni chenro mar mbaka oromo. To motelo ne mano, achako kae kod chal mar fwambo, wamiyo weche ma bende dhi bedo ka loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2025, kodong' mana ndalo 62 to higani rumo. Oringo ng'wech Nyakwara Moga Jwang' kendo kama wantiere kar ka. Magi moko kuom weche madhi bedo ka waluwoni kendo dhi loso weche manyien mag migago ka gi kacha. Ang'ich welo kod mano mar oimore odiochieng'ni ma kawuono adhi bedo kata ahinya nyaka e giko mar chenro. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka Nyakwar Mokeo nyaka Sango machiegni. Ka wachako gi mago en limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e aluora mano ma imbo mar piny Kenya entiere kaunti ma Kakamega odiochieng' ma kawuono, kendo yangore kae ni odhi bedo kotimo limbe kendo koyawo chenro mopogore opogore. Kawuono ni chieng' tich ang'wen chenro mare chal kama: odhi bedo koyawo Butere Level 4 Hospital mayudore kar chung' od bura ma Butere, kaachiel koda ka yawo Malava Samiti, Samiti Navaholo, mano apaya ma kamano medore Malava Town e kar chung' od bura ma Malava. Kaeto bang'e odhi bedo kacha ko oyawo mano kar loso otese, koso wawache nade, mano chiro mano ka entiere chiro mano mar mayudore kacha Tarbo Shihendu, mano Tarbo Shihendu Road. Mano odiochieng' ma kawuono kodhi bedo ko launch Tarbo Shihendu Road mayudore Pan Pepper Market, Lugari constituency. Mano odiochieng' ma kawuono. Kato bang'e odhi bedo koyawo apaya bende mano mar Airstrip Shinyalu, Cheptonoi, mana mano mayudore Shinyalu Market odiochieng' ma kawuono ka entiere Shinyalu constituency. Mago limbe ma jatend piny Kenya kotimo imbo mar piny Kenya ahinya e kaunti ma Kakamega. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kae ka waluwe mar mondo mi wakoni gi kuku mare ni to iluwogi e yo machal nade. Kamachielo Nyakwara Moga Jwang', wach mwabedo kae ka waluwoni odiochieng' ma kawuono ma en riwruok okinde mago mamine e piny Kenya midendo kanyo ni FIDA Kenya. Odiochieng' ma kawuono girwako ute fwambo mondo mi obed kodgi e nyasi mano mar dhialo higni 40 mano mag-gi kaka jo FIDA. Nyasi madhi bedo katimore e magawa moro mayudore e aluora ma Westlands Nairobi are saa 11 godhiambo nyaka saa 4:30 mar otieno. Gidhi bedo kacha kod gala dinner mano romo makelo kanyakla okinde gi duto ka gidhialo higni 40 gi. Gidhi bedo kacha kod Excellence Award kata mich ma bende ichiwo mano ka gidhialo nyasino ma wacho ni en landmark celebration odiochieng' ma kawuono. Higni 40 are ne chak FIDA nyaka odiochieng'ni ma kawuono. Jogo madhi bedo kata kachopo e nyasi ma kama oting'o ogai mar doho ma pacho kae Chief Justice Martha Koome, Attorney General ma pacho ka Dorcas Oduor kaachiel koda ka Martha Karua. Ambassadors dhi bedo kar kacha kaachiel koda ka jal nyadendi ma chiw sumo rieko ne jatend piny Kenya kotenore kod weche mago mag joma mine pacho kae mano Harriet Chigai kaachiel koda ka jogoro mongirore, jood bura, jokanyo mag FIDA Kenya partners kaachiel koda ka jogo madhi bedo kata ka yudo mich mopogore opogore e odiochieng'ni ma kawuono. Mano nyasi matimore kawuono tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2025, nyasi madhi bedo katimore e kaunti ma Nairobi. Mano wadhi bedo kwaluwo ka dipo ni ok inene kawuono kiny ni rom kode e weche manyien ka irango ni gin to gin joma mine mage mantiere e sekta mag chike kaachiel koda ka kedo ne ratiro mag oganda ma bende nitiere kanyo moyudo mich machalo kamagi mawuok kuom FIDA ka gidhialo higni 40 mar bedo e piny Kenya. Bende Nyakwara Moga Jwang' ang'e ni ka watieko kar kanyo wadhi e duond bura mano mar Jubilee ma odiochieng' ma kawuono bago romo. En romo Nyakwara Moga Jwang' ma bende gidhi bedo kae ka gitwak kod ute fwambo kochakre saa 4:30. Mano gidhi bedo kacha Daraja House ka gintiere State House Road, mano Jubilee Party headquarters. Kama wantiere kar ka wadhi bedo kae mondo mi warang ni kae to en twak mane madhi bedo kar ka. Giwacho ni gidhi bedo ka giloso kotenore kod wacho ni party affairs, mano chal mar duond bura margi mar Jubilee kaachiel koda ka chal mar piny Kenya ka girango state of the nation mana kama dhi bedo kodi kar ka Nyakwar Moga Jwang'. Mano aluwo ni kae jofwambo mago dhi bedo oko ka mar mondo mi olunwa weche gi duto e chenro ni mar mbaka oromo, kendo wadhi bedo kae ka waluwo chenro gi ka gibiro kae achiel kachiel kama nyaka sani wadhi bedo ka waloko tanga kendo wadonjo nyaka e twak mano ma Sharon Ong'ao dhi bedo kae ka keloni achiel kachiel mana kama osechopo e studio kar ka. Aneno koseikre gi welo ma bende osedonjo e studio kar ka ka ono girango ni welo kata welo nyithindo ma oloro sikul Iritogi e yo machal nade? Giritore e yo machal nade? Kawuono mano e twak madhi bedo go kar kae kinde ma nyithindo bende nitiere rusa. Ikawo kom ibet piny ka in e ndara iyawo simbi mar Citizen Digital kacha idonjo e mbui marwa mar Citizen Digital tiyudo Ramogi TV e kidieny mar live. Kidonjo e app no iyude kacha gi sign marakwar kanyo tidiye tiyudo kacha TV adek mantiere Royal Media Services ka mantiere e bwo Citizen Digital kanyo iyudo kacha Ramogi TV ni kanyo gi inoro gi Citizen to koro sani wakoni di mana mar Ramogi no tidhi yudo chenro machalo kama achiel kachiel ma bende biro ni achiel bende kabiro e mbui mar Facebook kod mano mar YouTube yudo gi nying mar Ramogi TV kanyo yornwa ote machuok bende nyaka e giko mar chenro kimiyowa paro mopogore opogore ma intiere godo kotenore kod twak ma wan kod SMS line wayaw en 2 3 6 0 0 ka iornwa ote tisomogi e chenro kar ka to wabedo kod mbaka makoro ka mbaka mari gi mbaka ma Sharon go kod welo kae koromo chenro bedo mar mbaka oromo orito masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sangora chieng' wuok tich ikete mana ka. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Nyarung'rung' mokuot e bwo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro marach e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien del, e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tem matek mondo mi ine laktar. Ote ni ikelonwa kod Royal Media Services, we care. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Jaduong' nyathi josakwa. Jaberine mageni e ngimana. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakorongo jwang' dakika en 25 tok saa 3 mar okinyi. Machiegni, sud machiegni mondo wago mbaka e chenro mano mar Mbaka Oromo. Juma mokalo nyakorongo jwang' nyithindo noloro. To kata kamano kana giloro jumani, waneno penj mopogore opogore ma bende nochako. Penj ma KPSEA gi KJSEA nochako, kata kamano KPSEA norumo. KJSEA biro bedo ka rumo juma mabiro chieng' tarik 3 dwe mar 11 mano mar higani. KCSE nyakorongo jwang' ma bende nochak chieng' tich ariyo mar juma mokadho. Bende dhi nyime ka bende otese hie nyakorongo jwang' ang'e ni gisebedo ka gitimo oral gi practicals. Kata kamano otese mag penj gibiro bedo ka gichako timo mano chieng' tarik 3 dwe mar 11 bende juma mokadho. Manyiso ni nyaka sani nyithindo mane oloro gintiere koda dweche 2 nyakorongo jwang' chakre sani nyaka higa manyien. Kaka jonyuol kaka nyithindo onego bed ni uritoru nade e kinde rusa. Wang'e ni kinde makamagi jonyuol samoro wuok ga oko mano mar dhi e dwar mar mondo mi giyud omenda mar konyo familia. To e kinde ma bende giwuok in kaka japuonjre ma bende samoro koro inena sani, iritori nade? Nikech arita chakre kuomi kapok ng'ato nyisi mar mondo mi iritri in iwuon. Mano e mbaka ma bende wadwaro goyo kaka jonyuol, ere kaka wanyalo rito nyithiwagi kinde mago mag rusa ma bende koro lach ma kama. Arwaki ni machiegni e twak, ang'e ni posters niseneno, kanok ineno nyakorongo jwang' anyisi welo ma bende antiere godo. Ayudo thuolo makende kendo mar bedo gi Joan Mukami ma bende en jahocho. Joan nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Amoso nyikwa Ramogi kamoro amora munenowa gokinyi ma kawuono ni. Nyithindo moseloro amosou ta ageno ni untie kanyo wadwa go mbaka wawuo mondo wapuonjre. Erokamano ahinya Joan. Kopogore gi Joan nyakorongo jwang' bende okang' mokwongo antiere gi Lawrence Jabuya ma bende en japuonj rawere. Lawrence machiegni. Erokamano. Ambe aduoko erokamano maduong' ne thuolo mar biro e Ramogi ka. Mokwongo tik tik dak wa mos akawo thuolo ni makende mar go mos ne family mar Jok Odinga kuom wito gai marwa mar Raila Amolo Odinga. Atimo mos makende ne familia, ne mama Ida, ne jo ODM. Atimo mos makende ne oganda jokanyanam to gi jo Kenya duto to gi jo Afrika to gi piny mangima kuom wito wuoyi maduong' machalo kamano. Erokamano ahinya kendo arwaki ni machiegni e twak. Nyakorongo jwang' mondo ibed kode e twak ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Aneno ka wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar Citizen Digital. An owuon nyakorongo jwang' yude fan page mara e mbui mar Facebook aluongra gi nyinga mar Sharon Ong'awo machiegni e twak. Kachako mana kodi Mukami, nyithindo loro. Ten loro iwacho ni it's a very long holiday. Kan wachako tam mokwongo ji nakasore gi somo nikech wakasore mar mondo wane kaka curriculum ringo mondo watiek curriculum. Sani koro kaka nyithindo loro gibiro bedo ka gidhi e klese manyien mano higa mabiro. E kinde mang'eny nyithindo loro mor nitiere modhuro to mor ka nitiere modhuro mor bende nyalo biro gi hinyruok mopogore opogore. Achak kodi kaka Joanna ne nyithiwa maneno gokinyi ma kawuono. Akia ni ang'o minyalo nyisogi ahinya ahinya holiday e kinde rusa. Mokwongo adwa nyisogi ni gitiyo tich matek. Gisetiyo matek, gitieko higa, gidhi e klas manyien. To are higa ne chak nyaka koro giko higa ni en tich matek ma gisetiyo gin jonyuol gi jopuonje. To koro mana kaka iwacho, wan gi holiday mabor kabisa. En dweche 2 ma nyithindo gi dhi bedo ot. Koro mondo gikonyre, kik wigi wil ahinya gi buge. Ang'eyo ni onego bed ni giyweyo, higa osebedo mabor, lakini wigi kik wil ahinya gi buge. Koka jonyuol be, ang'eyo ni ji odich, ji manyo mondo gine kaka ginya konyo nyithindo, kaka ji nya chiemo, ji nya dhi skul. Lakini mano ok mean ni koro ok ibed gi saa mabet gi nyathi. Nyathini osebedo gi janyuol ndalogo duto, osebedo gi japuonj ndalogo duto. Koro sani ni in kaka janyuol, oduokni nyathi. Bed gi nyathini, ng'i nyathini. Gintie dholuo moro ma jonyuol ohero tiyo godo. Ni nyathina ok nyal. Kisebedo janyuol, mano dholuo mok onego bed ni itiyogo. Niwach nyathini, ikiaye, En gi jok moko, gin gi jopuonjre wetene. Gimoro minya bedo ni in ipuonje e ot ka opogore gi gima odhi puonjore e skul kucha cha to opogore gi gima odhi puonjore ka en gi nyithindo wetene. Koro kaka jonyuol wapuonjre mbaka moro minyisi ni oh nyathini otimo kama kata ka entie e skul otimo kama wawerego gi dholuo mowacho ni nyathina ok nyal ok nyalni nyithindo gi biro buogi. Yes. Iwacho kamano maparo nitiere meme kata mana picha moko maneno ka ji osebedo ka keyo e mbui magi mopogore opogore WhatsApp e kind mamoko akia ni un bende usenenogi. Ma koro wacho ni koro nyithindo ero koro wawenu kanyo koro ubed principal ibed teacher on duty ne nyithindo mantiere boarding koro in e matron bende in e caretaker. Ting'e kaka jonyuol samoro kwatero nyithindo e skul to nyithindo samoro ohinyore iwinjo ka waseyo jopuonj ni in kanye. Samoro bende nyathina ni kik igone koko nyathina ni kik ichwad sani timo nang'o ma koro in e principal gi teacher on duty. Arwaki e twak ni machiegni Jabuya mana paro minyalo somo kotenore kod nyithindo ritogi e kinde rusa. Okay, ambe mana kamano nyithindo osetiyo tich maratego ma gitieko tam ma koro gin dala to rusa ni duong'. Kendo nyithindo gi ang'e ni jonyuolwa gimanyo kendo jopuonje tiyoga tich maduong' kabisa mondo giket nyithindo gi e skul gikawoga a lot of responsibilities to sani kaluwore gi uchumi to gimanyo be to gi sani lony mar piny iyudo ka nyithindo gi thothgi gin kendgi kata owegi gi jotije mag dala kata mag udi. Koro wang'e maber ni sani nitie challenges mang'eny to en responsibility marwa mar jonyuol to gi mar community nikech ng'e ni nyathi nigi community mang'eny. Nyathi en ng'ama nitie jok moluore koro nyaka wate wang'i kaka warito nyithindwa gi e muda mar holiday maduong' ni. Iwacho ni en collective responsibility. Iwacho ni ting' en mar janyuol. Ting' mokwongo mondi en mar nyathi kata mana japuonjre. Ting' en mar janyuol, kanisa bende nitiere gi ting', community bende nitiere gi ting'. In iwuon nyaka Ojwang' kineno kata mana ka nyathi moro koso. Samoro kaka nyithindo samoro ohero tuke magalagala. Bende inyisogi ni weuru tugo ma kamano koso iwacho ni ooyo an mano ok mara an be adhi kama adhiye. Aparo ni Joan kanyo ema wachake godo. Nikech samoro ting' ok nyal bedo ni mar janyuol. Jonyuol ng'eny. Inyalo bedo ni in gi nyathi kata ionge go to kineno ka nyathi machielo timo timbe manjawo kata mana maricho bende ikwere. Mano e penjo maduong' Joan. Piny olokre Sharon. Wanya gombo wacho ni en collective responsibility ma ji te rito nyithindogi. Piny olokre. Japuonj owacho ni sani nyathi ok en mari kendi, en mari en mar janyuol, japuonj, kanisa, lakini mano ok en adiera. Sani piny olokre, nitie chike mopogore opogore. Ok inyal chwado nyathi ng'ato, ok inyal kwero nyathi ng'ato. Newach ikia kaka nyathini odak gi jonyuolne. Nyathi nyalo bedo ni timo marach adiera, lakini janyuol ok dwa ni omul nyathino, okwer nyathino, newach in mikwere ni orach. Gima nyathini timo ni en gino berne. Ne kaka wacho ni generation opogre. Sani wantie generation mar mama gi baba. Mama kata timo mana marach inyise ni a kik ikwere, ong'iyo ga kamano, obro ywak. Koro mama otimo atima, baba otimo atima, ok tali. Koro kata ka wadwa gombi ni wakony nyithindogi kanyakla, obed ni en kanisa, obed ni en e gweng' moro, kata e skul, obedo matek. Newach jonyuol sani oliero mana wach ni nyathi ok kweri, nyathi ok tali. Koro ibe iluor, kata king'iyo gik matimore e mbui, iyudo ka nyathi ma nyako kata gimoro timore ne, to nitie nyathi ma wuoyi machiegni manya konye, to ok omuli. Afadhali okaw video mar gino katimore ne nyathino mondo obed ka evidence ni ok nomulo. Niwach onya dwaro konyo nyathino adiera. Kane nitie gima notimore ne kich kayo nyathi moro. To wuoyi moro nitie machiegni manya konye but ok nomulo nyathino Maneno niwach kanda onya ma dhi kamano. golo ne law mondo okonye golo kichno to wachni notimo ang'o? Nodwa bambo nyathino. Koro gik moko timore piny be oselokore. Kanda Koro ma kamano otek. nane e TikTok mana kaka iwacho. Kendo ne nitiere jal moro boka ka kanda wacho ni nyathi cha. Kendo aneno nyathi ma nyako kich kaye. To ok anyal mule. Ok onyal mule. Owacho ni kich kaye no Ok wasechopo onyal. kanyo. Wasechopo kanyo. Ma ka idhi konyo nyathi to ng'ato nyalo kaka gima idwa bambo. Ibo iwacho ni nibambo nyathino to nyathino bo wacho ni koro obedo en wach moro matek oteri ka polis to kaka idwa pimo ni an natimra nade akonyo nyathini obedo koro wach moro matek. Koro kata kaka wagombo konyo nyithindogi to mana kaka niwacho be sani wadak ni o janyuol japuonj notimona kama, japuonj notimo ne nyathi kama, ero koro jopuonj oduokonu un jonyuol ube koro ubede principal, ubede deputy, une ane kaka nyithindogi bet kodgi ok yot. Gimoro kendo madawach Sharon, Nyithindo gi are very manipulative. Ging'eyo ni in kaka janyuol ihero achiel, ariyo, adek. Koro sama gin kodi no, odhi timo achiel, ariyo, adek kakidware cha. Newach in kode samoro matin, ichiew gokinyi iduogo gotieno. Iweye gi samoro jarit moro marito gi e ot kae. Jarit ni ok nyal kwere, na jarit ni kotale tidhi riembe. Koro nyathini timore kaka odwaro sama ionge cha. To sama intie to nyathi maber. Be gimomiyo pod asisitiza niya kaka jonyuol dholuo moro mwatiyogo ni nyathina ok nyali. Samoro ji odhi strike ting'isi ni nyathini ni ema no organize strike e school. Titambori ni nyathina ok nyali. Eh? An an jadolo odwa ka walemo kata an ng'ama kama kama. Koro obedo wach matek. Iwacho ni kabisa. nyathi nyalo rwenyi. Nyathi nyalo rwenyi. Nyathi nyalo rwenyi. Ma koro wacho ni ki ok onyal, Ok tich onyal. inon. Newach kineno kaka otimore sama intie. Opogore gi mbaka ma japuonj pimoni, to opogore gi mbaka ma nyako kata wuoyi marito gi e ot kaeni pimoni. Koro ineno ka gima japuonj ema ok dwar nyathini. Kata ng'ama iketo ni konyi e ot ka sama ionge ni ema ok dwar nyathini. Koro en wach mabet tek, lakini kwaketo pachwa karachiel to wanyalo konyore. Mana kamano. Tadwaro mar mondo mwasum paro Jabuya, mano kotenre kod koro nyithindo, nikech wantiere koda nyithindo tieng' awach ni didek. Nitiere matindo ma pod irito. Ing'eni matindo magi to moseloro skul, nitie moseloro skul gi makata mana pok ochako, mano nyalo ruwo gi kamoro achiel, ma pod nyaka riti. En kata mana ka janyuol ne owuok to entiere gi jal marite ei ot. Nyalo bedo ng'at mindiko e ot kacha mar mondo mi orite. To nitiere kidieny machielo, magi nyithindo samoro mantiere boarding school. In kaka janyuol samoro ung'iyo bedo kendu, to koro nyathi oduogo. Koro ing'eni en ok odwar jarita nikech en nyathi mong'eyo gik manyalo bedo ni timo, tedo e kind mamoko. Arita gi koro onego bed machal nade? Wachak anena gima koro ok ochuno nyaka janyuol bedi kata mana jarita bed maritogi. Magi nyithindo madong' kacha, isenyise ni lunch dhi timo kama, tich bende wan ipogowa nyaka tich, in kaw ma, kaw ma, kaw ma, janyuol otim nang'o? To bende wang'e ni bayo bende nitiere, nitiere bende aola mag mbese ka, osiepe bende nitie kind mamoko. Okay, an kam, kanyo da wach ni nyithindo man ka level e rang'iny machalo kamano, janyuol ng'ama rito nyathini, janyuol nyaka miye chik maluwore kaka nyathino onego bed ni irito. Kata kewe ni jarit nyathi iluongo ni mboche, koso ni term mane ma- Tinde ing'e ni wan joluo luongo ni house manager. House manager. Bas, koro kanya house manager iwene norit nyathi. Ting'e maber ni sani gi child's right osebedo misinterpreted. Miyudo ka wan tinde tek ma kata janyuol kende tek mondo mi okwer nyathine nikech oluor ni ratich nyathi idhi kethi. To maybe wa overwrite. Wanyalo bet ni kare ratich nyathini samoro ok wa understand malong'o miyo wamiyo nyithindo gi ginyalo bedo ni gikadho stages moko kata gitimo gik moko to kaka inyalo kwergi janyuol onge yo monyalo kwerogo nyithindo gi e yo makare. To nyiso ni janyuol kata ka sama owe nyathine ni chien nyaka ong'e kaka onyalo monitor nyathine nikech nyithindo gi rembgi liet, tukgi be ng'eny, aola be ng'eny sani kaluwore gi weche mag simu, social media, gik mang'eny kamano. Koro aneno ni janyuol kopo ni janyuol matiyo to man gi nyalo, gik machalo kaka CCTV inyalo keto ei ot, inyalo monitor kaka nyathi. Ang'e ni mano to nyalo bedo matek ndio, lakini inyalo kete ma at least inyalo monitor nyathi kisendiko ne nyathi timeline gi gik monego otim, routine mare every day. Inyiso nyathi ni ok onego bed ni be wadhi nyithindo be ahinya. Onego bed ni at least nyathi kata kopo ni in gi uwezo mang'eny timiyo nyathini some responsibilities moko matin. Ikone ni sama ichiew onego orudh lake kende. Nyithindo ma tinde iyudo ka nyathi irudho ne nyaka lake. Ikone niya sama ichiew inyalo tandaza kumiaye kaka ichiew. At least nyathi dongo kong'e ni nitie responsibilities monego bed ni otimore nade, odongo godo. Koro angeno ni janyuol nigi tich ka to ei ot ka be janyuol onego bed ong'e kaka omonitor nyithinde kata kaka ogo simu, kaka onyalo gocho simu, onyalo gocho ne jatich okone ni to ng'ane dhi nade, banyalo wuoyo kode. Ok ni igocho agocha mondo ing'e ni nyathino to obotimo gino. Igocho mondo be create bond gi nyathini. Kata Iwuoyo bed ni kode. ionge. Yes, kata obed ni ionge. I create kode bond, igocho mikone ni a nyathi itimo kama boss, isetimo ginene be isetimo exercise, be iseringo matin, gik ma kamago mondo at least nyithindo gi wa keep gi on track. Iwacho ni exercise Exercise bende nyaka gitim, ok ni gichiemo achiema to gibet abeta. Yes, nikech yeah. Mana kamano. Lakini John minyalo meda, winjo kanyo ka Jabuya oloso kotenore kod keto CCTV wang' dede e ot kacha. Waloso ne kotenore kod keto wang' dede e ot. Wang' dede no, onya bedo gima ber to onya bedo gima rach. Newach nyithindo gi ging'eyo weche mbui gi mang'eny kabisa. Ging'eyo weche technology kabisa. Koro in inya wuo ni iriekori, iketo CCTV kanyo, to gin ging'e kaka gi maneuver around CCTV ni. Newach CCTV ni ok inya kete kamoro kaka e bedroom kata e choo gini gi. Koro ka nitie gima ne gidwa timo, gibiro timo whether nitie kata onge. To be onya konyo, mano achiel. To mar ariyo, mana kaka japuonj owacho ni nyithindo gi obed gi routine. Losnegi routine. Niwach ka nyocha gintie school, nitie sa chiemo, nitie sa timo exercise pino, nitie sa... Koro gibedo gi routine mar timo gik moko e ot kae. Ging'e kaka gik moko timore e ot kae. To outside that routine, nyaka ibed gi gimoro ma reward system. En ang'o ma nyathini ohero? Koro inyise ni kichiew kawuono, mi ipedho kitandani, ikonye tedo, iyweyo kata ot, to kochopo giko week, titimo gigi kama, tiyudo gima kama. Koro kong'eyo ni there's a reward system mar timo gik modhi, to koro otime ka en gi chuny mamor, to otime kohero. Mopogore gi mano, nyithindo gi bende onego bed ni waketo gi modich. Nyocha gintie skul. Ka nitie gik moko kaka skul mapuonjo ji gimoro kata kaka tedo, kata ka gin co-curriculum activities, kuonde ma nyithindo nya goye mpira. Koro ing'e ni sama kama, nyathina odhi puonjore gima kama. Koro obedo gi skill moro mopogore gi gima osomo e skul. Mano be koro miye ok obed e mbui sa te, ok odonj e aola, to otimo gimoro manya konyo ngimane bende. Aparo ni mano ni kare, nikech e kinde ma kamagi ok en ga mana somo kende. Wang'e ni nyithindo nyaka som nikech dweche 2 gin dweche malach ahinya. Osom kata mana story book, obed kata mana gi ng'eyo ni wach ang'o. Ahinya nyaka bende odhi kata mana e grade mamoko gi. Aja neno kata mana kaka sani, tuition ing'e ni bende nokum. Taneno ka jonyuol moko bende kawo kata mana jopuonje, nikech jopuonje ing'e ni bende koloro gin bende gin be gidhi dala giyweyo ayweya. Aneno kaka jonyuol moko kawo ga jopuonje moko tiego negi nyathi, nikech nyathi tinde king'iyo kata mana grades ma gin ma bende gintiere. Chon cha ninyalo ket ni marks ni yudo 40 ewi 100, tinde en mana above average, extinction e kind mamoko. Ma samoro kata mana kaka japuonj, janyuol ok nyal mana gi kaka nyathini otimo. Aparo ni ma okang' makare, ma samoro ka nyathini ok ber kata e kwano, ok ber kata e English, iparo ni bende ber mana ka imanyo negi jogo eko manyalo tiegogi. To jogo eko manyalo tiegogi, an anyalo bedo gi nyathi mantiere kata mana e grade 2, to maduong' ni kata mana e grade 8. Mantiere e grade 8 ni ing'e ni nyalo kata mana puonjo ja grade 2 ni, koso iparo paro machal nade, Jabuya? Okay, iwacho makare nikech nyithindo ma mbele gin ga mentors ne nyithindo machien. Iyudo ka nyathi ma mbele manie grade kaka 9, iyudo ka onyalo chiwo tiegruok ne nyathi mathin ni ma piny ka. Ma mano dhi konyi kungo pesa. Ma mano dhi konyi kungo pesa. Kata kamano, be nitie sani lony manyasani ka technology wanyalo seye to be nitie ber mare. Nikech gi sani nitie yore mag digital literacy. Nitie yore ma inyalo yudo puonjruok e mbui. Nitie jok machiwo puonjruok gi e mbui, nitie links, nitie jok matimo gik machalo tuition, gin gik mobedo synchronized, To iyudo ka magi lony, magi gik manyalo konyo jonyuol e miyo keto nyithindo gi at least gibed busy mondo wayud productivity mar nyithindo gi. Koro mano ber mar mbui mabe wayudo e kinde masani. To ang'e ni mbui nigi berne to be en kendo gi rachne. To bende minyalo medo Joan, nikech kata mana kang'iyo ote madonjo, aneno ka jopuonjre mathoth, jonyuol ero aneno ka oro messages kata mana ote machuok. Giwacho ni gibedo gi nyithindegi, gineno wang' jowi. Ne nyithindo te maneno, gin mara ni usomo paro ma kama, kik iwuond mana mama gi baba ni e iwinjo, to bang'e ka wan mama kata baba oseloko ng'e titimo mana meki. Geno mara ni puonj ma kama mwasumo ni iwinjo gi kendo ibiro bedo kiketo gi e tim. Joan. An gima dawach ni mana kaka nwawacho ni jonyuol gi gidhi wuok gimanyo. Ma koro kaka dwagomb ni janyuol obed gi nyathine, ong'e nyathine, ong'e kit nyathine, ong'e timbe mek nyathine, nyabedo matek. But gima dakwa jonyuol, nitie jonyuol mantie biashara, ok ondik gi ofis. Kaw nyathini ni itere kar biashara ni. One kaka imanyo pesa. One kaka otek mondo ia are gokinyi nyaka godhiambo mondo be opuonjre e yore mar ohala ni mitimono. Inya yudo ka janyuol timo ohala kendo ohala ni gemone pesa maber malich, lakini en odwa ni nyathine obed daktari, nyathine obed jahocho, nyathine obed wakili kamoro. To gimokia niya, onya chako puonjo nyathini, iluongo ni mentorship. Kama nyathino nitie sanono. Koro wuok kode gokinyi gidhi, opuonje ni e ohandani, mondo ine achop kama nagike kama, atimoga kama, kae amanye mich, kama e kaka itimo, kama e kaka ing'e kiloso ohala kata kiloso lal. Koro nyathini kaka opuonjore ni, kaka omedo dongo, iwacho ni i create gimoro miluongo ni family business kata generational wealth. Ma kata sami ionge cha, to nyathini nya endeleza ohala mar familia ni. Koro magi gik ma onego bed ni be timore e seche aina gi. To komedore gi mano be, water nyithiwa gi dala. Sani wadak kuonde ma nyithiwa gi wawuoyo mana Kiswahili gi English. Nyithiwa kia dholuo. Kata iyudo ka koro e kend kae, mama samoro Nyakisii, baba Jaluo. Koro e odni ji ok wach dhog-gi, koro gikia. Nyathini nitie ja grade 8 kata nitie mana dhi university, kata mana high school. To ok onya wacho dholuo, to ok onya wacho kata dhog min gi, okia. Odhi ong'e wedene. Wan kaka joluo wan gi kitwa gi timbewa. Nyocha walalo ng'at maduong' malich, jatendwa ma oganda. To gik moko nyocha otimore mopogore. Nyithindo neno ka watero ywak, kaka watero ywak, kaka itero buru, kaka tok liel, ilielo ng'ato. Wapuonjre, wanyisgi ni wan kaka oganda ma joluo. Tho, ywak manineno waywak cha, mano mino ni watero ywak. To mino ang'o? Titime nade? Mondo gipuonjre ging'e kaka oganda luo kitgi gi timbegi chalo. Nitie gik mabeyo beyo oganda luo kama nyithindo kia ne wach gibong'e nade ka dhog-gi mokwongo no ema gikia. Taparo ni e kinde ma bende koro nwaiko ogai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga, nitiere paro mopogore opogore ma bende jowo somo, puonj ma bende jowo somo wacho ni luo kitwa gi timbewa. Ka ng'ato naneno ka nilielo junior, to ji wuoro ni to ma en mana. Gini nyithindo nopenjo jonyuol penjo mopogore opogore ahinya ahinya e weche mago manyien, tero buru gi nang'o. Ing'e ni magi gin wacho ni kido gi oganda mag luo ma bende nwatimo. En ni kar mane wacho ni konyo e ohala Mukami. Adwaro mar mondo mi awinj anena paro ma bende jabuya biro bedo godo. Konyo ohala to ok rach, mar mondo mi ng'ato kata mana nyathi osum paro. Ka on okwayo kata mana sweet, ka on okwayo pocket money, to ong'e kama omenda wuoke. Miyo kata mana wuoro ka on obiro ot to wacho ni aol, dendo ojony. Nyathi ong'eyo gima timore, gimomiyo ni janyuol wacho ni ool kata mana dendo ojony. En mana ni kata mana ka nitiere buore Nairobi ka, nikech an to koro adak Nairobi, kata mana gwenge magwa ma Kaluo, asebedo kata mana kaneno gi. Kidhi kata mana e chiro ineno ka nyithindo oting'o mandas, oting'o machunga, oting'o olemo mopogore opogore. Buore Nairobi ka aneno kata mana e traffic, nyithindo uso njugu e kind mamoko. Sani kata mana moko bende janyuol samoro ka nitiere dwar, en nyathino owe dala to osiepe aola marach, nitie nyithindo moko ma kwecho nyaka e traffic. To moko kuom gi tomo nyaka gi nyamburko. Kanyo ma adwaro mar mondo mi walose. Tije manego bed ni nyithindo onego bed ni somo, nikech ang'e ni ok tije te mabeyo ma jonyuol kata mana matimo ma nyithindgi nyalo timo. Moko kuom gi keto nyithindo kama tek kata kama rach. Okay, erokamano. Koro ng'e ni familia gi opogore opogore. Wan gi familia monyalo, wan gi familia man chien. To iyudo ka to be nitie jonyuol moko mabe nyaka koro wasomre kaka jonyuol. Nitie jonyuol moko be makawo advantage mag nyithindo. Iyudo ka nyathi nie rusa to golo nyathini odhi manyo omenda, en koro samoro en oyueyo, nyathi dhi manyone. Mano ng'e ni misuse mar nyathi. Mano ok wati gi nyathi e yo makare. To nitie tije moko ma at least minyalo kono nyathi to ma instill gimiluongo ni resilience kuom nyathini. Miyo nyathini bedo kodongo ka en ng'ama responsible. Tije machalo kaka nowacho ni nyathi kodhi samoro kodhi dala. Samoro kodhi dala odhi kata ka dani odhi e puodho. Mano gima at least ng'e ni ka nyathi dhi konyo dani e ndalo e puodho kacha. Ahinya sani ma koth chwe. Ahinya ma sani koth chwe ni. Nyathini odhi timo exercise, nyathini dhi ng'eyo be ni gimoro ipidho kama, gimoro itimo kama. At least nyathini en nitie bodo moro ma be ogolo. To chutho kawo nyathi isoyo ohala chuth tek cha iye cha mae kuma ng'eyo ni nyathini ogamo ginene nade. Nyathini omako ich ka en nyathi ma nyako. Nikech odhi bedo used to, odhi interact gi ji kacha, macha ng'e ni kete e okang' mane ok oikore ne. To nyathi nitie tije Mano ma kapo nyithindo nono ni en tich ma samoro janyuol okete to janyuol onge kacha. Janyuol onge kacha. To nyiso ni nyathini kata kitiyo kode to To nitie seche ma be onego ibi ti gi nyathini e tijini. Nyathini ok ikete wandi ni gokinyi morning nyaka odhiambo. Nikech ng'e ni gimomiyo iloro skul, iloro skul nyathi odhi oywe matin. To nyathi ka yweyo matin to ok nyisi ni wiyi wil gi skul. To sama ikawo nyathi idhi kete e ohandi full time, nyiso ni nyathini onge kata saa monyalo timo go achiel ariyo ma mage. Koro onego bed ni be wang'iyo ni tije mage to e saa marom muda maromo nade ma nyathi onego bed ni bedo kodwa e tijewa mondo at least wami nyathini wami nyithindo gi be time margi mar mondo gitimre nade gitim go gik mamoko ma ginyalo gerore godo. Aparo ni Joan minyalo medo ewi tije mopogore opogore ma bende jonyuol koro miyo nyithindo. Mamoko bende janyuol samoro kia ni nyathine timo tich ma kamano. E mana kaka nawacho, en puonjogi, ok tiyo gi nyithindo marach. Puonjo. Nitie difference between child abuse and training that child. In kaka janyuol, we achiw kata example gi samoro kitiyo hotel kata itimo ohand chiemo. Inya bedo ni otendi ni timo maber malich. Itedo chiemo mek kienyeji kata mek joluo ma giherogi. Koro inya bedo kata ni iloko rech. Kaw nyathini ni odiochieng' kata moro achiel kata ariyo e week. Tere one kaka idhi e nam, mular rech, miduogi, michwer, miwang', process no te mondo ong'e kaka ok en tich mayot. Mondo ebe kata ka en gi gombo moko kata dwaro moko ma ohandi ni ok nyali, to obedo kowacho ni oduoko gombo ne chien. Owacho ni aa, mama wacha otiyo matek mondo ayud achiel ariyo adek. Koro an kadwa piem gi nyathi wadwa, kata adwa donjo e peer pressure, tabo bedo katimone marach niwach osedhi kodi e nam, osekawo rechno mochwero mowang'o moneno kaka ubet are okinyi nyaka odhiambo. Koro ma nyathi ma king'ise niya, adhi tich, aduog ayud kigo dasta kata iluoko sende miluoko lewni, to ong'eyo ne wach adiera gima noneno ka nodhi kodi kama nitie cha. To mopogore gi mano be, mondo ong'e ni mondo pesa ni ochop kama chope ni, en process mane magiluwo ma kata sama ionge cha kata ituo ibet piny niwach tijni odwari. Koro nyathini nyadhi totime kendo ong'e ni mama dhiga kama to okawo rech kuom jalupo ma kama kama, mo okawo kuom ng'ane kama, ouso rech ni kowuok bei ma kama tiuse kama. Koro ong'eyo kaka gigo timore. Ok ni moro ma in koro idhi yweyo, iwe nyathi ema koro timo gimoro amora to maonge koro oonge sama onya somo godo, oonge Tugo sama gi onya yweyo jowetege. godo. Niwach tugo be nyathi nyaka tugi. Niwach tugo nyathi be nyaka tugi. Mana kamano, to bende aparo ni paro ma bende uchwalo ma kamano bende leo nikech samoro ka nyathi obiro kata mana kwayi pesa, mama miya pesa, adhi anyiew go kata mana mpira, adhi anyiew godo mana gima chal kama kama. Samoro kinyiso nyathi ni ionge go, ineno ka nyithindo moko bende wengegi bende lokore. Aparo ni kikawogi, weri gi tije andika kaka koro mwatimo kae ni. Samoro nyalo bedo matek nakelo nyathi ka ni mondo one kata mana kaka walendo. Samoro nyalo bedo matek kaluwore koda chike mago mag kambi. Kata kamano, ohala aparo ni ber kitero ne nyathi mar mondo mi one ka onokwayo, ka samoro iwacho ni ionge go, to bed gi ng'e ni ionge go. To kata mana kaka jonyuol, kik bed mana ni in ionge go Januar to Jan. Sate. Kata mana nyathi pok odhi, to ng'e ang'e in kata pok ochak kwayi to wacho ni an aonge go. Aparo ni paro ma kamano michwalo. Wabed kata mana jonyuol, kata mana wayudo matin tin, kaka wanyalo appreciate nyithiwa. Jabuya. Ere kaka jonyuol nyalo appreciate nyithindgi? Kik bed mana ni wan kata kwawa kata matin manade. To wacho ni waonge go. Waonge go seche te Januar to Januar. Okay. Ang'e ni mano nikech ng'e ni jonyuol gi be yuto mar janyuol Opogore. opogore. Mano be koro kwang'iyo nikech janyuol be samoro manyo fika, janyuol manyo achiel ariyo. To be ng'e ni nitie be effect be kwamiyo nyathini mang'eny. Kwamiye mang'eny. To koro ma be nitie gi effect mare. Nitie kinde moko, nitie kuonde moko ma nyaka to nyaka kata ka nitie tinyalo tame. Inyalo kone ni aa, inyalo tame mondo at least instill gimiluongo ni patience and humility. Imi nyathini koro dongo kong'e ni gimoro nyalo koso, to ok ochuno ni nyaka na ayude mana kaka kwaye. Bende kik Samoro bed ni nyaka kwayi bed kata intiere godo to seche te imiye. Miya ma imiye. Koro wan be kik wabed kaka jonyuol man go, kik wabed mayot mar rondo aronda nyathi gi gift ma in kata kata pok moko be samoro kata pok kwayi December miye, samoro kwayi gimo kwayi tin imiye Januar to December. Mano be ber ndio, lakini inyalo ketho nyathini nikech nyathini odhi koso gimiluongo ni humility sama odongo gi jowetene. Nikech chieng' mok inyiewo, nikech ka nichopo kata mana kiny miyo ichopo go okapu, to en ong'eyo mana ni okapu cha nitie tam tam, kiny ikelo machunga, kiny machielo ikenyo kama, chieng' mionge go to koro nyathi nigi tantrums. Sama ionge go to nyathi ondolre piny ywak sawa sawa kata kaka dioe. To jonyuol be watem kinde duto watem Mondo at least ka nyathi okwayi gimoro, itemo be samoro ichopo e lweti. Mondo kik ikel be kosa ahinya. Ng'eni ka kosa ahinya cha be ma nyathi koro wuok oko, modhi donjo e weche moko mag anjawo. Ema koro ketho rocho ngima mar nyathini. Ahinya Joan, aparo ni wamul kar basic needs ma bende nyithindo ahinya ahinya manyiri nyalo bedo ni nitiere kata mana gi dwaro mar bedo godo kaka janyuol samoro. Bende irito mar mondo mi nyathini kwayi gik moko kaka sanitary towels, taulo mag ria. Koso bende kata mana ibedo gi nyathini ma nyako machiegni mar mondo mi ing'e nikech wan kaka jonyuol tinde ing'e ni kopogore gi chon tinde akia ni del chal ka gima lokore kata mana nyithindo mantiere kata mana grade 4 6 kama osechako dhi e dwe bende irito mar mondo mi nyathini nyisi kose ichako iko gi chon aparo ni we should be talking about onego bed ni wang'iyo kaka wanyalo loso kotenore kod mano kik bed mana ni koro nyathi oluor oluori bed in thuolo gi nyathi mano mar loso kode bende isechako bende geno ni biro bedo kichako kama e kaka onego bed ni itimo bende inyiewo negi e kind mamoko John. Mano e achiel kuom gik matimo oko kae, puonjo nyithindo gi jonyuolgi kaka ginyago mbaka ainago. Be ing'e ni oganda oseketo wa kamoro ma goyo mbekni aina mek terruok, nyithindo bedo donjo e dwe, obedo matek. Niwach iyudo ka jonyuol gia e generation mopogore gi nyithindogi. Koro mondo kata giwuo e mbekni gi, bedo matek. To nyithindo gi mana kaka iwacho Sharon, gichako neno dwe chon. Nyathi kata nitie klas 4 to osechako neno dwe. Moro klas 5, moko chako kata e klas 3. Ting'e in kaka janyuol, iparo ni piny pod chalo mana ka chon, ma ji ne chako ka gintie higni 15, higni 14 kucha cha. Koro nyaka wabed piny gi nyithiwa manyiri gi, wapim negi. Ni in ka nyathi ma nyako, dendi chalo kama. Kichako neno dwe, to onego bed ni iluokori kama, titiyo gi sanitary towels kama, onego bed ni iloke adi e odiechieng'. To gi kainago, ok onego bed ni warito nyaka ochaki. Ipuonje chon, ma kochopo sama koro ochakono, to oonge luoro. Ok ochak ywak koparo ni gimoro marach otimore e dende. Newach en puonj misegabedo ki igo kode. En mbaka misebedo kigo kode. To kata weche mek osiepe, En kata ka en gosiepne moro ma wuoyi, ma koro nyathi ma nyako mowuoyo ne. Go mbaka e weche terruok. Pimne ni in ero koro kibo chako dwe kata kisechako neno dwe. Ok onego bed ni itimo 1, 2, 3. To ok onego bed ni itimo gigi ne wach ang'o. Ing'e ni wan ka janyuol ikwero mana nyathini kik ayudi kintie e ter gi nyathi ma wuoyi. To king'ise gimomiyo ok onego bed ni entie e ter gi nyathi ma wuoyi. Ing'e ni kikwere king'ise ne wach koro dendi oselokore sani kintie ter gi nyathi ma wuoyi ibo mako ich nitie tuoche to ong'eyo niya ok adwa timo 1 2 3 ne wach kama. To nyithindo moko gi gidak gi deyegi kata kweregi magi jok madongo ma mbekni ainago ok ginya pimo. Koro nyaka many jok moko manya pimo mbekni gi nyithindo gi ji ka wan ng'ato ka an mane mbekni ma awuoyo gi nyithindo gi. Amanyo gi kamoro amora mayudo nyithindo, obed ni en kanisa, obed abeda ni en kama gituge, obed abeda ni kata gin nyithindo moko mani obet abeta karachiel gibiro limbe. Akawo ga thuolona mondo apuonjgi gik moko aina gi newach ok jonyuol te manigi chirno to be pod gin gi luoro mag mbekni ainago. Koro kaka janyuol gimoro ka sanitary towels ok onego bed ni irito nyathini kwayi. Miya oritre koikre godo mondo sano kotimo ang'o kochopo. Kendo iket mondo osiep obed kodi gi nyathini. Newach ka osiep nitie ok obi luor pimone ni mama gima kama kama osechako timre kata ng'ama kama kama gona mbaka ma kama. Koro konyi mondo ikony nyathi be. Nikech janyuol kok obedo thuolo gi nyathine nyaka rom gajwang', nitiere weche mamoko kaka jonyuol manego wanyalo bedo ni wakonyo nyithindwa mar mondo mi okede godo. Kuom ranyisi, ka ok wan inyiewo negi the basic needs, ahinya ahinya nyithindo manyiri, ka ok wan inyiewo negi taulo mano mar ria, ng'at machielo dhi wuonde nonyiewne nikech it's a basic need. Nyathi ok nyal bedo godo maonge ka nyathi en nyathi mosechako neno kata mana malo mosechako dhi e dwe. Kok inyiewne, ng'at machielo biro bedo ka wuonde ni nyiewne bang'e, ang'o mabiro timore? Wang'eyo wan duto te. Aparo ni okang' mar ariyo, wabiro bedo kwa loso kotenore kod the hard conversations. Iwacho ni jomoko nene ka gima it's very hard. Aneno ka jabuya nyiero, bochunowa nikech piny olony. Nikech weche ma kamagi kok wan inyise, gineno kata mana e mbui mopogore opogore. Nyathi ma koro obedo bathino nyaka rom gajwang', ang'e ni gibedo betheu kanyo. Ging'eyo weche ma samoro in ikia kata mana ni ong'eyo. Duto te wadwaro mar mondo mi walos nikech piny olony. Piny kolony nyaka koro walos e yo ma huyanga. Ote mioro bende aduogo somo e okang' mar ariyo gi sani yienwa mar mondo wakaw yo matin. To koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Yeah, it's called pivoting. Pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ah, baite bwana, baite mrume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, mrume hufai kunipeleka na hiyo ngea. Ah, mrume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Start Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, ilewo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Jongo osekawo yueyo kendo waduogo kendo e okang' mar 2 dakika en 6 tok saa 4 mar okinyi. Ote magi asebedo kaneno, adwaro mar mondo mi asomgi. Ote yorogi e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui magwa mag oganda bende nyalo ore ote makamago. Abiro bedo kasomogi kinde ka kinde kwadhi nyime koda twak. Aneno ote mar Ronald, iwacho ni Sharon oyawore mosna welogo mosni welogo duto. Iwacho ni in nyithindi nyaka ibed godo machiegni eka ing'eyo shida ma gin go. En mana lamo negi Nyasaye. Imedo ni kata sani wawinjo chenro kod nyithinda. Iwacho nyithindi Genevieve, Vinka gi Promise kod minodi mano Maki nyathi Kisumo. Ineno ka intiere Dagoretti Corner. Steve Oburu intiere Uyawi Beach. Miyo nyathi watni machielo maketho arita nyathi e yo machielo. Aparo ni yo machielo ma bende onego bed ni warito nyithindo kinde rusa. Alili Panadol, Ramogi TV, neno maler kintiere Gem Muhanda. Nyithindo be nitiere nenou, erokamano ahinya. Maina iwacho Ramogi TV ler, St. Mary's Lwak Girls High School. Ineno maler kendo imor gi chenro mano mar mbaka oromo. Mr. Dek, ma japuonj Mr. Dek kiwuok Rongo, mosna osiepna ma Mr. Lee Jabuya. Kaka japuonj nyaka wang'i nyithindo waduto, kik wawene jonyuol kende jukumu mano mar rito nyithindo. To ahinya ahinya sani makoro Mr. Dek peni manyo ni kaka sani nyaka wami nyithindo ratiba kendo warang osiepe ma gin godo malong'o. Aparo ni mano paro maliw ahinya kar ratiba kanyo. Akena chako kodi Joanna, kapo nono ni okinyi ma kawuono ni intiere gi nyithindi, bedo ni intiere godo, ichano bedo godo kata mana nyithindo mintiere godo. Kapo nono inyalo miyogi ratiba, timetable. Inyalo miyogi timetable machal nade? Ahinya ahinya e kinde rusa ma kama. E kinde rusa ma kama kichiwo ratiba nyaka imigi thuolo mar yueyo gi tugo be. Niwach ok ginyal bedo abeda ni gisomo kaka nyocha ne gisomo e ndalo mar skul. Koro ka ji ne chiew mar dhi skul, wawach kata ni gimoro saa 1, medgi saa mar nindo matin, koro gichiew kata gimoro saa 2. To koro ma chiwo ratiba ka ng'at modak Nairobi, niwach chenro mar Nairobi gi madala opogore. Nyathini ochiew kata opedh kitandane, oluokre, omany kaka ka en nyathi manyalo loso chiemo mag okinyi kende to olosi. To ka en nyathi mikonyo to okonye mondo miye ocham. Tok mano osom kata ka en mana gimoro achiel. To ka ne en gi assignments manomiye e skul, otim kata achiel mondo kik otim te e wik achiel niwach gin gi giloro ne dweche 2. Koro otim kata matin, tok mano to koro onyalo neno kata ka en TV no, kata ka en tugo no. Koro obe obedo gi thuolo diere kae. Koro nitie gik mopogore opogore manawacho ni nyithindo gi inya ketgie mondo gitim. Kaka nawacho, iyudo ka tinde nitie gik moko kaka cooking classes, pottery classes, flower arrangement. Kaw nyathini ni kin gi nyalo, kete achiel kuom gigi. Odhi e skundno, odhi otim gima chalo kamano mondo ebe okete ma busy. To ok ochuno ni kok inyal tere e skul motimo gino kama skul no nitie, to pod onya puonjore gigi. Kata tweng'o nyithindo tinya neno ka twang'o, gitwang'o lewni mabeyo ahinya. Nyiew ne gik tweng'o go otwang'i. Kata ka en tugo gik molding gini gi nyiew ne mondo nyathino otim. Ka en nyathi mathin to kochopo saa aboro onindi odhi oywe. To ka en nyathi ma ratego, onya dhi oko oriere, onya bedo kata gosimbe kendo nyithindo gi sani gin gi simbe. Koro inyise ni sani mar bedo gi sim en sama chalo kama nyaka kama. To simbni inya bedo godo mana tok kisetimo gima kama kama. Mana kaka nawuoyo mbele kacha cha, awacho wach reward system. Koro imiyo gi tije. Ka nitie nyako makonyo gi e ot kae, obed kata ni en go dasta kata luoko lewni. Koro iketo gi ni ka en lepi, nyaka iluok lepi kendi. Ka en kari mar nindo, nyaka iywe kari mar nindo in iwuon. Koro kata ka simu nwach simu ni to gihero ahinya. Koro ichiwo simu no ka reward system. Ni kisetimo, kiseluokori, miseluoko sende, miseluoko lepi, misetimo achiel ariyo adek kata iseng'iyo kata bugi, koka koro inya timo ang'owa? Inya bet e simu kata inya beto mbele TV. Koro mano bedo ka reward system. Nwach mano en gima ohero. Idhi yudo ka ratiba mimiye ni odhi timo mapiyo malich kendo onge ng'at madhi paro ne ni tok ji kosechiemo tiluok sende kata kosegol koro imiyo gi tasks matindo tindo koro gibedo gi routine ging'e ni sende ma saa auchiel an ema nyaka aluoki chae an ema nyaka tedi kochopo sama kama lepa aluok koro iyudo ka koro gin ema oripo ni giluok lepgi ok gidhi lilo lewni kaka nyocha gililo ne wach ni ging'e ni ng'ato timo ang'o ng'ato luoko negi Ahinya kar luoko lewni kanyo kaka e tielo kendo isiro. Ahinya ka nyathi ka en nyathi mong'e luokore kuom ranyisi nyaka Kajwang'. Nyathini kapo nono nong'e luokore en owuon. Lawe ma iye cha pod omiyo amiya ng'ato luokne. Dong watieg gi mondo giluoki. Akeni Jabuya in kapo nono ni inyalo loso timetable ne janyuol okinyi ma kawuono. Timetable mari nyalo chalo nade? Wawinjo mar Joa. Okay, an kopo ni aloso timetable ne nyathi kata maybe in terms of contribution ma kaka inyalo los timetable. Mokwongo nyathi kochiew onyalo timo light task morning course eh? Otimo matindo tindo mana achako wacho ni onyalo kochung' ok ochung' achung'a ka winyo ochung' to otemo bano kata obano marach obro ng'eyo olos kuma noninde oluok wang'e orudh lake kosetieko mano to onyalo madho gimoro nyathini kosemadho gimoro onyalo onyalo koro wuok odhi otug matin ka nyathini osedhi otugo matin motugo kabisa obiro koro onyalo timore nade onyalo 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 somo matin tok tugo nikech ng'eni kosetugo to koro dhi yawo brain mare dhi yawore koro bedo nyathi ma koro to koro kosomo e holiday kik be ket nyathi e buk ahinya asasa nikech ng'eni holiday ka be en mana mondo refresh o keep him or herself gi gi notes kata gi information mane puonje nikech mano emomiyo iluonge ni holiday. Tok kose somo matin koro inyalo onyalo bedo gi screen time nikech ang'e ni jomoko nitie jomolony koro ma ok maonge gik machalo kaka nyalo mag yudo kaka screen kata gadgets jok maonge kata tablets machalo kaka screen TV wang' jowi gini gi koro nyalo wuok pod ginyalo kendo gidhi gitu nyathi ng'e ni to ohero tugo ahinya aso koro koduogo to koro oluokore asto koro unyalo bedo gi family time to ka Family koro se time koro family en time mane nikech kik iwe aweya ni samoro itiyo to nyathini in ibiro abira kia tich iol tidonjo adonja e churo mok ing'e ni to nyathina ni kawuono oriyo nade at least ing'e ni in nyathi mama in nyathi baba to kawuono itugo nadi ang'o ma to be itimo achiel ariyo to be itemo mulo assignment achiel ariyo at least nyathini koro kata kodongo to nyathini bedo gi chia moro malong'o nikech ng'e ni too much reading or too much work without an exercise Makes makes someone a dull boy. A dull boy. To ng'e ni ma gima sani iyudo ka nyithindo mang'eny thothgi gidongo ka gin dull gin dull nikech samoro gionge gi kinde nyathi iketo ne gimoro amora e ot nyathi nigi TV wang' jowi maduong' moinge kata gi size nyathi koro kosetiyo kamano owuok kama to odonjo mana e bedroom to odonjo e sitting room nyathini kata kaka o interact gi jomoko oko onge to gino o play ga role maduong' kabisa waketuru nyithindo gi wamigi at least ranyisi makare mondo at least an mana kaka anyalo loso ratiba adha wacho mang'eny lakini Ratiba wuo chwiny. Aparo ni an kadina an janyuol to an ne jonyuol maneno chenro. Ratiba mari Jabuya osebedo kuoro ote thoth kaendi. Jalo mar wacho ni nyithindo kik ba sa, sa kik ba baya sa ka sa. Brenda iwacho ni Sharon an Brenda kawuok Homa Bay wan gi nyathiwa matin ma ja higa 5. Ma koneno nyako gi wuoyi komako lwetgi to umo wang'e. Imedo ni koro dhieri adhiera nono ni piny tinde olokore. Nyithindo ong'eyo mang'eny manade. Sani koro nyaka puonjgi mana kinyisogi adiera tiluongo negi nying gima ikoneno. Tema nanyisi wach hard conversations cha ema odwa donje. Otieno Aguny iwacho ni Sharon an Otieno Aguny Jakano Kimira mar Kodete Junction nino chenro. Iwacho ni nyithindo nyaka warang kit wuodhegi kendo wan ema nyaka watamgi e donjo groups mok ni kare. Imedo kanyo ni nimar kor gwenge wang'eyo maber to bende nyaka wapuonjgi timo tije dala to ok walogi jotij dala like wala wala mang'eny ka gi jotije mag dala. Erokamano ahinya. Aparo ni wamake gi kanyo. Joanna, weche mag hard conversations ka ema bende dwadwaro lose. Walose ni wacho ni hard conversations nikech nitiere moko kuom jonyuol ma samoro loso gi nyithindgi e topics mamoko nyalo bedo matek. Ing'e ni nikech wantiere ka okinyi ma kawuono mondo wakony janyuol kaka wanyalo loso gi nyithindo. Hard conversations gin mage? Weche mag terruok. In kaka janyuol bende isebedo gi nyathini piny, obed manyako kata wuoyi, tiloso kode e weche mag sex conversations, weche mag terruok. Kopogore gi mano, bende in kaka janyuol bende isebedo gi nyathini tinyise ni kiwacho ni ok adwa, you should mean it. A no is a no. Ok ni en no mayom yom. Mano kaluwore koda tembe mathoth mosebedo ka neno. Aparo ni wachak ane gi sex conversations, weche mag terruok. Kaka janyuol Joan, akia ni wanyalo loso gi nyithiwa e yo machal nade nikech waloso kotenore kod ma an gi in motelo nwaneno oboke achiel kuom oboke ma pacho ka mabende wacho ni e gwenge mag Maua e kaunti mano ma Meru nyaka Kajwang' sani penj mar KPSEA norumo nyithi grade 6 notimo penj to e gwenge mag Maua nyithindo 17 na nigi ich mano nogamo remo to kendo gintiere Maua Hospital. Magi nyithindo mochiegni samoro konyore. Manyiso ni samoro nitiere mamoko mapok okonyore, kwan gi nyalo medore to e gwenge magwa ma kaluo bende ang'e ni kwan makamagi nyalo bedo. Aparo ni wachak anena gi wach mag sex conversation. Mae gima aseywago ne ogandawa kabisa kabisa. Wach mar go mbaka mar terruok. En gima timo to dagombi ni wan kaka jonyuol wago mbaka ni gi nyithiwa. To ok gin mana nyithindo manyiri kende. Nyaka nyithindo ma yowuoyi. Niwach nyithindo manyiri gi ok giterre kendgi. Giterore gi nyithindo ma yowuoyi. Ang'eyo ni ogandawa goyo mbeke mek terruok gi ok en gima watimo. Niwach ok nopuonjwa kaka wago mbaka gi. Koro waluor. Alafu nitie in janyuol to macha nyathi. Kuonge osiep kindu ka en mbaka matek malich goyo. Koro nyaka wawuo gi nyithiwa manyiri gi nyithiwa ma yawuoyi e weche terruok gi. Pim ne nyathi manyako ni kisechako neno dwe kata kapok ichako neno dwe to kiterori gi nyathi ma wuoyi ibro mako ich, ibo bedo matuo, ibo ketho sombi. Kik ing'ise ang'isa ni kik ayudi kiterori gi ng'ama kama. To ok ing'ise gimomiyo. Niwach nyithindo gi ging'eyo mana kaka jawinjo moro andiko ni nyathi ma jahigni 5 koneno ji komako lwete to umo wang'e. Mamino ni nitie mbaka ma nyathini ong'eyo ma in kaka janyuol pod iparo notin okia pok igo kode. To waluong gigi gi nying gi. Wach moro ma nidwa wuoyo gi nyathi ting'ise ni koko, ng'ise gima koko no en. Pim ne ging'eyo mbekni gi giwinjo ka jowetegi wacho, giwinjo e mbui kuondegi. Pim ne nyathini ni gini en kama, kichako dwe onego bed ni ritori kama, ok onego bed ni terori gi kata nyathi ma wuoyi no kaka wacho. In kaka janyuol kik wach ni a an nanyuolo yawuoyi at least timbe ma nini shida ma nyithindo manyiri kadho godo gi an aonge go. Wuo gi nyathini ma wuoyi ni ing'ise ni kik iterri gi nyathi ma nyako. Bed mager kod nyathini, ng'ise ni ka nyathi ma nyako ni skunde okethre kata omako ich nok odhi skul, sama ok odhi skul no ibe ok idhi skul kode. Mondo koro we build a sense of responsibility. Obed kong'eyo ni ebe koketho ne nyathi ma nyako ni ebe mare timore nade kethore. Koro wan ka jonyuol ka wawacho dhok achiel ne nyithindo manyiri gi nyithindo ma yawuoyi bedo mayot mondo wach mar terruok ni kinde nyithindo wakonyi. To kik wanyisgi ang'isa ni kik uteru, pim negi ni kuteroru to 1, 2, 3 ema botimo ang'o. Onego wamigi consequences mar timbe go. Pim negi ni an koro an janyuolu un nyithinda. Nyaka manynu pesa, nyaka ne kaka uchiemo, nyaka ne kaka urwakoru. Mano gima in ka nyathi pod ok inyal timo sani newach ionge nyalo. Koro pimne niya, terruok ok rach, terruok ber. En terruok ne momiyo anyuolou Emomiyo in gowadu to emomiyo in gi nyimineu. Lakini ok en ma nyithindo. En gi sane. E sama kama, onego bed ni somo, imanyo ngimani, imanyo kaka ibo yudo tiji. Kisebedo maduong' ma koro ing'eyo kaka inya jikinge weche terruok gi, kata kaka ibo terori. Kik wadag adaga ka wanyisogi ni terruok rach. Niwach wan jonyuol achiel achiel gi ema wabo nyiso nyithindo ni terruok wach kik iterri. To ok wapim negi niya, orach nyaka sama chalo nade. Wan achiel achiel gi ema wabo chako penjo ni eh, to nyarwa in ionge ga kata ng'at moro madwa nyuomi. To ewi mano Newach- bende John, adwaro mar mondo mi bende wasok wang' jonyuol moko Eh. ka. Mano ewi mano kapok wadhi ir Jabuya. Nikech Jabuya in bende ang'e ni inyalo bedo ni idwaro soko wang' jonyuol moko. E wach terruok ni, nikech nitiere koro iwacho ni nyathi kosechako neno kata mana mapok ochako dhi e dwe, be nyaka bed ni waloso kodgi. E kind thuolo mosekalo, nantiere e forum moro mana ji ne loso kotenore kod nyithindo. Jonyuol ketogi e family planning. Akia ni mano diwach nang'o? Ni mar mondo mi kik ogam remo. Eh, donge mawacho ni koro de mbekni gi wapimo. Niwach awacho niya nyithindo gi nyaka pimnegi niya terruok ni orach nyaka sama chalo nade to orach nang'o. Koro ka nipimone ni orach nyaka tok kisetero skul koro in gi thuolo isebedo ng'ama duong' inya ng'eyo ni ma rach kata ma ber. Koro kata kwago mbak terruok ni kik wawach awacha ni orach te niwach orach nade to en gowadgi to en gi nyamin gi owadgi gi nyamin gi ni noyud nade koken terruok achiel achiel ni mana kaka koro iwacho mbak family planning ni iyudo ka jonyuol moko mbekni gi ok ginya goyo to kata gisefwenyo niya adiera nyithindo gi rembgi liet eh? Isetemo isepuonjo nyathini nonya tiyo gi raboyunga raboyunga ginigo be ok odwa tiyo koro iyudo ka nyathini oketi e shida ma sa ka sa. Samoro amora iyudo ka rembe liet to pok ipimone niya ero ok adwa ni idonje weche terruok to sama rembi liet ni tinya timo kama kama koro jonyuol no iyudo ka gionge yo moro kendo ma ginya timo mopogore gi keto nyithindo gi e family planning mondo koro kik gitim ang'o kik gimak ich. Ogima ber to kendo gima rach newach lure niya ka niketo nyathini family planning nikete newach ang'o niwach iyudo ka nyithindo moko somo molewo koro nyathi samoro ja higni 16 to kata koka entie klas 7 mano be ng'e ni kikete e yo ma family planning tikonye niwach en already kama entie klas 7 no en onenore ni ong'at mopong'. Lakini nyathi manitie klas 6 klas 7 mano pod tin inya go kode mbaka mipuonje mowinji ok ochuno ni nyathino koro ikete family planning niwach in ok idwa wich kuot iluor ni obotimo ang'o obo mako ich. Aparo ni mano paro maliw ahinya. Ahinya ahinya bende e kinde ma bende waloso kotenore kod terruok bende wapar ni kaluwore koda nonro ma bende ojachiw kinde ka kinde rowere kwan gi mathoth bende gamo midhusi mano mar ayaki gigamo tuo mano mar ayaki iwacho ni bende medore ne rowere ma bende koro kopogore kamna gi gamo remo onyalo mako mana tuoche mopogore opogore mago mag STIs. Lakini Jabuya paro mano madisum ne janyuol ahinya ahinya mar loso gi nyithiwa wang'e nitiere conversations moko ma samoro nyalo bedo matek ne janyuol kaka ochak gi nyathine kata mana nyathi mondo obed ere kaka wanyalo loso gi nyithiwa mar mondo mi kind thuolo mabiro kik bede ni conversations ma kamagi bedo matek mar chwalo ne nyithindo mondo nyithindo wabed godo thuolo. An mokwongo dakwa ogandawa, dakwa janyuol ni wabed thuolo gi nyithindwa. Nyathi kiketo thuolo to yot mondo iwuo kode, yot mondo irie nyathini sama pod otin kapok ochako tegno nikech gi sani gi lony ma wan go sani inyalo wacho ni nyathini ok nyal ng'eyo gik mang'eny but kuonde ma ging'eyo gigi ok ing'eyo nikech nyithindo gi interact gi jomoko nyithindo ma gin jowetegi ma gin go e skul osiepene be ma ok ing'eyo to gi alwora ma wadakie alwora wa duto. Koro gima dagomb wacho ne jonyuol mokwongo nyathini in eminyuole nyathi is your responsibility. Ng'e ni sani wach moro manowach ni ok chwad nyithindo e skul cha nomiyo ni koro responsibility mar rito nyathi owene ng'ata ng'ata majority mare okete kuom ng'ama janyuol. Koro kokibedo machiegni gi gi nyathini mondo ibed japuonjre nikech nyathi ma in eminyuolo yot mondo mi ichak ng'eyo gigo ma gik mohero yorene kaka otin cha king'iye kaka odongo pattern gi pattern nyathini biro bedo kod thuolo. Onge sama nyathini biro bet ka pandi kiseketo nyathini thuolo. Sani piny olokore jokanyanam nyaka koro sani wang'i yore mwadhi chako dongo gi nyithiwa gi kaka wadhi chako dak gi nyithindo nikech onge chieng' ma wabro dok chien e last cultural kaka ne gik moko ginene wan gi technology is here to stay. Koro en mana wan Nyaka wang'e ni to ere kaka koro wadhi loko pachwa, ere kaka wadachako koro bedo gi nyithiwagi, ere kaka wadachako tayo nyithiwagi mondo mi gidongi. Be wadhi keto nyithiwagi jok moko moling' mok nyal wuoyo. Nyaka waset negi environment moro makare, wabed kodgi discussion gi, ma gik ma healthy, ma gik ma onego bed ni wawacho gi nyithindwa. Ka gitindo, gigi ka be ka gineno. Asto mar ariyo, janyuol en role model ne nyathi. Nyaka inyis ranyisi. Nikech nyathi biro kawo kido ma be samoro oneno kuomi. Nitie jonyuol moko ma be samoro wanyalo somo nyathi ndio, lakini kido moko mang'eny, thoth kido mang'eny iyudo ka nyithindo gikawo kuom jonyuol. Kaka kido kaka mage maricho. Kaka, no, ada wacho cha ni role ni nyathi ng'eny biro kawo gima rach gi gima ber. Nyathi biro kawo gima rach, mano ni ah janyuol aneno ka be gino ber na ber, onge gima oginene. Koro in e role model mar nyathini. Kaka movement magi, interactions magi, kaka itiyo, kaka dang' awach ni kaka imako, kaka itimori nade, kaka iketori, e kaka nyathini be biro dwaro ni mondo otim na replicate. To dwaro ni mondo replicate to okete e yo makare. Nyithindo ng'eny dwaro ga ni mondo gitimo ga gima janyuol otimo cha. Koro nyiso ni wan be timwa kaka jonyuol. An be asiemo wang' jonyuol ni timbewa be wakete e tim. Erokamano. Iwacho ni timbewa. Ma koro jonyuol koro imedo mana soko wang'e. Samoro kapok akawo yo matin Joan, kotenore kod bedo a good role model, bedo janyuol mantiere koda kido maber kata mana ranyisi ma nyathi nyalo kopo. To nowach nang'o? Nikech wang'e ni okinyi ma kawuono nitiere mana jonyuol moko ma en aena yanya. Nyathi ka niseyanyo, oh, ichal kama kama. Oyudo kaka iloso gi jomoko. Aparo ni waloso ane kotenore koda mano. Kik bed ni iloso gi ji marach kata mana in kiti rach idwaro ni nyathi obed ng'at ma kite ber. E wach role model kanyo, mano e gima duong' malich ma jonyuol kiaga. Nyathi winjo ne tek, lakini neno ne yot. Koro yot ni mondo opuonjre e gima oneno moloyo gima owinjo. Koro in kaka janyuol ok inyal nyiso nyithindo ni adwa ni uwer Nyasaye, adwa ni udhi kanisa mok ulewo, to in iwuon ok inyon kata kanisa. Onego bed ni nyathini neno kidhi kanisa, itiyo ne Nyasaye, to be oluwo, owacho ni yawa, ka mama kata baba timo, kara kama e kaka onego bed ni itimo. Ok inyal bedo ni ing'iso nyathi ni adwa ni usomi kata ok adwa ni utim kama kama, to in iwuon ok itim. In kidonjo e ot, kata sende ok inyal mulo, kata kama ichieme cha, ng'ama nindiko cha ema biro goloni san no, kama nichieme, lepi ok inyal luoko, lakini ing'iso nyithindo gi notim ang'o? Oluok lewni. Kik wadhi kata mabor, pedho kitanda kaka janyuol, samoro ilewo tich iwuok gokinyi, to kitanda ti ok ipedho. Ng'at matiyo e ot kacha cha ema dhi timo ang'o? Dhi pedho ni kitanda. Tiger gi nyithindo gi. Ni ka gichiew nyaka gitim ang'o? Gipedh kitanda. Kata igo koko manade, nyithindo gi ok bi pedho kitanda, niwach in iwuon kitanda ni ipedho ni. Koro en to obo ng'iyo kanye mondo ine opedh kitanda. Koro gi kitwa, timbewa kaka watimo. Samoro ijanyuol mawuor. Chiemo kobiro tipando. Welo ka nitie to ok gol. Lakini idwa ni nyathini obed jachiwo. Ok onyal, niwach obo dongo kong'eyo ni chiemo kobiro, bedroom gi kiful. Kanyo mitimo ang'o? Ikene. Koro obedo ka ok en nyathi ma jachiwo, niwach ot, janyuol mokwongo ok en jachiwo. In ng'ama ing'ur seche te. Kata welo kobiro to ng'atni koro obiro timo ang'o ka? Gin sama ji dwa chiemo koka gitimo ang'o? Gidonjo. To ing'e ni nyathi kia pando. Nyocha go mbaka gi ng'ato to onyisa ni notiyo ga, no, en ga afisa ma kawo loan. Koro odhi manyo ng'ato mondo ochul loan. To kodhi manyo, to ng'atno ooro nyathi. Ong'iso nyathi ni nyis ng'atno na onge. To nyathi obiro wacho ni baba owacho na nyisi ni oonge, entie bwo kitanda. Niwach Ipuonjo nyathi bedo kia, jamriambo. Koro ipuonjo nyathi bedo jamriambo, to nyathi ne kia. Niwach nyithindo moko ok onyuolore marikni. Ma en ong'e ni onego bed ni owacho, paraphrase. En obiro ofulo kaka otimre nade? Kaka Otimre. onyise. Koro nyaka wang'i timbewa gi kaka wadak gi nyithindo. Niwach gineno mohingo winjo. Nyalo bedo ni inyise ni tim kama, to in to itimo Itimo opposite. mopogore. Aparo ni mano puonj ne jonyuol. Okinyi ma kawuono kinyiso nyathi ni kichiemo tigol gik moko e mesa, in irito mar mondo mi logni, koso? Aya, akawo yo matin, nitiere moko kuom ote maduogo somo Nyakwar Mgajwang' e okang' mwaduogo e kendo koro en okang' mogik Nyakwar Mgajwang', wadhi bedo kwa somo paro bende mopogore opogore kaka wanyalo rito nyithiwa e kinde rusa. Kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakojia go koko. Oh, nyakojia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi lewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' machiegni okang' mogik an kang'iyo sa an nok wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo watiek twak marwa. Thoth umor koda puonj ma bende welo mwantiere godo kiny ma kawuono medo somonwa. Kinyalo mana ketna moko kuom ote 2 3 moko mar mondo mi asomana mapiyo piyo kapok wadhi nyime gi twak. Oscar iwacho ni wuok Uyoma Wayaga, imor gi chenro kendo wanuoego. Aya, wawinje yo makare. Janeno marwa momor iwacho ni oyawre mosna wendo. An anyalo rito nyathina e rusa kapogogi ir nyiminena kata kamiyogi tich magitimo. Aparo ni miyo nyithindo wedegi bende nyaka walose, donge? Aya, nyaka wanyis nyithindo adiera kendo nyiso nyithindo rach terruok. Kendo kamedo, betting ketho piny mana kaka terruok e kind nyithindo. Jonyuol nyaka koro gar nyithindo e terruok kod betting. Wycliffe Jabuye wacho ni nyithindo nyaka rit makare. To moloyo nyithindo manyiri. An japuonj Wycliffe Jabuya, ineno achiel kachiel kintiere gwenge mag Kitui, Kenyatta University. Janeno marwa wacho ni viewing it in Christianity way, sex is spiritual and spirits are shared. It's better they wait for their husbands and wives, even if they share spirits, that's the person they know. Aye. Grace Ouma wacho ni hello Sharon, Grace Ouma from Kisumu Nyalenda, imide wacho dho liech kanyo. I think as a youth I have a role to play in terms of behavior nikech wabet gi nyithindo gi e kinde mang'eny. Erokamano ahinya kuom ote magu. Aparo ni wamaka maka gi kanyo gi ote misebedo kioro. Nitiere janeno moro mowacho ni en ka nyithindo ka koro oseloro koro opogogi. Opogogi ir nyiminene. To bende ang'e nitiere moko ma bende itero e ruede. Tero e ruede ok rach. Tiwacho ni how long is too long? Aparo ni wachako gi kanyo Joan. Tero nyithindo ir wede ok rach. Ng'eni wede bende nyaka nyithindo ng'e ni ma watna, ma kama kama. To mani samoro bende waterogi aming'a, inyanya sani. Ah, deye dong' ne dala. Wadwa terogi wan mana koro Nairobi ka koro watimo mana cherruok e boma. Joan. Mana kaka nawacho ni nyithindo ber kiterogi mondo ging'e wedegi. Giriwre gi nyiminegi gowetegi. Ging'e kaka piny ringo, wan kaka joluo kitwa gi timbewa, gipuonjre. Kaka nawacho mbele, nyithiwa gi ging'e mana Kiswahili gi English. To wan kaka wan jonyuol masani gi, Waparo ni ng'eyo gi koso ng'eyo dhog-gi en gimoro ma onego bed ni wasungore godo. To ok en adiera. Niwach ka koro wate watimo kamano, ng'ama dhi dong' madhi puonjo nyithindo mabobiro bang'e. To mana kaka ipenjo ni how long is too long? Tero nyithindo dhi ong'e wedegi ok richo. Lakini wat mitereno ing'eye maromo nade? En wat mantie obo ng'iyo nyithindogo samionge kose ebe owuok odhi e yo manyo. Niwach inya bedo ni itero nyathi ka wat adiera to wadni be odich. Owuok odhi e yo manyo. Koro jok mowe godo e ot kagi, ikia ni gitimo ang'o to gitime gi ng'a. Niwach kata tinde weche mek bambo nyithindogi ok gin jok mabor matimo timbego. Gin wede, joma chiegni kendo jok ma wageno kabisa. Koro tero nyathi ka wat ok rach, lakini watni en ng'ama entie, en thuolo. Onya ng'iyo ni nyathi kose be owuok. To kitere in iwuon in kanyo sama nyathino nitie ka watno. Koro debed ni wagombo ndi nyithindo gi oriwre gi jok moko gidhi ka wat, lakini piny oselokre, piny osenjawre, weche anjawa osebedo mang'eny. To koro obedo matek matin e weche tero nyithindo ka wede. Onyalo mana medo jiwo jonyuol e kinde ma bende nyathini dhi kata mana limbe, bende ing'eyo wat modhi limono, bende ing'eyo kata mana aluora ma kaka watni no chal e kind mamoko, nikech ripode mathoth osebedo kawuok nyathini kanodhi limo kamoro to wach duok kata mana nyathino ohinyore, nyathi ogamo remo e kind mamoko. Koro wabedo mana matang' terogi mar mondo be gine kata mana gilim wedegi to ok rach. Kata kamano adwaro mar mondo mwalok tang' e kind thuolo mar dakika ma bende wadong' godo ni ne weche ariyo. Ang'e ni wasesomo ne jonyuol paro, wasesomo ne rowere, nyithindo manenowa odiochieng' ma kawuono paro. Koro gik moko ariyo, ne nyithindo ma bende nitiere rusa, dweche ariyo thoth, iwacho ni ndalo 60 gi wiye thoth kapok iyawo skul. Ere gik mage minyalo timo dala kacha? Iwacho ni moko kuom winjo ka Joan kanyakla kod Jabuya nalero. Iwacho ni fun ways to spend holiday. Kata mana kok itiyo gi omenda mathoth e kinde mamoko. Nano moko kuom gi ma bende wanyalo somo. Wang'e ni wantiere koda libraries mopogore opogore. Bende inyalo dhi e library isom e kinde mamoko. Akia ni Jabuya mane mintiere godo. Ne nyithindo moto gini gi bende inyalo konyo janyuol moto, tuomo pi. Mago pod gin agina fun. En tich mitimo e konyo janyuol e kinde mamoko. Jabuya. Ok, nyathi nyalo konyo janyuol e tije ma matindo tindo kaka nowacho. Moto, omo pi, mano ok en achaya kuom nyathi. Mano en at least instilling some responsibility. Nyathi nyalo konyo e janyuol tije matindo. Kata mana yore mag pur e dala. Pur en gimoro ma nyathi nyalo dhi timo e puodho kacha. To pidho kata sa nyathi be nyalo bedo kata otimo kata pidho alode moro, nyathi moro ma otimo kata pidho alode moro. Kata mana tedo. Yore mag tedo gi matindo matindo tindo, gik mayot. Nyathi be samoro culinary skills gi be samoro gi diminish Obek nikech kek. Gilal. Nikech iyudo ka nyithindo gi, nyathi en nikech gimoro amora nie ot, okia kata ni itedo nadi. Koro iyudo ka kata gik machalo ka tedo, nyathi onego wawegi thuolo mondo at least wamigi be Gipuonjre. opportunity mondo gipuonjre. Ginyalo kata ginene mag tedo go, gilos achiel ariyo. Inyalo yudo ka nyathini kodongo to odonjo odongo gi skills moko, en be odongo kong'eyo gik mitimo e ginene e ot kae. Ahinya nyaka kar pitho kanyo nikech ok ochuno ni nyaka idhi mana e puodho kata mana ndalo kaka jomoko jomoko luwo kata mana buore Nairobi ka wantiere koda kitchen garden. Tineno mana ka jonyuol kawo kata mana kibuyu moro to kete manyiwa. Bende inyalo pidho alot skuma ma ji cham kata mana December ochomo. Joan, nikech ang'e ni alot bende dong dongo ga mapiyo. Mana fun ways moko bende niselerogi kanyo motelo Joan. To mana kuom medo kuom mana aselero, kanisa kaka sani ji oloroni, gin gi yore mang'eny ma nyithindogo gidhi keto mondo otim gik moko. Nitie practice mek kwaya gi nigi, nitie plays ma ji dwa timo ne Christmas, ne kanisa ma gi sherekea Christmas, gin gi camp out, nini camp out, eh? Kineno kata kanisa ka mar Adwen, Pathfinders onego bed ni dhi camp out ma giloro godo higa. Koro magi gik moko te manitie kacha cha ma nyathi nya timo. Odhi kacha cha, odhi opuonjore e kanisa kacha cha, otugo gi nyithindo manitie e kanisa kanyo to ka gitimo tich Nyasaye be. Koro ok ochuno achuna ni gigi nyaka timgi e ot ka. To kwajiwe wach kanisa no, ineno kanisa kacha cha en an controlled environment. In kata kin janyuol kin kamoro ing'eyo ni kanisa en gi ng'a gini to otimo ang'o. Koro mago be gin achiel kuom those fun ways ma ginyalo bedo engage sani ma giloro ni. Akene magi ma bende nyalo bedo kisomo kata mana volunteering. Kineno mana kiywe chiro to kikonyo kata mana ywe chiro kanisa kata mana ka ikonyo kata mana gedo to ok okonye. Magi bende ma keep wa busy e kinde ma bende wadhi. Taparo ni an elephant in the room onego walose liech mantiere ka simu. Simu moro ong'we yamo nyathini ka nitiere godo nyakoro Mgajwang' otiyo kode e yo machal nade? Sani ka koro intiere tich, nyathini samoro tinde wantiere koda digital TV. Digital TV samoro ise connect kata mana internet e ot kacha. Kodonjo e mbui, bende ing'e gik ma nyithindo neno. Kuom ranyisi nyithindo moko tindo tindo gi, ang'e ni YouTube nitiere tieng' diriyo. Bende ing'e ni nitiere YouTube mong'ere kaka YouTube for kids. Bende nyathini neno mano koso neno na moro cha ma gik mabiro ma pop up bende opogore opogore. Waloso ane kotenre kod simu ka Jabuya. Wach simu ni dilose kotenre kod ang'o? Okay, an wach simu ni kalose nikech ang'e maber ni sani to thoth nyithindo e udi iyudo ka gin gi gadgets. Iyudo ka nyithindo mang'eny ok gin gadgets, sana sana ma jonyuolgi nigi tije kata ma jonyuolgi odich. Koro nyithindo gi ei simbegi gi in kaka janyuol nitie applications moko minyalo install be e simbe nyithindo gi mondo at least inyalo monitor time ma nyathi kawo e social ginene screen time mare. To be inyalo ng'iyo ni to odhi e sites magi mondo at least igaye. Nitie piny sani obiro molony ma kopogore kata gi applications gi to nitie yore mang'eny ma be inyalo timo ginyalo monitor go nyathini to otiyo nade gi simbe. Simbe ni otiyo go e yo machalo nade kopogore gi mago nikech ka janyuol ma onge lony ma kaka onyalo ginene kaka onyalo monitor kaka onyalo monitor ginene mar nyathine ni nikech adwa ng'iyo wach iluonge ni family link. Nitie application miluongo ni family link ma inyalo keto both gadgets. Inyalo keto mar nyathi mamiye cha to gi mari. Koro inyalo ga ng'iyo kise synchronize inyalo ga ng'iyo ni to ere kaka nyathina ni odhi e site machalo magi. To ere kaka koro anyalo gayo nyathina ni mondo at least kik odonj e sites moko manyalo hinye kata manyalo roche. Asto mar ariyo nyaka iket ne nyathi chik ni simu ni kata kitiyo kode amiyi seche maromo kama mar tiyo gi simu nikech moko be iyudo ka through simu no gisomo. Nitie jok moko digital literacy iyudo ka nyithindo somo tinde iyudo ka nitie channels moko ma nyithindo somo godo. Koro inyalo miyo nyathini be Magi nyakoro Mgajwang' bende nitiere ga games kata mana tugo moko mobedo iwacho ni miyo nyathi timo challenges. Akia ni bende useneno kata mana e mbui nyithindo mosetho nigi challenges ma kamago ma bende itimo e yor simu. Akia ni bende ing'eyo wach ma kamano nyakwar Mgajwang'. Aparo ni Joan minyalo somo kotenre kod wach mar simu ni. Simu ni tanya wacho ni wach ne tek. Newach simu ni sani koro kamwa gikeni nyaka nyithindo gi ti godo atiya. Newach kata ka en oonge godo to nyathi moro machiegni ni godo kata ng'ama iweye godo e ot cha ni godo. To koro mano duokowa e mbakawa ma kawuono. Wan kaka jonyuol nyaka wago mbaka gi nyithiwa, nyaka wapuonjre, nyaka wapuonj nyithiwa to nyaka waketgi machiegni. Newach kiketo nyathi machiegni ting'e ngima mar nyathi, tigo mbaka gi nyathi tipuonjo nyathi. Koro gimoro aina ka simu, koro ok bed ni en gi shida. Newach digital literacy mana kaka japuonj osewacho, nyithindo gi somo e simu, assignments gitimo e simu, koro gik mang'eny gitimo e simu ma kata kidwa ni idin ne kik oti godo, pod nitie kama odhi tiyogo. To kok en kata simu, to en laptop ma koro pod odhi tiyo godo. Koro mana kaka owacho ni family link no to an pod adok adoka kor wuoyo gi nyathi, we nyathi obed thuolo kodi. Newach nafwenyo ni nitie gimoro miluongo ni Chrome incognito. Nyathi nya dhi e sites modwa dhiye go, to odhi gi Chrome incognito no ma in sama iduogo ng'iye cha, to onge gima nodhi mok ni dwa nodhi. To en olit newach nyithindo gi ong'eyo moingi in janyuol. Koro iyudo kata ka laptop ka ne en gi simu tisema e simu to kara nose connect WhatsApp ne gi laptop ka. Koro in iwuo ni nyathini onge simu, onge kaka odhi go mbaka gosiepene. Mondo ose connect e WhatsApp web. Koro en obet e laptop iwuono somo kata nitie link mar class. Kara oseyawo tab moro en koro chat gosiepene. Gioro videos ma gidwaro no. To in kaka janyuol iwuo ni timo ang'o? Inyale kati igeng'o. Koro wayango ne jonyuol adier. Koro oyawo tab no ni kanyo to ong'eyo maber. Ma koneno kibiro to loko. Ma kichopo tineno ka adiera ong'iyo kata ka en paper mar maths kata iwacho ni nyathina ni somo simu mana mae cha kara natima kara gima ni konyo onge. Mana kaka iwacho ni nitie games moko ma nyithindo kata nyadere nitie moro miluongo ni Roblox. Sani nyaka nyathi mathin ong'e Roblox. Koro mae en gidonjo games miwacho ni kelo keto ngima nyithindo e kuruge sombe to oseng'iso joweteni. Koro kila ng'ato Donje. Ni character e gino. Koro ng'ane timo kama, ng'ane timo kama, in iwuo ni nyathi somo, kara ose connect gi jowetene. Ng'ato ni kamoro lakini e tugo ni gi join link achiel gitugo. Koro nyaka wagoga mbaka gi nyithiwa, nyaka wahogi to nyaka wapuonjgi newach kiwuoyo kode ming'ise ni aa, nitie sama ibo timo mae to sama ibo timo mano. Wach simoni nyaka obed godo kin ng'ama tiyo mabor kata itiyo seche mang'eny. Nyaka ibe igoch ne nyathi, ipenje ni dhi nade, uriyo nade. Koro mae simoni be dok bedo matek. But kipuonje ni onego bed ni timo kama kama, dong koro ineno ka mika koro gin osiepene ma gipuonja ni apenje ni yawa ng'isa ng'isa isebedo ng'a osiepna. Ang'eyo ni nitie kae, lakini kang'iyo history ni ma connect gi Onge. family ni, ng'isa ni aa, nitie gimoro miluongo ni incognito. Koro kaka donjo tamanyo gima kama kama, kata kiduogo manye, ok idhi timo ang'o? Ok Ok idhi iyude. yude. To mano ng'isa ne wach koro wan osiep wago mbaka koro ibe opuonja koro sama adhi konyo nyithindo moko kata sama adhi go mbaka gi jonyuol moko anyiso ni aa timuru mae nyocha onyisa ni kama e kaka gitimo ang'o gitime koro wabedo warie mariek wate Mana kamano, aparo ni mano paro miso man kata mana incognito no bende nakia nikech an ang'e ni kidonjo e mbui kata mana mag YouTube gini ka king'iyo search ing'iyo gima na nyathini oneno kata kamano chal ka gima gilowo e rieko. Gilowa. Sani ing'e ni wan Gen Z osewuok koro sani ma en Gen Alpha. Gen Alpha, giriek malich. Generation Alpha ema bende nitiere. Kata kamano ne nyithindo, jopuonjre, janyuol kokweri winja winja kik ine ni janyuol koro ok dwari samoro ok oheri okonyi oseneno mbele in pok ineno mbele koro wabeduru joma nitiere koda luor respect ma ka janyuol onyisi ni kik itim to kik itim aparo ni wategi kaka nyithindo onego bed ni bedo safe kata kaka ginyalo ritore mar mondo mi gibed safe sani dala koth chwe to koth ka chwe wantiere kod aoche sama koro ung'eyo ojusi be nuwuok kata mana ojusi koso nudongo e town ing'eyo ojusi jabuya Ujusi lony. Ojusi en chikruok ni chikori ei pi aora. Ikia ojusi, John ing'eyo ojusi. Koso ok luonge ni ojusi. Nyakoro Abal. John, abal moko dang'e kigo abal to nitie samoro dhi iidho kumoro tichikori ei pi dipende dipende muwinjo mag swimming pool go. Koro e diving ojusi koro e diving. Koro waloso ne kotenre kaka nyithindo nyalo bedo safe, kaka wanyalo rito nyithindo mar mondo wasomnegi paro mar mondo mi giritre e holiday. Wach ojusi, wach tugo mpira, ong'e ni tinde kata mana bure ka waneno ka nyithindo tugo, mtoka kadho kacha, en otugo ringa ringa ok ong'e kata mana left, right, center e kind mamoko. Aparo ni ere kaka nyathi nyalo ritore, nyathi owuon gi kaka janyuol be nyalo keto nyathine makare mondo kik oyud masira nikech kinde ma kamago wajayudo masiche mag ot. Nyathi ok tiyo gi gas, janyuol ni we gas kanyo, ere kaka gas tinyalo lor, yien e kind mamoko. Oh, ok, mano adachako mana gi yore ariyo. Mokwongo ni onego wabed kwa waginene wa keep in touch gi nyithindo. Kik iwach awacha ni koro isewuok idhi e tiji, koro initie e tich. Seche moko be kaw kata minutes moko. Ing'e ni to nyathino timo ang'o at that specific time, to en gi jomage. To ang'o motimo mondo at least wang'e ni safety mar nyithindwa gi chalo nade samoro amora ma gi gimoro amora ma gitimo. Ibedo ka at least i check on nyathi. Kata ka samoro ineno kolal e wang'i matin, ipenje ni to baba itimo ang'o, mama itimo ang'o, to sani in gi ng'a kanyo, utimo ang'o. At least kotugo iwacho ni okay, sawa sawa. I keep monitoring nyathi, ok iwawa nyathi ni nyaka kaka no ginene samoro nyathi odonjo e tugo. Kata kodonjo e tugo, samoro be ng'i nyathini ni to otugo machalo nade. Mar ariyo be, safety mar nyathi, gima dakwa jonyuol sana sana, ni ng'e cycle mar nyithindi, osiepe ma nyathini ni be nigodo. Nikech ing'e ni cycle margi gi be samoro kelo ga injuries ne nyithindo gi. Koro nyaka ing'e ni osiepe gi gin jok machalo nade. Mano be is also going to enhance safety mar nyithiwa gi e kinde mag holiday nikech ginyalo bet ni gi interact gi jomoko oko mang'eny kinde mang'eny. To thuolo no onego bed ni osiepene be in go machiegni, ing'e ni gin joko machalo nade to ere kuonde ma gihero githoro betie mondo at least waduok chien hinyruok manyalo mako nyithindo. Ahinya kar osiepe kanyo ahola mag mbese wang'e ni yedhe mamero ji bende tinde nitiere kido mopogore opogore nyaka biskut ikete nyaka yedhe mamero ji. Aparo ni Joan minyalo medo kotenore kata kaka nyithindo nyalo stay safe, jonyuol nyalo keto nyithindgi safe e ute. Mana kuom medo gima japuonj owacho, wang'e nyithindwa. Kata kidich, kata ka in gi ng'at makonyi cha, kiduogo godhiambo, ka in gi nyathi ma nyako, nyathi ma wuoyi, ng'i dende. Penj nyathini, owinjo rem kanyo. Kanoluoke ka nionge, ng'i ang'iya dend nyathini, go mbaka gi nyathini, penje kaka odiochienge nodhi. To mopogore gi mano, jok mowuotho godo go, osiepene. To kaka nowacho ni nyathi kimiyo ahinya, to kethore. Kikoso miye be, bedo marach. Sama idhi nyiepo ne nyathini, sani nitie gik ma owuok mang'eny ma gichamo ka sweet gi nigi. Koro in e janyuol moro ma gimoro amora ma nyathi dwaro giluongo gi ni snacks. In koro inyiewne. Nitie gimoro iluongo ni velo. Ochalo ka sweet. In kikia kaka janyuol, jonyuol mang'eny gikia. Otin to ochalo ka sweet. Nyathi nyalo bedo ni oketo wiye malo kanyo to ikia. To kara en ndawa mi ichaje stima. Koro in ka janyuol nidhi minyiewo kiparo ni en achiel kuom snacks. Kendo nyathini ok pand gigi, okete mana e lela but ikia newach ok igo mbaka gi nyathini, ok ichek gik nyathini. Mokwongo to rowerni gi, wang'e ni gin gi simbe moko kuomgi to gin gi kar nindo gi ma kar kende mopogore gi chieng' moro achiel gokinyi mok iwacho donja donja e kar nindo gi go ng'i donj ing'i kik ing'ise lakini obed kong'eyo ni inyaga donjo kanyo samoro amora ting'iyo ng'i kuonde ma gikane lewni ng'i kuonde ma gikane buge ng'i buo pilo gigo gik miboromo godo ma nyithindi gi ong'eyo mikia ng'eny lakini ka ging'eyo maber ni ng'iyo bet gayo gi koro wang'e nyithindwa wakaw time wabet kodgi kata weekend bed abeda gi nyathini som pache ng'i kaka oparo niwach iyudo ka nyithindo gi nitie gik moko ma gikadhe samoro nitie gima chando chunye to kaka odwa pimoni ka janyuol onge newach janyuol in iger sate in iol sate in ionge To kochopo kar tugo kama kochopo godhiambo gidog e utegi wach moro ni ji tugo ka mudho osedonjo ni mage magemo ne ji midhiero To kama utugo no ng'i ka en tugo mpira ji odhi otug e pap ka en kama onego bed ni iori midhi ma ng'ato ng'ado ndara nyathi mathis kik or dhi ng'ado ndara ang'e ang'eya ni Nyasaye nigi chenro ne mar ngima ng'ato ka ng'ato but prevention is better than cure. Oro nyathi mathis kama godhiambo geche ng'eny kata geche kalo iketo nyathino kama tek. Paro maliw ahinya ma bende omedo somo na en mana gombo mara mar mondo wadhi nyime gi chenro nyaka macha to ng'a kata kamano puonj ma kamagi wabiro bedo kwa somo negi kinde ka kinde kapok amiyou thuolo mar wacho wach mogik aparo ni kar tedo no jakor Mgajwang' sani ka nyathini oduogo dala wang'e ni gitiyoga seche mang'eny gikawo seche mang'eny ka gintiere e sikul manyiso ni hours mang'eny gintiere e sikul ka giduogo dala ne nyithindo maduogo to madhi to duogo giduogo ka gihol homework nitiere kata odhi to nindo samoro ok inyal ng'iyo nyathini makare e rusa ni bede ni ing'iyo nyathini to kar tedo kacha ka nyathini bende okia tedo kiny janyuol kiwuok ensure ni chiemo nitiere e ot mar mondo mi ka kech ohinge kik odhi e kendo kik odhi e mach kacha owang're owang' nyaka ot kayiem nono. Aparo ni wawach gi wachwa mogik achak kodi Jabuya Lawrence wachni mogik debed mane ma bende paro madisom ne nyathi mang'iyo okinyi ma kawuono gi janyuol ma samoro nokiwacho motelo. An gima dawach ne jowinjo, joneno to gi nyithindo gi ji duto ma sani rangowa en ni holiday kama ok en aena sa yueyo. En sa ma onego bed ni wabiro wa instill moral discipline, gimiluongo ni moral discipline. Wabed machiegni gi nyithiwa gi nikech magi e jotelo ma kiny. Wang'e ni wanyalo tayo nyithiwa gi e yo machalo nadi, wang'e ni to tabia gi ere kuma wanyalo rekebisha mondo waket nyithindo gi obed of moral conduct. Nikech wang'e maber ni sani society ma we are growing into en gi a lot of challenges. Ng'ama nong'eyo onge, onge ng'ama nigi lony e iye. Koro wan wabed machiegni gi nyithiwa gi, wang'i ni to nyithiwa gi gidhi dongo gibedo dhano machalo nade nikech magi jotelo ma kiny. Magi jotelo ma kiny ne dong' sama koro joma dongo osebedo maonge. Koro wabed kik wadhegi ahinya jowinjo. Wabed kodgi machiegni wanyisgi kaka itimo gimoro. Mar ariyo en about culture. Kik wiwa wil gi culture wa. Wapuonj watem matek kabisa wapuonj nyithindo culture kaka gima culture wan, kitwa gi timbewa. Mabe ma to dwa kwa ni obed collective responsibility mar sirikal gi organizations mantie mondo wang'i yore mwanyalo instill go culture wa mondo kik culture wa notimre nade o wither off. Wapuonj nyithindwa gi kitwa gi timbewa, dhowa wa focus be gi dhowa sana kik wiwa wil godo. Wawach dhowa ne gi nyithindo wawe mungo wan joka nyanam. Koro kik wiwa kuod ni waruno nyithindo gi kisungu o morning to evening ni adwa ni nyathino wuok ka msungu. In pok iromo gi nyathi ma samoro wacho ni nasikia lakini sijui kuongea to seche go ong'e ang'eya. Aseromo go mang'eny kata moko be nang'o gi dholuo. Moko be mbesena. Mabe samoro koro tama kata kaka wach nikech ikoni ni ati okay ana nasikia lakini sielewi. Erokamano ahinya Jabuya sa ng'adowa Mukami gi wachni mogik watieko. An gima anya wacho sama nyithindo oloro ni niwach gin nyithindo nyaka tagi nyaka puonjgi wamigi chenro mar tich kata kaka onego bed ni gibet e dweche 2 ma gidhi loroni. To mar ariyo, jonyuol wawuo gi nyithindwa, wago mbaka gi nyithindwa. Sharon, nyaka koro ibi pangi wabe wago mbaka moro kae, newach sama koro in janyuol koro igerni ma ok idwa winjo nyathini, kata samoro gombo pimo ni nitie wuoyi moro ma gintie godo e klas mamore, kata ka en wuoyi nitie nyako moro modwa bedo godo osiep, lakini igero ok idwa nobed osiep nyako moro kata wuoyi moro. To chieng' mobiro kong'isi niya en nyako to odwaro bedo osiep gi nyako wadgi, kata en wuoyi to en odwaro bedo osiep gi wuoyi wadgi, newach nisekwere ni bedo osiep gi wuoyi kata nyako ka in nyako en gima rach, ibiro timori nade? Erokamano ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom somonwa paro okinyi ma kawuono, puonj makare ma bende osomo ne jopuonjre nyithindo mane nenowa kanyakla koda jonyuol okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya John Mukami kanyakla koda Lawrence Jabuya. Nyakwar Mgajwang' dakika odong' mana 5 kapok oromo saa 5 mar onyango. Yiena mar mondo mi watieke gi kanyo. E lo jowetewa mano Joyce Oduor gi Cleophas Oluoch ma bende wachako godo chenro ma kama saa 12 mar okinyi. Ibed kod odiochieng' makare. Bende wiwa kik wil ne nyithindo madwaro ng'eyo dholuo ma e TV mung'e, nikech bang' ma bende ok ochuno nyaka idonj kata mana e YouTube. Bang' ma wantiere gi cartoon ma chinglo moko nitiere ka ma bende ubiro bedo kung'iyo mar mondo mi upuonjru makare dholuo. Kik bed marado koduoko kacha to wacho ni aneniga lakini an akia dholuo. Ma e TV. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Ne to koro iwinjo, kik awinj